Ochopo kanyo saa 12 mar okinyi, nyakwar Ramogi Ajwang' oyawre kamoro amora ma intiere. Wagone Ruoth Nyasaye erokamano ahinya kuom miyowa ngima manono okinyi ma kawuono kendo miyowa teko mar mondo mi wachop e studio kae achiel kachiel mar mondo mi watayi e chenro mar Rupiny. Bed kodwa nyaka giko mar chenro ma ang' obed kanyo saa 5 mar onyango. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Nyakwar Ngwajwang' en chieng' tarik 4 dwe mar 12 higa mar 2025. Kamoro amora mintiere geno mara ni ichiew e yo makare. Wan waru kendo waseikore mar keloni chenro mar Rupiny kod mano mar Mbaka Oromo. Kaka Joyce owacho, ibedo kodwa nyaka giko. Nyinga Sharon Ong'awo. Sharon ichiew nade? Achiew makare Joyce. Amba achiew maber. Welcome back. Erokamano ahinya. Iyueyo maber? Obedo manyangafu. Ayueyo. Iwacho ni ber. Kigoni dendi mos matin, ok iyud nguvu kendo teko mano mar duogo e tich. Amor mar bedo ka, nang'iew ka nantiere on the other side. Ichiew makare? Amba chiew makare, wasebedo ka wasebedo kwa dhach maber. Gik mopogore opogore osebedo ka timore. Yiero madundo notimore, wayudo joloch. Kata kamano, nitiere joma loch ma kamano ok morgi ahinya to kweth mano mapingo piny owacho. To kaka pile, waiko chenro ma iye lach. Bang' ma, abo bedo kakelo weche manyien. Bang'e tibo bedo kikelo nonro mar gazet. Nonro mar gazet nyakwar Mgajwang' chako saa 12:30 nyaka saa 1 mano mar okinyi. Okinyi ma kawuono, aneno ka thor weche mopogore opogore omi pek e gazet. Daily Nation mana wach ma bende ni wacho yiero madundo. Ondike kanyo gi dholiech, how opposition lost Malava and Mbeere North. Gilero momiyo opposition kata kweth mapingo piny owacho motelne kanyo gi jatende DCP mano Rigathi Gachagua kaka ne gilalo kombe mano ma Malava kanyakla kod Mbeere North. Duto te abiro bedo kakeloni. Bende aneno ka gazet ma Daily Nation omenyo Governor e county mano ma Nyamira nyakwar Mgajwang' ma bende Senate noreso odiochieng' manyoro. Iwacho ni en governor mano mar adek ma bende koro Senate reso mar mondo mi kik thiche oko koda MCAs. Wang'e kanyo governor ma bende oserese e kind thuolo mokalo mano governor ma Kericho kanyakla kod governor mano ma Isiolo. Standard thoro wach ma bende gimenyo nyakwar Mgajwang' en okil mano mong'ere kaka Mwenda Mbijiwe ma bende ndache pok oyud chakre chieng' tarik 12 dwe mar 6 higa mar 2021 kalikore ni noteke e gwenge mago mag Thika. Koro ipenjo ni ongima koso otho? Higni en 4 kanyuola mare osebedo ka dang'ne mano mar manye. Koro duto te nyakwar Mgajwang' gi weche mamoko ma bende omi pek abiro bedo kakeloni chakre saa 12:30 nyaka rom kanyo saa 1 mano mar okinyi ka nyawadwa pok odonjo koda chal mar piny Kenya. Mano Cleophas Oluoch. Nyakwar Ramogi Ajwang' e chal mar piny Kenya okinyi ma kawuono wabobedo ka wamenyo wechego mago mag dongruok mago matimore e gwengego mago mag Nyanza. Welo mopogore opogore wabobedo godo e studio kae mar neno ni chenro ma kamano obiro ni achiel kachiel. Bang' mano nyakwar Ramogi Ajwang' kawuono en chieng' tich ang'wen ibobedo kikelo chenro mar pok opogore. Pok opogore nyakwar Ramogi Ajwang' mana ka pile biro ni chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Koro Joyce gikete mana ka mar mondo mi ging'e kit pok ma bende wabiro bedo kwa kelo. Kaka pile gin pok ma bende kelo lokruok e yor dongruok nyakwar Mgajwang'. Mbaka oromo abiro bedo kadonjo gi chal mar fwambo chakre saa 3 mar okinyi. Nyawadwa Joyce Oduor obagoni twak e chenro mar Mbaka Oromo. Nyakwar Ramogi Ajwang' e twak e chenro mar Mbaka Oromo wabobedo kwa twak otudore kod bugo dero mar chiemo e pacho kae. Nyaka sani wang'eyo ni koth ok osebedo ka chwe e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Bore Nairobi kae koth oselewo. To ok en Nairobi kende nyaka e gwenge magwa mago ma Kaluo. Magi duto kidek kelo nok mar chiemo e pacho kae. To jogo manitiere e sekta mano mar koro chal mar kor lwasi wacho nang'o? Ere kaka wanyalo bedo kod chiemo moromo kata obedo ni koth onge makare? Yore mage mwanyalo tiyo godo e neno ni wapidho chiemo manyalo konyowa e kinde mabiro mbele. Abo bedo kae kod Dominic Arodi ma en jakanyo ma wuok kaka migawo ma koro chal mar kor lwasi kaachiel kod Buka Ochieng' ma en jalony e wechego mag pur kaachiel kod pith. Omiyo kete mana e Ramogi TV kae kichwalonwa ote e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Nyakwar Mgajwang' kaka pile antiere mbui mopogore opogore mano mar Facebook, X kanyakla kod mago mag Instagram gi TikTok katiyo gi nying achiel nyinga Sharon Ong'awo machiegni nikech ma en Rupiny. Wakwong wayuda thuond weche manyien. Abiro e thieth Bondo County Hospital, ayudo ni thieth onge, migomo nitie. Ok wabi yie ni wati e areas ma our safety is not assured. Voters were seen photographing marked ballot papers, undermining the secrecy of the vote. Investigate reported incidences of intimidation and violence and ensure accountability. At the end of the day, as a committee, we seek to ensure that this 10-point agenda is carried to its full implementation. Nyakwara Mugia Jwang' machiegni aneno weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor. Riwruok marango yiero e pacho ka ILOG koro dwaro mondo otim nonro e lweny ma yande oneno e kinde yiero madundo kendo jogo manokelo tulo kawnegi ondamo mar chik. Kaka Cynthia Onyango lero, ILOG bende dwaro duol mar IEBC mondo okaw okang' mar tiyo tije kaka chik oyango e kinde yiero kendo neno ni lweny, mibadhi kod buok michiwo ne jogo ombulu ok obedo. ILOG e lipodgi mayango chal mar chenro mag yiero e gwenge 22 manotimie yiero madundo pachoka wacho ni kata obedo ni duoko mar yiero noyudore e kinde mowinjore, tungni kod rem ma ka gi kacha to nokwako yiero no madundo. Lipod ILOG lero ni ne nitiere lweny, bwogo jopiny kod gajruok mar duond buche e loko dwaro mar yiero manotim pachoka kendo chiwo ranyisi mar kar chung' od bura ma Kasipul kod Malava. Gilero bende ni mibadhi kokalo e nyiewo jogo ombulu, donjruok mar josiasa e chenro mag yiero ka gitiyo arietha kod mwandu jopiny, kaachiel kod weche mag miriaso ewi yiero ma giyango ne fware mbui e kinde yiero nokelo lokruoge mamiyo yiero manotim obedo kod kidai. Reports indicated clashes between rival supporters in Kasipul, in Malava, in Mbeere North, in Nairobi and in Machakos. All this during the campaign period, which was fueled by allegations of monetary inducements from different political camps. The concerning presence and active involvement of high-ranking government officials. ILOG wacho ni ne nitiere donjruok kod chenro mag goyo ombulu moting'o kawo tipo mag oboke mag goyo ombulu kata obedo ni tiyo kod simb ong'we yamo e kar goyo ombulu en ataro mar chik. Gichiwo luoro margi e medruok mar joma ne konyo ji goyo ombulu kod bedo mar joma chik ok opuodho moting'o nyaka josiasa kod joma wachore ni gin obila e kuonde luto ombulu, ahinya to e kuonde chung' od buche ma Kasipul, Malava kod Mbeere. Voters were seen photographing marked ballot papers, undermining the secrecy of the vote. Unauthorized persons were allowed to access the polling stations without the required accreditation badges. For example, in Malava, examples are Malava, Kasipul and Mbeere North, where this was noted. ILOG dwaro ni obila onon timbe njore duto mano oneno e kuonde goyo ombulu kochakore e kinde kampen, kinde goyo ombulu nyaka sa chiwo duoko kendo jogo ma oyudi kod ketho mar lweny kod bwogo jopiny kawnegi ondamo mager mar chik. Investigate reported incidences of intimidation and violence and ensure accountability. Action to prosecute those found guilty should be expeditiously undertaken to mitigate against future repeat offenses. Gikwayo duol matayo yiero e pacho ka IBC mondo wit oko nyalo mar kwayo mar duond buche kod jochung' mabuno chike mag yiero kendo gikaw ting' mar yiero kaka margi kaka katiba olero, kendo kwayo jopiny mondo kinde duto ochiw lipot e timbe manyiso nok mar arita kod chiwo asoya ne jogo ombulu. The Commission, working with other relevant agencies, should in future disqualify both political parties and contestants who are guilty of electoral malpractices. These include perpetration of violence, use of public resources to give unfair advantage, and voter bribery. Dwaro mar ILOG en mar duol mar IBC, duond buche, tend arita kwe kod jopiny onywak lwedo kanyakla kendo ne ni chike duto mag kampen kod ogoyo ombulu orit makare. Elections are local activities, and when non-residents participate, this is deemed as interference and succeeds in creating an intimidating environment for the voters. Citizens have a responsibility to ensure that the local elections are conducted in a peaceful environment, to inform the requisite authorities if there are threats to the same. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua okoni kweth maketo sirikal tesre ongirore mokalo kendo onge ng'ama biro pogogi. Rigathi okoni osefwenyo ni jatend piny sani temo lombo jatend Wiper Kalonzo Musyoka mondo oriwe lwedo, kata kamano mano ok nyalre gi sani. Walter Nyambaga nigi mathoth. Eka olose log tich mar duond bura mar DCP e boma ma Nairobi. Romo mane okelo kanyakla joloch e yiero madundo mar juma mokalo. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua okwedo weche mafuong'ore ni kweth ma keto sirikal tesre sani obarore kendo ni kod okak maduong' kotenore kod weche pogo kombe mag kuonde chung' ute bura e kind Wiper Patriotic Party mar Kalonzo Musyoka kod mar Rigathi Gachagua mar DCP. Kalonzo wako na sisi kwa United Opposition. So tukisema United Opposition tutachukua hizi viti is a reality. And those seats are for United Opposition. DCP is part of United Opposition. Itapata nafasi yake na ni nafasi kubwa. Kwa sababu pia tuko na wafuasi wengi katika Nairobi. Ninyi wale mnajipanga hapa Nairobi. Wewe anza kuongea na makuzo. Mimi naongea na Kalonzo ni kuzo. Mimi naongea na Wamalwa na Malala ni kuzo. Hata nyinyi mwache kuongea na makuzo huko chini. Rigathi okoni sirikal temo mondo gipogre kendo gisani gisero Kalonzo Musyoka mondo Sir William Ruto e sirikande mar Manywanda. Kata kamano koni Kalonzo Musyoka ochung' kar tiende. It's all nonsense. They are trying to create a wedge within United Opposition. The correct position is, and I said, the United Positions will take 16 out of 17, and even that, the 17th one, if tukijipanga vizuri, we will take 17 out of 17. You know, people are trying to think that they can get Kalonzo away from the United Opposition. You are daydreamers. And Kalonzo himself has said, the spokesman for the cousin movement is Rigiji. So, if William Ruto wants to take Kalonzo, you come and talk to Rigiji. And William Ruto, because you call me a tribalist, the day you come to Amunyoro, you come with a translator. Gachagua koni duond buche mar DCP ongirore mokalo kendo biro medo yombo nyaka e kom mar tend piny 2027 kod kombe mamoko oko mar Mount Kenya kod Nairobi. I said that DCP is in talks with Wiper and other parties in the United Oppositions. And we have looked at the formula in Nairobi, regional composition, party loyalties, and past performances. And we have come to the conclusion that the United Opposition can take 16 out of 17 seats. DCP is a national party. Muliona tuliweza enda kule Western Region kwa ngombe ya ODM, tukachukua kiti yao. Tukaenda pale Masaini, tukachukua kiti yao. Na kuhakikisha kwamba DCP ni chama cha kitaifa. Gikwero tulo kendo gichiko mondo IEBC kanyakla kod bad migao mar obila otim nonro kendo mako jonjore maketho romo margi kinde ka kinde. Criminals came and attacked us in church. They were driven away by Christians. They came back, backed by police with guns and fought us. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Komiti matayo chenro mar keto e tim weche apara manochiw e kogno kod jatend piny William Ruto kaachiel kod mosenindo Raila Odinga osingo mar timo kare mar keto e tim ogirimiti makamano. Jakom mar komitino oyango ni keto e tim winjruok makamano en achiel kuom chopo lek mar piny Kenya mar dongruok kod rapar mar mosenindo Raila Odinga. Efi Nyakidi nigi mathoth. Tarik 7 dwe mar 3 higani e kar bago romo ma KICC Bore Nairobi, jatend piny William Ruto kaachiel kod mosenindo Raila Odinga nochuoyo kogne ogirimiti mane oriedo agenda 10 madito kata 10-point agenda. Ogirimiti mabende ne geto keto e tim paro mag lipod NADCO. Kagiloso e kaunti ma Machakos, komiti mochung' ne keto e tim winjruok makamano owacho ni kata obedo ni tho mar Raila nokelo bwok ne komitino kod piny Kenya mangima, singo margi en ni nyaka giket e tim okenge 10 kaka yor paro kendo dhi nyime gi chenro mar Raila nosechako. We are also looking at issues of debt, issues of corruption, issues of inclusivity, all these issues moving into detail to see whether the infrastructure that has been put into place has actually been able to implement, and we are coming to oversee where that process is. In other words, then we'll be able to come and advise and say, these are the missing gaps. Here is where we need to have coordination. At the end of the day, as a committee, we seek to ensure that this 10-point agenda is carried to its full implementation. Jakom mar komitino Agnes Zani olero ni pod gimedo romo kod jokanyo e sectors mopogore opogore kendo bang'e gibiro chwalo lipot margi e wi okang' ma gisegoyo. Bende omedo ni weche mag siasa ok bi chungo tij komitino mani okenge 10 gin mago makonyo e dongruok kod bero weche mag telo pacho ka. The committee continues to actively oversee the implementation of the 10-point agenda by meeting stakeholders in social, economic and political spheres with the aim of making the nation better for all. You might note that in each of the 10-point agenda, we're addressing critical issues that Kenyans have raised and harmonized. Another way of looking at the 10-point agenda is to look at it as the roadmap for development for our country. Motelo nema, ogai mar ODM Oburu Oginga nyowacho ni piny owacho nyaka koro chopi dwaro mag ogirimiti kaka yor tieko chandruok mag oganda jo Kenya. Our party must made strong, and I want you members of ODM to be proud. You should be proud, but we should work hard, because if we don't work hard and make our party strong, we are going to be taken for granted. And we don't want to be taken for granted, because we are a party with a vision. We are a party with a mission, and we cannot fail to work for our people. We want to continue to work for our people. We are in the arrangement of broad-based arrangement where we have 10-point agenda, which we want to see implemented fully before 2027 elections. Efinyekidi, Ramogi TV. Chenro mar thieth norochore e kar thieth ma Bondo Sub-County Hospital bang' lakteche kod jochiw thieth bolo tijegi piny mariwore kod jowetegi manyocha omonji kod jotije mag kaunti ma Siaya otieno mar tarik 30 dwe mokalo. Laktechego wacho ni ok gidogi e tich nyaka jowetegigo yud ratichgi e kinde ma tend kaunti ma Siaya to okichore gi chien e wach monj makamano. Steve Biko miyowa ler. Mae chal mar od thieth ma Bondo Sub-County Hospital ka dhoot olor kendo jotuo yweyo e tie yien e kinde ma chenro mag thieth ochungi. Moko kuom jotuo mochopo kae loko gi apiko mokelogi nimar thieth onge. Mae biro kaluwore kod ng'anyo mar lakteche kod jochiw thieth moramo ni ngang' ok ginimul gige thieth. Abiro e thieth Bondo County Hospital, ayudo ni thieth onge, migomo nitie, koro adok ma ok othiedha. Kawuono riwruok mar lakteche KMPDU kod mano mar nurses noriwre gi jochiw thieth ma Bondo kaka yo mar chung' kod jowetegi manyocha omonji gi jotije kaunti ma Siaya otieno mar tarik 30 dwe mokalo, gino ma gikwedo. Sunday gotieno sama healthcare workers ne tiyo matek ka giwinjo koyo, ka gidil gi emergencies, nitie goons manobiro kawacho ni gi are from the topmost office mar county to gigoyo healthcare workers a casualty, gi brutalize our healthcare workers, gi harass our nurses. Ne giparo ni gin gi powers kendo gin well connected. Gipenjo gimomiyo daktari dhi mana ome ode to onego bed e iye ka. Ging'e maber ni Bondo wan mana gi dakteche ariyo madongo ma ondik gi piny owacho, kendo jogi iluongo gi mana sama nitie emergency to gibiro to gi attend to. Koro nikech power, jogi paro ni ginyalo mana intimidate jotije piny owacho kaka ginyalo. Tim mar monjo jochiw thieth go biro mana ndalo manok kende bang' kweth moro monjo kendo rodho nurses ma Siaya e rangach mar log tich mar kaunti no. Kuom mano, jochiw thieth go koro ywago lwasi mar tich ma giwacho ni orochore mokalo e kaunti ma Siaya. Ok wabi yie ni wati e areas ma our safety is not assured. Koro kawuono wan gi total shutdown mar healthcare services in Siaya County. Nyaka our safety bed assured in our hospitals. Kaluwore kod oboke manogol kod apisi mar jagoro mar kaunti ma Siaya Joseph Ogutu, nonro margi yango ni onge jatij kaunti moro amora manomonjo jochiw thieth Bondo. Obokeno lero ni jotuo 2 nochwal e od thieth gotieno mar tarik 30 ka gin kod adhonde mag lisasi. Achiel kuomgi nowito ngimane, ka machielo to noring godo nyaka e od thieth ma Siaya County Referral Hospital kama oyudie thieth. Omedo ni jopiny mane ni kod mirima mager kaluwore kod tho mar jatuo achielno ema ne okelo mutni e od thieth ma Bondo to ok jotije mag kaunti ma Siaya. Kata kamano, jochiw thieth gi nokwedo tend kaunti ma Siaya kuom timo nonro mawethweth kendo umo achije mitudo gi monj jowetegi e kar thiethno ka giramo ni nyaka jowetegigo yud ratichgi. County government nogolo barua ka wacho ni onge gima ne otimre ka, onge ng'at mane ogo. To wan wawegi wang'eyo kendo jowa manogo kendo gisendiko statement. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jatend piny Kenya William Ruto ochopo e boma ma Washington DC e piny Amerka kama odhi bedo janeno e chenro mar keto winjruok e kind piny DRC Congo kod Rwanda. E limbene ma ogwele gi jatend Amerka Donald Trump, Ruto bende dhi bedo e lalruok kod keto koke e winjruok gi pinyno, ahinya to e chenro mag siro thieth. Winjruok e wach thieth en mano mageto jiwo tegno mar thieth ma nengone ogonyore mong'ere kaka Universal Health Coverage. Ruto bende dhi bedo gi lalruok gi jatend Amerka e weche ohala, keto mwandu kod arita kwe. Ji manigi ng'ol e kaunti ma Migori pod ywak ni ok osedewgi kod piny owacho ka kuom kinde mathoth bende ithiro weggi oko e chenro mag piny owacho mamulo ngimagi. Ne giwuoyo e kinde nyasi mar dhialo odiochieng' mar ji manigi ng'ol e piny mangima. Jafwambo marwa George Juma miyowa lerno. Joma ong'ol e kaunti Migori kod jowetegi e piny mangima e dhialo odiochieng'no mar jogo mong'ol e piny mangima. E kinde nyasi margi manobagi alap mar skund Paemano mar Migori, jogo mong'ol ne wane piny owacho ok osebiro ka dewogi e weche mag somo, nweng'o kod mamoko. Lokruoge moko wawinja winja ni lokruok moko bet ka wan ok oketwa. Kitimonwa gimoro to kiketowa, kar itimo ng'ane, itimo gino ne ng'a. Ane mine, ane wuone, ane youths to malemavu pok awinjo atol, pok awinjo kiwacho ni ane malemavu aside. Joma ong'ol gi kawo tele kod jakom margi David Omuga wach ni piny owacho ok osebiro ka koro nywando pachgi e chenro mag dongruok mopogore opogore ma bende koro mulo ngimagi. Kigero ot, kigero ofis, osiptal, wae gimiketo ni iketo steps we ot obed thuolo ma ng'ato ng'ato nyalo donjo. Kaka sirikal, an awuotho gi wuochegi machal kamagi. Migori County ka onge workshop manyalo loso wuochena ni. Nyisa uru kaka onego atim nikech ok an ja Nairobi, aja Migori County. Giwach ni ng'enygi pod yudo pek e yudo gige ma gitiyo godo e wuoyo kaachiel kod wuoth. Kabende piny owacho bende oserem kata ndiko jogo eko manyalo konyo jogo mantie kod ng'ol mar wach kata momo e kuonde kaka osiptende kod mamoko. Ng'ato ok nen timiye gimondik gi kalam, ichalo ng'ama yanye, ichalo ng'ama ochaye mogik. Miye braille mondo osom. Ka ok mago nyal timore, to waneno ni pod wan gi rageng' mang'eny e mbele wa. Kata bed ni jomong'ol e kaunti ma Migori ne geno neno ni piny owacho ma kaunti ma Migori dhi miyogi lipot maber e wi paro mar chik matayo wechego mag jogo mong'ol ma osebedo kokwamo kuom higni mathoth, geno margi ne ogore piny e lwanda. Awacho ni bill marwa pok owuok, to kawuono ni ageno ni miyowago, ageno ni kawuono ni inyisowago, nikech en gima wasekedone, en gima wadwaro, en gima warito. Tunahimiza mheshimiwa governor, bili yetu imeenda, imefanywa kila kitu, imefikia kwa meza yake. Kusaini hiyo bill iwe act, watu waanze kufurahia. Bado tunaendelea kunyanyaswa kwa hii county government. Apisa maduong' e migawo mochung' ne oganda kidi kod timbegi e kaunti ma Migori Ngero Sogwang' ni owacho ni paro mar chikni idhi kal mondo koro obed chik e kinde mar dweche 3 mabiro. Ka ni sani nitie fuondi mag paro mar chikni ma pod giloso. We are continuing to align the PWD bill, which will be pivot to our success, especially to persons with disabilities in the county government of Migori. Ngiri Ogwang' wacho ni kaunti ma Migori osetimo mathoth ne jogo modak kod ng'ol ma oting'o miyogi omenda mar timo ohala. We have improved accessibility in several public institutions, including health facilities, administrative offices, and learning centers that are provided by pediatric wheelchairs to the young ones by His Excellency the Governor. Through expanded also assistive supportive device, including supply of hand crutches to help persons with disability. George Juma, Ramogi TV, Migori. Migawo mochung' ne mwandu manie bwo lowo osidho ayanga ikruok mar chako chenro mar kunyo mula mar amula e kaunti ma Siaya kod Mwibona e kaunti ma Vihiga dwe mar 6 higa manyien, ka geno nitie ni obiro chuogo thuolo mag tije kendo kelo konyruok ne jodak ma kuondego kod Kenya mangima. Jagoro mongirore e migawono Harry Kimtai wacho ni piny owacho mamalo kod mag counties dhi tiyo kanyakla e neno ni oganda ma odar e miechegi ne oikore mag chenrogo obiro yudo chudo mekgi ka bende ibiro nyuandgi e chenro duto mabiro dhi nyime. Bende chenro mag rito alwora ibiro mi maino kaka yor kedo gi kethruok mabiro nikech kunyo mula, kaka kamiti moyiedhi bende ochuogi mabiro bedo gi ting' mar rango tije madhi nyime e alworago. All the mitigation measures have been taken. What I want to assure the public is we're going to go as per the guidelines set by the government, and we have valuation currently which is still going on the social economic side. So household, we are expecting about 1,000 households within the footprint, and as we speak now we have got about mining consent about 75%. The workshop today, our entry workshop today, was basically to bring the two counties through the county commissioners and the county government, where the two levels of government have agreed to support the investor and also to ensure that the public, those who are affected by the mining project, are adequately compensated in accordance with the laws of our country. Nyakwara Mugia Jwangi kanye mochopo gode giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'awo biro bedo katayi e nonro mar gazet. Kik idhi mabor. This festive season, let Seychelles be your haven of calm waters, soft sands, and moments that slow the world down. Because joy lives in the simple things. A walk on the beach, a sunset shared, and a love remembered. From just $2,110 per person sharing, enjoy 5 nights of island beauty, ocean adventures, and the rhythm of serenity. Let your heart rest where the world slows down. View Travel, moments that matter, memories that last. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Be ikori mar dok e pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Apenji baba duoka Raila mane dwaro koso Koso malaika orwenyo kuma noorgie Magi kawa gombowa Apenji wuon osimbo dwokowa joluo Raila mane dwaro koso Koso malaika orwenyo kuma noorgie Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka Skiza Tune mari, di star 811 star 343 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga jong chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Thundagma. Wewe twende. Hey, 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 hey. Leo tunakunja kitanda. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Jang dakika en 35 tok saa 12 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni ma nonro mar gazet matayi nyinga Sharon Ong'awo. Kiny ma kawuono mana ka pile waneno gazede ariyo. Miya ntiere ka gi Daily Nation kanyakla gi The Standard. To thor wach ma bende aneno kopogore opogore nyakwar Mgajwang'. Thor wach mar Daily Nation otenre kod weche mag siasa ahinya ahinya kaluwore kod yiero mano ma adundo ma bende piny Kenya notimo chieng' tich ang'wen mano mar juma mokadho. Koro ndike kanyo gimomiyo ni kweth mapingo piny owacho ne olalo kombe mano mar kar chungo od bura ma Malava kanyakla kod Mbeere North. Kopogore gi manya kor Mgajwang', The Standard thor wach ma bende gimiyo pek en kaluwore kod alala mano mar Mbijiwe ma be nyaka sani wacho ni Mwenda Mbijiwe oselal kuom thuolo mohewo higni 4. Ne oteke kata mana liekre ni ne oteke chieng' tarik 12 dwe mar auchiel higa mar 2021. Anyuola mare koro penjo ni entiere kanye ndalo 1600 osekadho. Kan kena nyakor Mgajwang' mar nono nonro mar gazet, antiere ka gi jafwambo wadwa Hansel Oyango. Hansel, machiegni e nonro mar gazet. Geno mara ni chiemo makare. Achiewo makare, Nyasaye orita. Amor bedo ka mondo walidh ne nyikwa Ramogi manie oboke ma kawuono. Weche to thoth ka kaka isewachono, gik maneno koket ka iwacho ni chal ka gima nitiere ywaruok moro matin kaluo kocha cha e wach maik ma nyar Odinga ma yando onindo Beryl. Of course kaka opposition bende no lose the seat gi Mambere gi Malava bende oyang ka. But weche mag Shakahola be pod dhi nyime kaeri. Nitiere janeno moro ma sani koro keto wacho nang'o jakoro moro. Sani iluonge ni priestess. Priestess. Erowa. Mana kamano, aparo ni odhi mana mapiyo piyo nikech aneno ka saa bende ringo mapiyo. Nyakor Mgajwang' wabiro bedo kwachako gi gazet mano mar Daily Nation. Daily Nation thor wach ma bende gimiyo pek wang'e ni yiero madundo nosetimre Hansel mano chieng' tarik 27 mano mar juma mokalo. Nyaka sani koro oket kanyo ginero momiyo opposition ma bende wang'e nyaka sani Nyakwar Mgajwang' kweth mano mar opposition otelne kanyo koda Rigathi Gachagua. Gimomiyo ne gilalo kombe mago mag Malava kanyakla kod Mbeere no. To kineno kono na jochung' ma bende noyombe kombe makamagi Hansel. Iwacho ne giyombo gi margin matin. King'iyo Leo wa Mudhende ma bende noyombo Mbeere North nosechamo muma mano mar bedo jaod bura ma kanyo kanyakla kod David Ndakwa. Iwacho ne gileo margins matin. En mana ni David Ndakwa ni king'iyo jachung' mano ma bende nolaro kom mano mar DAPK mano mong'ere kaka Seth Panyako. Aneno ka en bende noloye gi kwan mar ombulu 1958. Weche to nitiere ka weche mag ombulu ma yande ogo, ombulu madundo ma yande ogo, weche pod ni kaeri kana sana sana iyango Mbeere North gi Malava nikech mago kuonde ma neno ni opposition nigi teko, nigi oteku kono ero. Sana sana Mbeere North nikech Mbeere North to wang'e ni en part of Gema region, ma Gema region jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua osegawuok kawacho nang'o ni area ma Mount Kenya onge ng'at manyalo yuke, onge ng'ama nyalo biro ma yuke. To professor to nyiso osewacho nang'o, nyiso Goliath ni Goliath wewe. Nyiso osekwero Goliath kanyo ero. Koro chalo gima professor aneno ka ji bende tiyo ga rietha, ji tiyo ga rietha gi wach ma bende jalup jatend piny Kenya masani Kithure Kindiki notiyo godo. Koro chalo gima nitie kaka statement no nitie kaka noyuko ground. Noyuko ground kanyo ma koro nomiyo candidate ma UDA teko kono ero ma nowin. Kaka isewacho no ok nowin gi margin maduong'. An ok na expect ni ng'at ma dhi win ne dhi win gi margin maduong' ahinya nikech magi gin ji ariyo ma wuok e region no to gin jok ma osechope okang' kata mana level mar deputy president. Mano ok en level matin kata debed mana ni in the weakest person in the community to bedo e ofis no mi pek moro e community miwuoke. Koro chal ka gima nitiere kaka sirikal no win, mano UDA no win, ok ni chal but ne giwin. To of course ywak nitiere, pod ywak nitiere weche moko kaka ombulu ma kono ok nodhi nyime maber. Kata kamano to wachre ni nitiere kaka e ground kono United Opposition be nitie kaka nosambaratika nikech before mane koro oseyang ni ombulu idhi go, DP gi DCP ne chal ka gima ne yware ni ng'ano madhi keto candidate. Ma mano nokelo nokelo yukni moro kind Rigathi Gachagua gi Muturi. Muturi. Ma mano aparo ni en one of the key factors momiyo Dok ramna jo DCP do ne gigolo jachung' margi ma bende ne gisiro ja DP mano Democratic Party, jachung' margi Newton Karish ma nyaka sani noyombo mana gi kwan ombulu matin. Naneno ka Wamudhende noyombe mana gi kwan ombulu 494, nikech king'iyo Wamudhende noyudo kwan mano mar ombulu 15,802, to Karish noyudo kwan atamalo iwacho ni 15,308, manyiso ni en mana kwan ombulu 494 kende. Kata kamano mago to koro osekadho. Wang'e ni jatend DCP noloso dweche manyoro kaka yiero madundo notim e kor gwenge mopogore opogore. Mana nyakorongo jwang' ibiro bedo kisomo e ite mano mar 4 kanyakla kod mano mar 5. Wach machielo nyakorongo jwang' ma be naneno ka Daily Nation omenyo e ite mokwongo. Wadhi anene e ite mar 8 Hansel, senator e county mano ma Nyamira. E okang' machielo, od bura mar Senate nochako rese. To od bura mar Senate nyakorongo jwang' osereso governors 3 e kind thuolo mosekalo mar mondo mi kik thichgi oko. Sani machiegni manoresi, nwaneno kanyo governor ma Nyamira, mano Nyaribo. Waneno governor bende ma Kericho nores koda od bura mar Senate kanyakla kod governor mano ma Isiolo ma bende nores. Wach ma kamano nitiere ite mar 8. Nikech nyakorongo jwang' nyalo penjo ni to norese nikech ang'o? Wang'e ni nitiere MCAs ma bende nochwalo dwaro mar mondo mi thich oko Amos Nyaribo e telo nyakorongo jwang'. To kata kamano bura ma bende Senate nawinjo odiochieng' manyoro noyango kanyo ni nokochopo threshold mano mar kwan atamalo 2/3 gender balance, nikech wacho ni mana MCAs 19 kende ema bende noluto ombulu mar mondo mi thiche oko. To king'iyo 2/3 gender rule nonego bed ni MCAs 24 luto ombulu ma kamano. Aparo ni nitiere jal moro nowacho ni sama wago ombulu ne MCAs, ne MPs, ne kata mana governors, onego wang'iye ni jomage ma wagonegi be gielewa the chik kaka chik tiyo, nikech aneno ka samoro kata mana MCAs kigochonegi, igochone ng'a popular, ok en ng'at ma kata mana nikech ideally MCA en mirror mar MP at the county level, nikech responsibilities kata portfolio mar MP chal gi mar MCA, ba en mani koro MCA nie county, MP nie matiende ni weche mag chikegi nyaka giwinji. Ma en wich kuot maduong' ahinya ka county mangima nitiere oversight ma chik kaka koro Senate wacho ni nikech technicalities gi Senate ok nyal overlook gi, nikech ka gi overlook gi to ng'ato nyalo donjo e doho ni gini ok notim kama, ok notim kama. An kata mane gigo kura nowach ni nitiere ji MCAs 4 manogo kura remotely. Mano ing'e ni kelo kata mana ng'ikruok moro, ng'ato nyalo chako wacho remote ni omino nang'o, procedure noluw, dibed ni consent margi be nokawo. Koro mago gik makelo technicality. Koro kapok utimo impeachment, ng'iye uru chik, nikech aneno ka mae gima kelo ng'ikruok maduong' sama koro idwa thich oko governor. Ma ok e mokwongo. Nyaribo owuon sani koro ma mar 3 mose survive. To survive ga mana on technicalities, technical issues ma oversight ma MCAs. MCAs dhi kacha gi emotion, gin gidhi kacha gichako vote emotionally kar mondo ging'e ni procedure bolo. Nikech kata mana jalup jatend piny masani ma koro nothich oko, ka nothiche oko nowacho ni procedure ok noluw ma case nodhi go e doho. Mago gin gik ma koro miyo kata mana jogo maloso chike kata ka en county kata mana national level, miyo japiny be ng'iyo ni to kwani ne wavote jomage. Donge ang'e ni jogi onego bed ni ong'e weche mag To chike. thuolo bende dhi nikech wang'e ni higni en mana 2 kende kapok ji odhi yiero maduong'. Koro dang'ni ma koni kod kocha ma bende osiko itero iwacho ni county assembly bende dibed ni thiro kata mana tije iwacho ni e counties. Nyaka sani nyaka Romga Jwang' en resruok ma bende Amos Nyaribo nochako yudo kanyo. Iwacho ni motion ma kamano nochwal koda MCA mano ma Bonyamatuta ward mong'ere kaka Julius Matwere. Kata kamano Amos Nyaribo notelne kanyo kod okinde mage kotelne kanyo koda Council Elias Mutuma ma bende koro noyango ni dwaro ma kamano nokochopo e kwan atamalo 2/3. Wach ma kamano ibiro bedo kisomo nyakorom Gajwang' e it gazet mano mar 8. Wach machielo ma bende waluwo machiegni nyakorom Gajwang' nitiere e ite mano mar 2. Wang'e odiochieng' manyoro nyakorom Gajwang' notim misa ne Beryl Odinga ma bende nyakorom Gajwang' nowito ngimane chieng' tarik 25 mano mar dwe mar 11. Koro iwacho ni luo kitwa gi timbewa kotenre kod iko kata mana kopo mogik to itimo e yo machal nade. Iwacho ni Beryl nokwongo kende okang' mokwongo gi Agri Otieno Ambala ma bende wacho ni ne en first husband mare mano mokwongo ma bende iwacho ni notho koda buok mano mar adundo heart attack kane nitiere e od jela kata mana e jela e od twech mano ma Kodiaga e higa mar 1985. Nochako nyuome kanyo gi jal mawuok e piny mano mar Zimbabwe. Koro ipenjo ni to koro makoro ik mar Hansel wang'e ni ibiro bed kitimo chieng' ngeso kang'o ka Jaramogi kendo ibiro bed ka ike but min-gi mano Mary Juma Odinga. Osebed kipenjo ni kamano bende kaka itime e gwengewa ma Kaluo. Adwa chiwo gima aseneno katimore Kaluo gi pacha. Maseneno katimore Kaluo en ni iluongo ni migogo. Migogo kosedhi ma samoro keny ok odhi kaka ne dwarore moduogo dala. Oduogo aduoga dala to kotho tiike aika dala nikech kar ik to ok kwed ng'ato. Kod oiki dalau kod oiki ka chuori. Mana ka jaodi obiro mo claim ni miyauru nyako ni adhi aiki, then anyuola nyaka chiw nyako. To ma onge ng'at mose claim nang'o ni miyauru nyako no adhi aiki. Koro an gima ni waaye siasa moko matindo tindo gi siasa moko mokel dongruok. Ng'ato kata mano ik Lang'ata kaka to ik kanye, as long as ni familia omor ni kumoiko no mane kuma giyango ni kae mane wadwa ni mondo ike, kata en owuon noyango ni kae ma katho to ika. Kata mana king'iyo kata mana family mano mag Odinga gintiere koda kang'o ka Jaramogi ma bende giike oganda maggi wacho ni familia mano mar anyuola ma kamano. Koro penjo ma bende ipenjo ma kama noseyang kanyo ni ibiro bed ka iike mano kang'o ka Jaramogi to bende iike mana e tie bur ma bende noike min gi Nyakwar Mgajwang' nong'ere kaka Mary Juma Odinga. Wang'e ni penjo mathoth nyalo bedo ni wuok Nyakwar Mgajwang', kata kamano en wach malit ma bende koro timore nikech ma en anyuola ma koro olalo iwacho ni nyithindo ariyo kata mana iwacho ni yawuotgi ariyo. Wang'e ni Raila Amolo Odinga nowito ngimane mano chieng' tarik 15 dwe mar 10 higani. Bang'e iwacho ni matin ne dweche 2 Nyakwar Mgajwang' gichak gilalo kendo miyo machielo mano Beryl ma bende koro nonindo. Misa mare notimo odiochieng' manyoro kendo nwaneno ka jotelo mopogore opogore ne odhi ma bende noywage e okang' mamalo. Mana kaka isewachono, sani jok Odinga pod nigi lit. Wawe, an awacho ni wawe keto siasa moko maonge. Aneno ka Luo Council of Elders ka be bedo criticized, gimbe gichiwo direction. Gichiwo direction e dala mok mari. Wawe uru jok Odinga otim gigi kaka gidwaro. Kama gidhi ike nyargi no, gin ema gibiro decide ni kaeri ema wayiero ni wabiro ike nyarwa. Wan kwadhi ywago miyo no, wadhi adhiya kanyo to mondo waywagi. Kwasetieko ywak to wawuogi wawe dala obed gi kwe. Kwe ma yande dala nosebedo go chakre kaka ne waneno kata mana ogai Raila Odinga ka noiki. Mondo wae siasa moko makelo mirima moko maonge tiende ni ng'ane oik kanye, ng'ane mago gik maonge tiende. Familia kosewacho ni nyarwa ni idhi ik ka, to onge ng'at mo oppose mawuok kuom familia ma jaode. Ka nitie joma oppose kowuok ka jaode, mano to a different Tin case. Adiera makende ma bende aneno ka Jonathan Ajiki mano Luo Council of Elders Organizing Secretary, jagoro mano mar Luo Council of Elders, en bende osiro ondike kanyo ni there are elders in Bondo including Senator Oginga mano Oburu Daktari who might have looked at the issue deeper and made a decision from an informed point. Manyiso ni kata mana ka giko nyargi kanyo gike aika ni nok ging'iyo okenge ma bende nitiere en gino ero ma bende ne giseng'iyo. Iwacho ni bende nitiere jodongo e gwenge mag Bondo e county mano ma Siaya. Wawere gi mano tenge ite mar adek bende waneno ka Holy Communion ma bende ogere gi dholuo kaka sawo chal ka gima it has become a profitable business, entiere koda yuto. Iwacho ka ni Jumapili ka Jumapili Nyakwar Mgajwang' kanise mopogore opogore kawo sawo to koro wang'e ni sawo gin ang'o. Iwacho ni nitiere wine ma bende iluongo ni sacramental wine, wafers, grape juice e kind mamoko ma bende koro wachre kanyo ni usore kendo jo ohala osebedo ka yudo godo yuto. Of course, ohala to nyaka obedgo nikech kanisni to ng'eny Kenya ka, sana sana Kenya ka kanisni ng'eny to kanisni kaka nitie kanisni moko ma sawo no ichame juma ka juma, nitie moko matime dichiel e dwe. To kata dichiel e dwe no pod en gima pod nigo ohala. Wachore ka ni nitiere jal miluongo ka ni Pastor Moses Mwishigi. En owacho ni oran en emochung' ne Bethany House ma mano supply sawo e kanisni mopogore opogore. Owacho ni en no notice ni kanisa mane loso sawo kende ne en Catholic. Kanisni moko ne chamo mana mkate gi juice. Koro en waneno nang'o ni ma opportunity, nikech Catholic ok ne supply kanisni moko, nikech Catholic margi cha special, mano margi ma Bende giloso. gintiere kama ilose sawo e piny mar Afrika ma milambo, South Africa. Nitie kama gilose, but Kenya ka kanisni moko to nitie ma wacho ni ok gidwa tiyo gi wine mondo kik ji misuse wine. Koro gitiyoga gi grape juice, moko tiyoga gi juice ma kawaida. Nyaka wafers, ing'e wafers? Eh, wafers ang'eyo. Wafers ang'eyo. Ok en ena divai no, divai michamo no, en ena starch moro kanyo ma light, ok en gima onego bed ni yie, nikech kata Muma boyango ni ka ng'at modenyo chiem dala. Ting'e ni magi tiyo godo kaka ranyisi. Yes. Iwacho ni mar ringre kanyakla kod remb Yesu. Yes. Koro iwacho ni kidenyo to ichiem dala, ichiem dala mondi mondo kik ibi cham divai gi mahati. Mana kamano nyakoro Gajwang'. Wach ma kamano gi tutne nyakoro Gajwang' ibiro bedo kisome e ite mano mar adek gazet mano mar Daily Nation. Mano mapiyo piyo Hansel bende kotenore kod weche mag yiero ma adundo. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka ILOG group mano mar mong'ere kaka ILOG nyakoro Gajwang' Elections Observation Group bende nochiwo neno margi kaluwore kaka yiero ma adundo notim chieng' tarik 27 e gwenge ma pacho ka. Giseyo IEBC ni yiero ma adundo ma kamago nitiere gwenge ma bende nokobage e yono ero makare. Bende gipuoyo IEBC kaluwore koda technical operations. Giwacho kanyo ni IEBC bende notimo tich makare ahinya ahinya king'iyo weche mago motenore kod kaka mashinde maggi natiyo e kind mamoko. Yiero madundo notim e kuonde 181, wacho ni 22 electoral areas, kombe 181. Mana kaka isewacho no, ILOG to nyowuok ka go dhogi ni nitiere kaka weche mag mibadhi, weche mag lweny, weche mag ba wach nitiere kaka ok nodhi maber kinde mag ombulu ma dundo ma nyicha wabedogo. Koro ne giseyo IEBC, taparo ni ne ok ne en IEBC kende, nitie duol moro be nye seyo nyaka duol manono weche mag mibadhi be ni nitiere gik mosebedo ka timore e weche mag ombulu gi ma ok gisebedo ka giluwo, ok gisebedo ka ginono, onge kata ng'at moseter e doho ni nitiere weche mag mibadhi. Wachore ni voter bribery nitie mbele kocha cha. Nitiere wach moro maling'ling' moro aseneno ka wuotho e mbui, ok an gadier ni en maling'ling' mar adier, ni nitiere kaka pesa nool mbele kocha cha. Ne naneno e wang' jowi ka Justin Muturi bomako ng'ato, wacho ni ng'ano nobiro interfere gi owuok Nyeri, apar ne en Nyeri, owuok Nyeri biro mbere interfere gi weche mag ombulu to oja UDA. Lweny nobedo nikech ne waneno kata mana Opondo Kaluma be no, no, nogo ma wachore ni jarit mare noma bunde. Ma bang'e Malava, bende bunde bende nochako yudre kendo ma oduoknegi. Malava kocha cha wang'e ni Panyako bende nitie kaka monj nomonje kono ero Ma mtokni bende ma nowang'. mtokni nowang', kata mag mtokni Eugene Wamalwa be wachore ni nowang' mo, nogo mo mowang'. Koro magi gin gik ma aneno ni nyiso jatend piny Kenya lose wach ma Kenya dhi e okang' mamalo mar bedo first world country. To magi timbe mok inyal bedo godo kidwa bedo piny manie first world country. First world country democracy en ni anyalo wanyalo bet kodi ka to in i support ng'ato, a support ng'ato, to wayango ni an a support ng'ane, in i support ng'ane, to ok wagore. Bang'e to wamadho chai to wacho ni in wane ng'at mabiro yombo, kiyombo to congratulate to wadhi nyime. Gima koro lit ka lich ka en ni bang' mae koro kata mana jago ombulu koro penjore ni ere tiende go ombulu. To en mana gino marwa, ing'e ni iwacho ni magi lessons, magi gin puonj manego bed ni ikawo motelo ni yiero maduong', nikech koro mano en mana yiero madundo to kuonde lito ombulu na gin mana 22, to koro yiero maduong' nyaka Ramogi Ajwang' biro bedo kachalo nade kapo nono ni weche ma bende observers mago joneno keto kata mana keto report margi ok bi bedo ka ikete tim, nikech bende ne gileko ni e gwenge mag Kariobangi North ma bende niyiero MCA, giwacho ni observers, joneno mamoko bende nobedo harassed e kinde ma bende elections kata mana yiero ma kamago nadhi mbele. Bende ne giseyo moko kuom jodito mago mag piny owacho, mago moriwo piny owacho kanyakla kod apise mago mag counties, jodito mawuok e counties mopogore opogore, ni gin bende nitie kaka ne giyango nyaka projects, chenro mopogore opogore. Mana kodong' mana ndalo matin to yiero madundi dhi bed ka ibago. Koro seyo bende nitiere kanyo. Kata mana Malava ne waneno ka sirikal no nyocha omiyo ji tich, jok mane fail e nomination nyocha omi tich a few weeks to a few days actually to elections. Koro maeri an gima aparo ni jo Kenya pok understand ni sani wan gi gima iluongo ni Conflict of Interest Act. Ma maeri kinde mabiro ne muoch nikech koro ibiro chak luwi ni in itimo kama kinde ombulu ne in partisan, nikech kata government officials ok onego bed ni yango gik ma kamago eko. But aneno ni wach mar weyo gik moko kaka campaigns dhi ahinya very close to elections e kilore. Aparo ni magi gik ma kendo koro miyo kelo nyaw kata mana kelo issues mag elections, mag bribery gang'o girigo, nikech an aneno ni gini kinyalo lore kata mana as early as 2 weeks before the elections mondo ji odhi oti tijegi, eka mondo piny bende okwe, kwe moro obedie e gwenge ma gwenge ma ombulu itimego. Wach ma jotet jogo ma contest 2 weeks to election, an ma pacha ok onego yieni ni bedo gi crowd buti kendo bedo mana gi mana ok onego yieni, nikech mago ema koro ng'ato neno ni ng'ane nigi crowd, an be we akel crowd, to ng'ato ng'ato dwa nyisore ni an gi crowd, to gidhi clash e chiro kacha to lweny owuok, iwinjo ni gari owang', ng'ato go wich oto. Koro mago weche ma sani pod nyiso ni pok wadongore kaka population, pok wa mature politically. Mana kamano, Hansel adwaro mar mondo mi waring mapiyo piyo kapok sa achiel oromo. Ite mar 10 bende odiochieng' manyoro jatend duond bura mano mar DCP Rigathi Gachagua bende nose jatend piny Kenya mar mondo mi kik odonjre koda duond bura mano mar ODM. Wacho ni Ruto wants to weaken ODM ahead of 2027, Gachagua says. Mano nitiere ite mar 10, mano en wach ma bende nolieko odiochieng' manyoro. Wang'e ni odiochieng' manyoro nyakor Mgajwang' bende ne girwako jogo ek ma bende noyudo loch kawuok e, iwacho ni giluongore nang'o? Opposition. Iwacho ni giyudo wards 3, 3 ward representatives ma bende ne girwako odiochieng' manyoro. Koro wacho ni chal ka gima jatend piny Kenya dwa donjore. Odiochieng' manyoro bende no oluongo nying jomoko kanyo ni chal ka gima nosemigi gimoro. Wacho ni nitie joma yande oseuso chama mar ODM. Wacho ni ODM oseusi deposit nje osechiw. Osechiw. An magi to mana comedy mag politics. Jatend piny be nche owuok oko ka nigi comedy mare kocha cha. Sani koro jalupne machon bende koro nyochiew kocha gi response. Koro en kinde ma ji pod dwokruok ma koni kod kocha. Again, onego waket chik ni bang' elections, kendo bang' elections mondo kwe obedi. Nikech sani koro ing'e ni nitiere factions mopogore opogore bedo stirred up. Nikech ni ai ng'ato loso nade, koro aparo ni bang' elections be onego waket period ma ng'ato ok nyal lose wi unless oseyang ni process no orumo officially. Onego miwa a period miketo ni ok inyal loso Koro mano olok kendo olok chike mago matayo yiero e pacho ka. Nikech koro Nikech ing'e ni mano magi gik makelo liet ne jopiny. Sani koro ing'e nitiere jopiny be penjo ni joka chal ka gima koro olose wiwa marach. Joka be winjo ni ai jatend piny ok nolose wiwa maber ahinya. Koro aneno ni mondo kwe piny, nikech the bigger picture en ni kwe obed e piny. Mana kamano, Kenya kod Mgajwang' to nene yo machal nade. Ite mar 12 nyakor Mgajwang' ibiro bedo kisomo rem ma bende nitiere e kind jopuonje. Iwacho ni 58,000. Wang'e ni senior school ibiro bed kanyo ka nyithindo donje chieng', iwacho ni chieng' dwe mokwongo higa mar 2026. Hansel, nikech aneno ka sa achiel dhi karomo, ero watiek gi wach mantiere thor wach momi pek e gazet mano mar The Standard. Ipenjo ni Mbijiwe, Mwenda Mbinjiwe nyakwar Mgajwang' mawacho ni notek kanyo chieng' tarik 12 dwe mar 6 higa mar 2021 entiere kanye. En penjo manyuola mare penjo nyaka sani. Iwacho ni dweche osekadho, higni bende osekadho mohewo 4, ndalo 1400 ka Mbinjiwe pok oyud kata mana nonde ni entiere kanye. En wach Nyaka mane sani bende wang'e ni nitiere, wacho ni jotend obila ma bende iwacho ni Inspector General Ogai mar obila noseluong kanyo mar mondo mi ochop e nyim doho mondo oler okang' ma kamano kanyakla kod jatend okwach kich Mohamed Amina. Mano chieng' tarik 16 dwe mar 12 mano mar dwe ma bende wantiere ni igeno chopo margi e nyim doho. Mbijiwi iwacho ni ne en security analyst manobedo abducted higni 4 mokalo maonge ng'at mong'eyo kuma entiere nyaka sani. Court sani koro osegolo chik, osegolo duonde ni IG gi Amin mondo odhi o show up mondo Mondo odhi o explain nang'o ni ochopo kanye gi wach ma Mbijiwe ni. Koro familia to ywak ka nang'o ni gini okelo negi midhiero matek nikech ok gidak gi kwe sani. Dangni mar paro bende koro sani omakogi gi weche mamoko. Be gisetiyo gi omenda gi resources mamoko ka gitemo ng'iyo nang'o ni wuodgi ni kure. Koro ng'iye koda notho, ng'iye koda nomaki okete kamoro, tek ng'eyo nikech higni 4 mokalo sirikal machielo ema ne nitie. Koro nyaka sani pok oyude, matiende ni kata mana sirikal masani be pok onyisowa ni gisechopo kanye, okang' mamanye ochopo kanye. Koro warit ane mondo wawinj ni Kanja ga min bro dhi wacho nang'o e wachni sama koro gibo appear e doho. To ahinya ahinya wan kaka jofwambo biro bedo kwalo wach ma kamano nikech nochike gi kanyo gi doho mar mondo mi gichop kanyo ei doho. Iwacho ni gichop kanyo gin giwegi ei doho. Wabiro bedo kwa ng'iyo kapo nono ni gibiro bedo ka gichopo kata ooyo. Kok manya kuom Gajwang' anyuola mano mar Mbijiwe to wacho ni kanyo ne oteke e apaya mano mar Thika Road kanochomo gwenge mag Meru. Wang'ini ni en security analyst. Kok manya kuom Gajwang' gi kanyo bende makelo e giko mar nonro mar gazet. Dakika osekadho achiel tok saa achiel mar okinyi. Amake gi kanyo nyawadwa Cleophas Oluoch oseikre gi twak e chenro mar piny. Chal mar piny Kenya, weche mopogore opogore ma bende moko kuomgi wanono. Ang'e ni Cleophas biro bedo ka nono gi welo mage. Erokamano ahinya Hansel Oyango. Rituru warade chal mar fwambo e chenro mar Mbaka Oromo. Nyinga Sharon Ong'awo. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location, kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. The stigma, remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like some kind of diagnosis. You make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. This festive season, find your joy at the tip of Africa, where mountains meet the sea and every sunset feels like a painting. Because the true beauty isn't just seen, it's felt in the laughter, the wine, and the rhythm of Cape Town. From just $1,800 per person sharing, enjoy 5 magical nights exploring Table Mountains, Cape Points, and the heartbeat of South Africa. Travel to a place that moves you. Few travel, moments that matter, memories that last. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Nitie sigana e tok thum moro amora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Baba ne ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. Jojuweni mane ochaya sana e band cha. Ma chieng' moro iya nowang' ma so nyaka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapelo na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni a boy handsome mandawe roji bed and breakfast. Luonga ni DJ Koloko instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia, go koko. Oh, nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi, ilewo chunya, nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho, ting' badi malo. Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Sid apenje ni Sid mane opuonja. Nyakwara Moge Jwang'o yawre kendo machiegni wantiere kar kae chenro mano mar rupiny dhi nyime wantiere kae twak mokwongo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar Mokeu nyaka sango ka kawuono wantiere kae gi thuolo mano mar twak kendo mar rango piny Kenya ni to piny Kenya ringo e yo machal nade tere kaka siasa migo piny Kenya mangima bende choponwa kaka oganda Luo kamoro amora ma intie nyakwara Moge Jwang' machiegni wantiere kod welo ka wadamiyo thuolo mar mondo mi omos okinyi ma kawuono ni to piny Luo warage ni to chiew e yo machal nade Wantiere kae kod Bilian Ojiwa ma janon siasa okinyi ma kawuono. Oyawore Bilian kendo machiegni mosi oganda. Oyawore ahinya Cleophas kendo nyikwa Ramogi amoso noyawore uru. Ero uru kamano. Machiegni. Kamachielo nyakwa Ramogi Jwang' wantiere kae kod Michael Agwanda jalony e weche mag dongruok kod telo. Kawuono wantiere kode kae studio ma Nairobi. Watwak kode achiel kachiel okonwa ni to chieyo machal nade to winjo ni piny Luo dhi nade. Machiegni. Oyawore Cleophas gi nyikwa Ramogi duto ageno ni udhi maber. To adwa kawo nafas ni kawuono mar congratulate jok ma graduate kawuono. Nurses wa jok maritowa kawuono gi graduate over 2000 of them Kasarani. To ahinya ahinya nyathina moro be nitie kanyo iluongo ni Maslin Opondo. Mane wapuonjo kendo nyathi nyamera. Is among, she's among those people ma dhi graduate kawuono. Congratulations to all our graduates ma KMTC. To adwa wacho kama katieko mano. Ni daher ni KMTC o devolve graduation gi. Gimomiyo awacho kamano en ni wantie devolution system. Dwaher ni jok mawuok Migori kaka Maslin is a nursing student mawuok Migori ni nyaka gibi mana graduate Nairobi ka. Mondo waket Kenya mondo ji ong'e Kenya en ni jok ma mane osomo Migori ka ma jomoko be nowuok Mombasa kadhi Migori ka parents gi owinjore travel e these counties mondo gine kaka counties moko chalo. Kwanyalo devolve a graduation mar KMTC to the counties kuma gintie no nyalo bedo maber mondo ji travel in this country. Ok ni ji biro mana Nairobi kende. Nairobi is too expensive for many people and I really think ni kokete counties go to parents kata ji mang'eny aneno ka nyimine ga nobiro ka to ni gibiro mana matin to ka jomoko inyalo ketgi e counties so parents mang'eny nyalo dhi kuro nyaka relatives mang'eny mondo gi celebrate nyithindgi katimo graduation. Be nyalo boost nyaka ohala ma be nyalo boost nyaka ohala be mag county. Koro onge tiende mondo wakaw ni jok mowuok Migori, Kisii, Mombasa, MTC te mantie Kenya ni gibiro gitimo graduation Nairobi. Gino owinjore oloki mondo ging'e ni we are in a devolved system and that devolved system en ni graduation owinjore otim e counties kuma nyithindo go osome, which I think is very Mano bende important. kaka itime e mbalariany mamoko bende mana kama untie kacha. Weche Yes. moko winjo ni mbalariany duto matimo course mar agriculture obiro graduate Bondo kende kata wach ni JKUAT kanyo kama gintiere pare ma. duto. En gimoro monego bed ni irango. Bilian momori e jumani en ni ka wantie ka chieng' tich ang'wen gik mathoth osetimore kar kae momori gi mok omori gin mage ahinya kirango. Au siasa kod mamoko. Kachako kod gima komora ahinya en yanda awinjo report moa Kaluo wach maru kaka piny dhiyo sani ji nopuro koth otamre chwe koro nitiere kech ma wa expect gweng' koro mano e gima komora ahinya to pok awinje ka leaders nyaneno ka leaders ma North Eastern osechako raise wach mar mondo wawach wach mar chieng' marieny ni obed declared kaka national disaster to wan ka mier Siaya kama wawuokie oduma othirni kabisa kabisa mang'isre ni the next 2-3 months dhi bedo kod kech maduong' lakini pok awinje ka leaders magwa biro kamoro achiel mondo ochak address issue ni kapodi ok ochopo okang' mano koro mano e achiel kuom gik ma ok omora ok ang'eyo momora bende kaka owadwa wacho abe antiere kod nyathi ma from Mathare mane wapuonjo ma bende graduate nene graduate e KMTC yande nitiere Mathare Mental Hospital kaka nurse koro mano e achiel kuom gimomora nyathi maneno kadongo from katin kama kawuono gokinyi oorona picha videos mag Kenny gowns mag results alafu to keto wende magalagala wacho ni we've made it yeah so mano e achiel kuom gik momora gokinyi ma kawuono. Puoch gi pak ne jogo duto bende ma kawuono idhi sidhnegi osimbo kata ogudu mano mar kondo mano mar somo. Iwacho ni en tich moro maber ahinya ma bende gisebedo kacha ka gitimo. Odong' matin to apenjo apenja Billian ni en ok omor. Owacho ni gik momore tin ahinya kama entiere kar kae. Michael Agwana, wamori gi moko mori jumani. Adwa chako gi moko mora. Nyocha neno ka jo Kisumo owuok ka giwacho ni Wanga must go. Taneno ka jo Siaya be owuok. Jo Migori bende aneno kowuok kawacho ni Wanga must go. Kendo giwacho ni Wanga gore gi PS Raymond Omolo, Dr. Raymond Omolo, ma gidwa mana odwa mana nonegi. To kok nego to ni mondo ogole e tich. Ema giwacho kanyo. Kendo gitiyo gi weche madongo dongo mapok adwaro nwang'o. Adwa wacho comment achiel. Ni adwaro ni joluo opar ahinya ni dhawo madwa wuok e kuond kind Raymond Omolo gi Wanga miwacho ni Wanga dwaro ni mondo ogole e tichni. Adwaro ni gipar history mar joluo. Mokwongo adwaro ni gipar ni Oginga Odinga gi Tom Mboya notimore nade. Mar ariyo adwaro ni gipar ni to ng'at miluongo ni Ongili to gi Ambala notimore nade. Adwaro ni mondo gipar weche mag Robert Ouko to gi former PS be mane iwacho ma tho be nowuoke. Adwaro ni jogi opar gik mosetimore ni joluo ma joluo iketo ni gidwa gore kendgi kaeto gin ema gihinyore kendgi. Daher wacho kama, tij Raymond Omolo en tije. Kogole kanyo, onge guarantee ni ibiro ket jaluo kanyo. Koro igoye nang'o? Mano e gima adwa wacho. Gladys Wanga be nigi tije, en be otimo atima tijego. Kila ng'ato timo mana tije. Kik gilawre, nikech kaka ma gisechako ni gidwa lawre e Luo land to gin joluo duto wan ema wadhi hinyore. An dakwa ni mondo sobriety obedi. Weuru Raymond Molo otim tije maber. Ok ni gole ni dwa goye. To ok apar ni en e ng'at mokwongo mosebiro ni nwagoluru Raymond Omolo. Igole nang'o? To jogi be jok matindo. Ang'o ma mono kila ng'ato wewe aweya ng'ato mondo oti. Raymond otim tije, Gladys Wanga be otim tije. Ok ni gigwandore. Bedo Raymond Omolo ni ogol e tich no, ka koro wawacho ni mano e gima odwaro, ni mondo Raymond ogol, Raymond Omolo ogol e tich, biro miyowa chiemo mang'eny moloyo mwachamo sani. Biro kelo kuon mang'eny on the table moloyo. Supremacy ok many ni nyaka wagol ng'ane koke wabed mondo wabed gi power. Supremacy mar joluo, joluo will decide ni ng'ama biro bedo supreme, their kingpin. To that is not there now. Sani naneno kata ka Honorable Wandayi be wacho ni en be odwa kawo Luo elders te mondo odhi dalane mondo wach ni en e kingpin. Ok kamano. Osidhe ni en e kingpin. Ok kamano. Gini ok timre kamano. Gini en tho gi goruok ne jopiny ma jopiny wali mawach ni in ema itiyonwa. To ok ni wagol ng'ane mondo koro an ema adong' kanyo. An mano e gima nowang'o iya kabisa e wigni. To mara to kwano ni joluo mosebedo ka dhawo tineno ka tho ema osebetie maber ok osebede ahinya. Dakwar ni gino odog piny, weuru Raymond Omolo otim tije, Gladys be otim tije mondo kila ng'ato one gima jomoko timo to wabiro bedo gi kwe matin. Last but not least, aneno gima osetimore maneno ka kawuono, aneno gazet mondik ni Mbijiwe dead alive. Dead or alive, court dwaro mondo ong'e ni odhi kanyo. Nadwa mana wacho ni tij investigation owinjore obede maber Kenya ka. Gini ok en mokwongo, to dakwa mana ni investigation matimore miluongo ni homicide investigation owinjore omiye pesa moloyo moloyo gimoro amora. Mondo ng'ato ang'ata motho e Kenya ka wabede gi report ni mae gima nonege. To kane jomoko onege kata olal kode, ni wabede gi report ni mae gima notimore. Aneno ka JF Kennedy in America nyocha ka Trump owuok ogolo report. Nyiso ni report gi owinjore obed ni gintie. Gintie to ok onyal bedo ni gintie ka homicide detectives ok obedo funded well. Funded well ma kata obed mana 100 years, wadwa ng'eyo chieng' moro owadwa ni ng'ama nonego ng'ane to nodhi kanye. Nikech mano ema bedo bring gima ni closure. An mano e gima dawachi ni wafund uru DCI gi homicide department. Waketuru homicide department ma mano e tijgi mag ng'iyo ni ng'ama otho to ng'ano otho nade. Wasebedo gi tho moko mag politicians in this country. Tiwinjo ni oh nonwang'e ka chode, wach norumo kamano. Kata obed mana nonwang'e ka chode nonege, ng'ama onege no nowinjore onege. Iwinjo gima awacho? Gima awacho en ni gik matho e Kenya ka owinjore obed investigated mondo oket closure to this. Ahinya ahinya, an adwa mana wacho ni gima morgo this week en ni Nyasaye omiya ngima. Kendo ayueyo, kendo family na dhi maber, ni to jondhiwa be dhi maber. Nyasaye mondo omed gwedhou jokanyanam. Erokamano ahinya. Kiwacho ni gigi duto kama gintiere funding jok matimo nonro kata jo DCI kimiyogi bilion maromo 464. Dipo ni mano romo koso tin nikech DCI headquarters kende administration mare giyudo kacha milion 181. Nitie DCI specialized unit mayudo milion 903. Nitiere forensics ma magi jotim nonro mimiyo bilion 1.2 kod social media spyware mano nitie no, nini magitiyo godo iluongo ni software mano magitiyo godo kanyo ma nitiere kacha iwacho ni milion 150 ma bende ne oping ahinya kiwacho ni ponono gida chako donjre kod gima oganda keto e mbui kendo kaka iluwi kod gigi duto onego chwal budget ni mondo omi Gima dhi malo gima koso wacho ok ti en ma. kod koso ok ti kodgi iwacho capacity building inya bedo ni nigi jotim nonro maber ahinya kacha to ok omigi thuolo mar timo tijgi. Adwa kawo example mag pinje maoko. Ni example mag pinje maoko nitie jok miluongo ni homicide department. Mano ng'ama en tije en ng'iyo wach tho. Wanyalo miyo organization kaka DCI pesa mang'eny to pesa go tiyo mana gik moko, ging'iewo mtokni, gichulo ji, gitimo ang'o. To homicide department cha en ng'ama mane tije okinyi kokinyi ni ma ng'ama ng'ani notho nade. To miye case kata 2 kata 5 kata 10. Odwa tiye nyaka otho, ok ni kawuono wagole koro watere Wajir, kiny wagole watere Kakamega, kiny wagole en Kisumu. No, no, mae tij ng'ani. Nyaka waket homicide department obed domicile within the counties. En ng'at ma kochako investigation ok obed interfered go. Mae kuma nitie. To kodwaro pesa mar menyo kata timo ang'o, imiye pesa ne go mondo oti tije maler. Erokamano ahinya. Ang'e ni Billy nitie gimoro mida medo kotenore kod ywaruok no mano mar Wanga kaachiel koda ka jogo ma kacha kod Raymond Omolo. Tang' ariw pachi kod paro mar wakili Joshua Nyamori bang' ka wasewinjo sigana machalo kamae. Mano mantiere kar kae. Gigi duto biro kaluwore kod report manowuok gin tok yiero. Gigi duto nomuoch ka tok yiero. Tok yiero ka ji obedo jowasik ji duto. Ne waloso kaka otenore kod Magwanga kogol e apisi. Mano mar migawo mar pur olorne dhoot kaka nolieko. Wasebedo gi twak kabila gi. To tok mane iwacho ni ero chal ka gima weche koro muoch kendo gintiere oko. Wadwa winjo ane report manogol kod riwruogno mano mar ILO kotenore kod yiero madundo mano otim juma mokalo. Ni to bende nochal nade. Kaeto bang'e ka ang' watwak e wiye kanyo ang' ayudo paro mano mar Billian Ojiwa kaachiel koda ka wakili Joshua Nyamori ma bende osedonjo e studio wawinj ane sigana ni. Ilog e lipodgi mayango chal mar chenro mag yiero e gwenge 22 manotimie yiero madundo pachoka wacho ni kata obedo ni duoko mar yiero noyudore e kinde mowinjore, tungni kod rem ma ka gi kacha to nokwako yierono madundo. Lipod Ilog lero ni ne nitiere lweny, bwogo jopiny kod gajruok mar duond buche e loko dwaro mar yiero manotim pachoka kendo chiwo ranyisi mar kar chung' od bura ma Kasipul kod Malava. Gilero bende ni mibadhi kokalo e nyiewo jogo ombulu, donjruok mar josiasa e chenro mag yiero ka gitiyo arietha kod mwandu jopiny, kaachiel kod weche mag miriaso e wi yiero ma giyango ne fware mbui e kinde yiero nokelo lokruoge mamiyo yiero manotim obedo kod kidai. Reports indicated clashes between rival supporters in Kasipul, in Malava, in Mbeere North, in Nairobi and in Machakos. All this during the campaign period, which was fueled by allegations of monetary inducements from different political camps. The concerning presence and active involvement of high-ranking government officials. Ilog wacho ni ne nitiere donjruok kod chenro mag goyo ombulu moting'o kawo tipo mag oboke mag goyo ombulu kata obedo ni tiyo kod simb ong'we yamo e kar goyo ombulu en ataro mar chik. Gichiwo luoro margi e medruok mar joma ne konyo ji goyo ombulu kod bedo mar joma chik ok opuodho moting'o nyaka josiasa kod joma wachore ni gin obila e kuonde luto ombulu, ahinya to e kuonde chung' od buche ma Kasipul, Malava kod Mbeere. Voters were seen photographing marked ballot papers, undermining the secrecy of the vote. Unauthorized persons were allowed to access the polling stations without the required accreditation badges. For example, in Malava, examples are Malava, Kasipul and Mbeere North, where this was noted. Ilog dwaro ni obila onon timbe njore duto mano oneno e kuonde goyo ombulu kochakore e kinde kampen, kinde goyo ombulu nyaka sa chiwo duoko kendo jogo ma oyudi kod ketho mar lweny kod bwogo jopiny kawnegi ondamo mager mar chik. Investigate reported incidences of intimidation and violence and ensure accountability. Action to prosecute those found guilty should be expeditiously undertaken to mitigate against future repeat offenses. Gikwayo duol matayo yiero e pacho ka IEBC mondo owit oko nyalo mar kwayo mar duond buche kod jochung' mabuno chike mag yiero kendo gikaw ting' mar yiero kaka margi kaka katiba olero kendo kwayo jopiny mondo kinde duto ochiw lipot e timbe manyiso nok mar arita kod chiwo asoya ne jogo ombulu. The Commission, working with other relevant agencies, should in future disqualify both political parties and contestants who are guilty of electoral malpractices. These include perpetration of violence, use of public resources to give unfair advantage, and voter bribery. Dwaro mar ilog en mar duol mar IEBC, duond buche, tend arita kwe kod jopiny onywak lwedo kanyakla kendo ne ni chike duto mag kampen kod ogoyo ombulu orit makare. Elections are local activities, and when non-residents participate, this is deemed as interference and succeeds in creating an intimidating environment for the voters. Citizens have a responsibility to ensure that the local elections are conducted in a peaceful environment. They need to inform the requisite authorities if there are threats to the same. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Wawinje kanyo koro Ramogi Jwang' report mano tok yiero mano madundo. Gik mathoth nitie kaka wacho mokwongo ni nitie mibadhi e moko kuom kuonde mano goye ombulu. Mano kelo duoko ma opogore opogore. Ang'e ni mano kama ne wantiere kachiel kachiel wadhi yudo thuolo mar twak ewi yiero ni madundo to mana kama wantiere kar kae yud wach kawuok kuom wakili Joshua Nyamori kar wach mos ogandawa en bo miya ane maber gi marach ni mobedo e jumani kaachiel koda ka paro mano ma yiero madundo. Kwatieko kwendo ka wabiro ir Billian to bir Michael bende. Machiegni wakili. Erokamano. Erokamano Cleophas. Amoso jokanyanam kamoro amora ma gintie. Kawuono apani gima ber en ni joma nyo otieko yiero e wik mokalo nyo orwak e od bura manyiso ni kuonde ma nyo onge representatives koro nigi representatives. Achiel ariyo kuomgi nyo gin constituencies mathurwa ma en Ugunja to kod Kasipul. There are two critical issues monego wane e yiero ma Ugunja gi Kasipul. Ni turnout ma Ugunja nyo very low. Turnout ma Kasipul nyo ni malo. Kang'iyo gimomiyo ma nya bet ni nyo otimore, en ni Ugunja nyo chalo gima bang' nomination mar ODM nyo onge competition. To Kasipul nyo bang' nomination kore ka competition nyo chuo chieng'. Ma nyiso ni ka e yiero ka ji dhiye ka onge competition ka ji ok compete against each other to joma wuok mar go kura tin. Omiyo gi pacha en ni wadhi e yiero ma next 2027 jo Nyanza Luo Nyanza onego wuogi mondo onyisi ni giwuok ma gigo kura. To mondo giwuok ma gigo kura, it is important ni competition nyaka bed very high. So competition is normal in politics and it is necessary. Ma competition ne tin Ugunja. Kuom jochung' 10, kuom jochung' 10 mane nitiere kacha chalo ma duond bura achiel. Ji 15,000 kende manyogo kura, 15% ema nyogo kura. That is not proper. So it is important ni kwadhi e yiero ma 2027 nyaka wa make sure ni nitie competition and competition nya bet mana koyiene ji mondo ochung' ng'ato ka ng'ato wach pache. Okay? So aseneno ka ji lose wach mar Kasipul. An pacha kaka Joshua Nyamori en gima nyo timore Kasipul e democracy ma jaluo osegore ne kuom higni 50 gi wiye. It is important to note ni both Boyd Garoko nyo gin jo ODM. Aroko nyo wuok mana just around some nomination. Ka nyo feel ni nomination ok tim ok opang maber. Manyiso ni joma nyo compete nyo gin jo ODM. So I am surprised ka winjo ka jomoko temo wacho ni kia ni nyo jo UDA compete gi ODM. UDA gi ODM nowinjore ni gin e broad based government. And broad based government ni ne giwinjore ni nitie kuonde ma ODM ok dhi chunge ji. To nitie kuonde ma UDA ok dhi chunge ji. E Luo Nyanza nikech kwayo mar jakom Raila Amolo Odinga, president noluongo joma ne dwa chung' gi UDA Ugunja gi Kasipul mokwagi ni kik gichung' ma UDA nyo onge candidates. In fact, it is important mondo wa recognize ni PS ma Interior Raymond Omolo to kod the Deputy President nodhi mogo bura Kasipul ka campaign ne kendo oting'o bad Boyd kaka candidate mar broad based government. And because of unity manyo wan go ni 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 ni, ni nyo wariwore as parties manie broad based government, that is UDA gi ODM, nyo kuonde manyo gin battlegrounds manyo gin constituencies abiriyo gi county achiel nyo gikawo te. And kuonde ma nyitime yiero manyo gin 24 nyo 18 odhi ne parties mag broad based ma kuonde manyo iparo ni ginyalo win manyo gi lose nyo en mana Kariobangi to kod Kisa East. To king'iyo kuondego tineno ni issue manyo wuok mang'eny ne en issues mane owuok e nomination mag ODM. Now, be that as it may, tungni osebedo kendo mutni ei Nyanza kuom ndalo 2 kata 3 mokalo. Ka ineno ka mine owuok Kisumo, mine owuok Migori, mine owuok Homa Bay, mine owuok Siaya. Mine gi gin mine ma widows, gin mine matindo, yudhe owuok ka wuotho e ndara, ka chiwo press conference, ka loso e social media ni giwinjo ni samoro nyalo bet ni governor ma Homa Bay undermine PS mar internal security kendo dwaro kendo kwayo demand ni mondo gimed tiyo gi President Ruto nyaka gol PS mar internal security ma en Dr. Raymond Omolo. Adwa nanyisgi ni Dr. Raymond Omolo ne jotelo madwa ni mondo oket e telo go nok okete e telo. Dr. Raymond Omolo ne President William Ruto ema noyiero kuom joluo te gi jo Kenya te moketo a very sensitive office ma en office mar Interior. And office mar Interior ni ok en office mikete ng'ato ang'ata, en office ma ikete ng'ama in go gi trust. To wakili Nyamori, mana ka adwa ni nitiere mondo kar kanyo. Ah, tieke idhi mondo. ng'ada. Tieke. Ikete ng'ama in go gi trust. And it is therefore important to appreciate ni by the time mane President keto Dr. Raymond Omolo kanyo, ne en gi Dr. Raymond Omolo gi trust. And sama gi, President kane obiro Homa Bay in 2023, nochung' koyawo ofis UDA. Kabe, even at that time e UDA ka ne nitie ywaruok ni ere ng'ama duong' ere ng'ama otelo ne jo UDA ma Nyanza. To President nonyisogi ni kuom jouwa mani Nyanza gi te, ok ane kuomu kata jotelo mobedo mbele na gi, ng'ama nochung' koda when it mattered. Ng'ama nochung' koda kapok oyiero mo risk nyaka tije. Mano okonyowa organize kura mar jowa ma Nyanza ka, mano ogona kura. Omiyo adwa nago erokamano nosiepna ni, mano President nowacho publicly. And President ose affirm every time ma jogo osega wuok ni Raymond nyaka wuogi mondo wadonji. Ni Raymond ni ma ng'ata. So adwa ni mondo I send a very strong message ne jowa. Mana kaka wadwa Gwanda osewacho. Ni siasa mar akweda ni mondo abedgo Cleophas nyaka ma a zero sum game should end, and jotendwa ma kaluo onego accept ni siasa lokore. Wan e gimiluongo ni transition time, and transition time en ni wawuok e siasa mar drama, siasa mar miel e stage, wadok e siasa mar ni un kaka jotelo ang'o mudwa timo ne ji. An gimomiyo ineno ka mine ka gi yudhe ka gi nyomor gi widows ka nyomor gi Raymond Omolo en gik mosebedo kotimonegi apart from improving security gi organizing kaka administrative structures wamedore matimore ofise, osebedo kotiyo gi mine e weche mag ute, yudhe weche mag ot. Nyoro wach kipande ok ine ka jotendwa tiyo nyaka nyo Dr. Raymond Omolo wuok ma sani kipande ichiwo ma kata nyo in nyatike ng'ama mama moro ma almost 70 years old nyo mi kipande kapok nomi kipande. Magi gik mwadwaro mondo jowa obed gi stability, mondo jowa obed gi claim into the economy. To wakili, mana ka ang'adi kar kanyo mar mondo mi duok mapiyo mondo abir billion kar ka. Wachni muoch kowuok e boardroom koso wuok ka en e rally moro? Ng'ama nowinjo ka pogruok e kind jotelo ariyogi mienjo e lela? Koso en wach maliekore ni ero jatelo achiel ok dwa tiyo gi machielo kama gintiere? Sani waloso kuom gavana kod PS. En dongruok kod siasa ma kaluo ema nitiere kar kae. En wach mowuok maling'ling' mowuok e boardroom moro koso ng'ato owache e liel moro koso ng'ato owache e rally machielo. Wachni oporruok go mana nyoro. Nyoro ema onego mine ka mine nie streets ma kachok kacha ka gidonjo town ka gintiere kacha. Wachni nowuok gi komanda. Adwa ni mondo ing'e Cleophas ni kichwako mach gi yien e ot to kata ni iumo odi gi lum mapek manade to nyaka ji ne iro kawuok ang'o e ot. Okay? So wach mar mar dwaro ni mondo Raymond Omolo ogol e tich ok en wach ma ochakore nyoro. Okay? But en wach ma sani wacho ma ni president mondo mi condition. Gima dwa nyiso jotendwa go be. Presidency ok inyal miyo condition. Okay? Rigathi Gachagua nyo otemo miyo president condition. Ochopo go kanye? Gima jaluo dwaro sani apart from gima asewacho no. En ni jaluo ok ng'i ni ng'ama dwa telo ni jaluo ng'iyo gima onyalo yudo e telo. Okay? And so we must build partnership and the only way to build partnership en ni nyaka wabed gi stability in politics. Ka, ka wadwaro ni mondo wayud gik moko from William Ruto, wabe nyaka wamiye assurance ni wan kodi in the long run, ok wan kodi, ok ni, ni, ni wan kodi sani to wanyaga weyi. Okay? Ka wanyaga weyi, ang'o ma mono jomoko madi, moyie bet kode for the long run duong'o mondo okaw space ma wantie? So anyiso jowa ni mondo wabed strategic. Okay? And siasa mwadwa dhi goyo ok en siasa ma jotelo madwa miel nwa e stage ka. Mano time gi orumo. Wadwa go siasa ma jopiny wacho gik ma gidwaro, jopiny yiero jogi, and jopiny siasa mar Nyanza dhi bedo competitive. Adwa nanyis jowa. Wakili, en creation mar jogo oporo koso en gima ne owuok e dho jotelo ma iliekogi? Mano e penjo ma penji kar kae. En gimi en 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 gima en- ilieko en gima en koso en gima- creation mar bloggers? Ok en creation mar bloggers. Okay? Creation mar bloggers ok nyal mi piny tugi kaka piny notug cha. En gima ipango. En gima iwacho. En buche migoyo. Okay? To Mamago, mamago bura maling' kigo ling'. kugoyo ji adek nyaka wachno wuogi. Erokamano ahinya. Akel Bilian ojiwa e twak. Bilian, ageno isewinjo kuondego duto kama gi kama giringo ma gichopo. Kama intiere oketi kama chal nade? Kwarango siasa kod dongruok ma kaluo, nyoro be iluwo pichni go achiel kachiel bani Kisumu kachok. Chal ka, ka gima kacha ne kachok. Wakili, donge? Yes. Ka gidonjo town. Ineno ka jo mine wuok from all over. Aye. Ok ne en ka jok. Mine nowuok Nyatike, mine owuok Alego, mine owuok owuok ei Kano, mine owuok everywhere. Aya, Bilian. Mokwongo adwa appreciate tich ma Dr. Raymond Omolo osebedo katimo e sirkal. To kapodi katimo kamano, I expect mondo wakili, kaka wakili, ing'e ni wakili sama ji nitiere e court, nitiere gima iluongo ni evidence. To ng'ama chiwo ga evidence maduong' ahinya en wakili. Koro I expect ni dwa yudie evidence from wakili. Ka, aseneno ka ji bayo abaya e ndara, ka ji wuotho lakini pod onge concrete evidence ni nitiere gima osetimre, nitiere gima osewachie kod kuma osewachie. But kwadok chien bende aparo ni achiel kuom jotelo magwa ma kaluo mosebedo kigoyo matek sana sana chakruok nene sirkal mar Ruto ni be donji telo en Dr. Raymond Omolo. Ne nikech inyalo paro mokwongo migawo manomiye ne en migawo ma very sensitive. Ndalo maandamano tear gas Tuesday, jowa noneg mang'eny sana, joluo nene ohiny mang'eny sana to blame no nene ibayo kuom Raymond Omolo. Manyalo paro ni jotelo magwa mang'eny sana nowacho ni ne chiwo nyaka ultimatum no mondo kik rwak Raymond e pinywa kaluo. But ahero approach mare kata kanene gigi timre te, kanene broad based government odonjo in place, tanyalo paro achiel kuom joma nene irreducible minimums en ni mondo Raymond ogol mondo joma nene jomobiro e broad based ma joluo ma nitiere tiend Raila Amolo Odinga mondo mi nafas no. But kaka wakili osewacho ni Raymond kumowuokie kod William Ruto bor sana. To kendo en ng'at ma very calm kabisa. Koro calmness no ne osemiyo o attract leaders mang'eny manene kiaye ma bende with time oseng'eye bosebedo katiyo kode machiegni. To an gima anyalo wacho en ni by election ma Kasipul sana sana tension ni owuok kuro nikech anyalo paro few days to election bloggers mawacho gi nene obiro kod narrative no Evans Kidero ma en osiep Raymond support bwana cha iluongo ni ng'ano Jakasipul bwana manene chung' gi independent Aroko. A few days to kendo gichako wacho no ne sirikal mar Ruto ni nitiere kaka nitiere kod Aroko gin gima ng'ama gidwaro en mana Aroko. Koro aparo no nitiere ne nitiere tension mane nitiere piny piny. To bang' election aparo no Governor Wanga noyudo teko. To wacho ni koro kaka ni teko madwa nyalo tiyo kodo mondo wayuk kodo government ni nikech ng'enyne win by election kaka nene of all the by elections one of the competitive areas mane nitiere especially bang' tho mar Raila nene en Kasipul. To aparo ni koro teko ne manyodwa tiyo kodo mondo ne konyalo yuko kodo government ni onyise ni you see we have delivered. To an kaka jalup chairperson mar ODM, these are our demands. To nikech king'iyo nitiere jo UDA mang'eny manene support Aroko, nodhi side mar Aroko, including vice maru Governor Wanga. But kwawere kod lweny go, adwa naduoko kaka jaluo ma bende young, ma bende ng'iyo mbele. Aparo ni gima ber sani mwanyalo timo kaka joluo en riwruok. Gima wanyalo timo sani kaka joluo en keto differences magwa thenge. Iwacho ga nu candle msuma onge gima msuma lose sama ochwinyo msuma moro. To mano en tabia ma osebedo katin sana kuom joluo. Kidhi ofise magwa ma joluo nitiere madongo dongo dongo jomoyiergo apart from office maru Raymond mosebedo free inyalo neno ka leaders kata jok man piny kabisa kabisa obedo ko access. Ng'enywa ofise magwa madongo dongo ma joluo osebetie nitiere fitina mang'eny sana sana sana. Onyalo neni kamera to koseneni kamera to semna loko pache. Oket sing'enge. Oket sing'enge. To kisedhiyo nikech last election ne nitiere UDA, an achung' kod UDA Mathare. To naneno access manene candidates mag UDA mag tribes moko nitiere kodo kod jog gi. Kinyalo pimo mano kod jogwa ka nitiere positions mag power opogre kabisa kabisa. To sani kama wadokie wadong'ie kaka joluo en gima tek sana. To kokwa ng'iyo mbele, wang'iyo no power comes and goes, and the most important thing en ni watiyo kod nafas mwantiere kodo ni mondo wa empower jogwa. To wabro dong' lilo, wabro wuok lilo. Ywaruok mosewuokie gi mang'eny gi nyaseneno ka jo Homa Bay osechako wacho ni Wanga bende ok marwa. Wanga en nya Kisumo. Koro bende dogo chung' ye Kisumo margi ogo ja Homa Bay. To in politics ng'enyne nikech sani ok wan kamoro achiel. To president dwaro ni wabed kamoro achiel. So mondo ka wakelo votes wagi e basket maduong' chande to nyalo konyowa. To koyudo ka koro ywaruok no dhi betie, to nitiere gima iluongo ni divide and rule. Ma divide and rule obro kawo jok machal kama yom yom kata jok mapek to tiyo kodo. To sama ochopo kama wabagenie gima wadwaro i okapu maduong' cha tipenjo ni gima ubiro kodo on the table tin. So mondo wayudie kaka jogwa nyalo yudo gik mabeyo mondo ndache mwaseneno ka losre kaluo kando omed losre mondo devolution pesa ma devolution kod pesa mawuok e national government okonywa maber. Nyaka wang'i mana yo mwanyalo bet kodo karachiel. Mano e kwayo marwa. To bet dhi ndara no ni ji mobilize nikech gigi bedo politicized bende sana sana. Inyalo yudo kiny tibiro yudo ka Raymond kod Wanga pod obet piny madho chai. To kaluo gimosebet osechak wang'o ute mag lum ma sama ji wuotho e ndarago en wa create unnecessary tension. Yeah, koro kwayo mara en mana ni mondo Wawek medo rift ni obed maduong' nikech jodongo jotelo nyalo bet piny blos. Jopiny to kosetamre i the next time ma Wanga odhi Kisumo tichako gone koko. Next time odhi Migori tichako gone koko. And yet nene jotelo gi osebet piny bolo nini. Koro akwayo jo ground ng'eny gi iluongo yudhe ma i ground madwa nyiso jatelo ni dong wewe si uliona gin nitiere joma nyose kawo video to kawo piche ooro ne Raymond to si unaona huyo mama lazima ajue sisi mago ok dhi konyowa. Anyalo kwayo Raymond bende kaka a honest, a humble, a leader ma nyalo nini ok oywa yudhe ne gong'is gino tuache hiyo te unnecessary tension. We will sit down as leaders and sort this. Erokamano. Erokamano. Mike, ada keli ka nikech gino ochako kuomi kanyo to atieke kodi ka mondo arang wach machielo ma wan go kar kae. Kilore kar ka. Iwacho ni ground pichni ma gin organic ing'eyo. Ma ok gin organic bende ing'eyo. Assessment mar odiochieng' manyoro, gima nyalo bedo ni otimore ma ineno kacha. Pichni gi nie mbui kendo wan kodgi kachiel kachiel. Nitiere gimoro ma chal ka gima emotions ida ket e twak moro amora mantie mariwo jotelo ariyo mwalosi kawuono gi ahinya kwarango dongruok ma kaluo. Jogo mantiere kae ma dhiro campaign nikech mokwongo pok wawinjo kama wachni obire, iwacho ni gima wachore mana piny piny, pok wawinjo jotelo gi kowuoyo e wachni. Machielo ma ka ng'ato ni kod video to nyalo miyowa to wakete mar Ramogi TV kaka wasepuodhe ni en mano mar adieri. Magi jok ma bende nogo campaign against ODM e yiero ma Kasipul. Tidhire kod konde gi duto. Bende iparo ni en gino mani kare ka twak ma kama dhi nyime kinde ma oganda wacho ni onego bed ni gitiyo kamoro achiel ahinya jogo ma bende nodhi ataro gi dwaro mar jatend piny Kenya William Ruto mondo mi gisir candidate achiel mar ODM mantiere broad based. Mano ka orango yiero ma Kasipul. Mokwongo adwa wacho kama. Wadwa loso ne joluo ni kik wagore. Kinwang'o ng'ato e sirikal, we oti tije, in be ti tiji. Wabed uru osiepe mondo wadhi mbele. Nyamori nowacho gimoro, jaluo dwaro gima ginyalo timne gi sirikal. Jaluo sani ok dwar ni ji dwa gore. Taneno ka ji dwa gore for no good reason. Wacho ni pichni mane nitie e mbui go, gin organic koso gin ok organic? Nitie moko ma organic, nitie moko mane gin arranged. An ahero wacho facts minyalo neno. To bedo arranged nikech one of those individuals owacho kia jok ma Raymond Omolo opidho, mano en organic. Nyiso owacho ni wan opidhowa, ok kamano. Koro kopidhowa tidwa gori kode, in ibro pidhowa. Isewinjo iwinjo gino? Nitie jok ma Wanga pidho, nitie jok ma Raymond Omolo pidho. Nyiso ni jogi ka gi feel ni gini ok dhi maber ahinya, nyaka giwuog oko gigo koko. Mano organic. Nitie moko ma be nyalo bedo organized matin. But adwa wacho ni kama, jaduong' osiepa. Isewinjo ka Wanga wacho ni oh, an nok adhi golo Raymond Omolo? Podi. Isewinjo ka Raymond Omolo wacho ni an giga kia ng'ato onge madhi gola? Podi. Mano en facts, mago gin evidence ni nitie jogi nitie gi cold war, nitie gima timore ma ging'eyo. That is why they're not making a statement. To samoro ka giwuoyo be idhi wach ni idonje wachni nang'o to onge ng'ama That is why they're not making a statement. Nikech kaka wacho ni ok atimo, to koro kok itimo no to ng'ato koro produce evidence. Koro wacho ni Mano is silence worse is, koro. silence is gold. Silence is gold. Gino koro ing'e ni kok iwacho ni nok atimo to ng'ato wacho ni ah to dong ne wan kanyo. Okero koro winji koro. Nikech nisewacho. Mano is worse. Mano emomiyo aneno ka jogi oling. But I want to say about four things. One, Wanga, Gladys Wanga is the only person mosewacho ni odwa bedo kingpin mar joluo ma koro joluo wuok ka golo ni ok wadwar Wanga. Mo demonstrate against her. She need to think about that. That is so, so important for her to do that. Number two, any winning mar Kasipul is not anything to carry on your head. Kiwacho ni koro idwaro everything. Nikech wang'eyo ni sirikal nokonyogi. Wang'eyo maber ni ka de en ODM kende, they will have lost terribly. Mano e gima nyaka ng'isi. And last, no, no, they will have lost in Kasipul in a big way, especially the numbers. Iwinja? Jamoro kik iting' badi ka obro gore kodi ka. Ok adwa ting'o, wan iting'o badi ka. Wacho ni sirikal Sirikal odonjo. nodhi kuro nyaka deputy president. In iparo ni mano ne en deputy president en je ODM. Nitie gima notimore kanyo, wang'eyo. To king'iyo the margins be tin, koro ok inyal kawo achiel tiwacho ni koro adwa timo gima adwaro, kata adwa hinyo jogo manaparo ni ne pinga. Iwinjo in this thing. Adwa wacho kama, Ilog be owacho ni there was a problem. Iwinja? Nyiso ni ok inyal wacho 100% ni gini ne en so clean ma koro wa win outrightly koro anyalo mana thago ng'ato ang'ata madhi mbele. Mar adek adwa wacho kama, ang'o momiyo Hesbon Omolo nowach ni ok inyal run for governor? Koro ka Hesbon Omolo ose shelve ambitions ge mag governor, to gin ema ne giwacho ne gidhi nyaka ir president ma giwacho, I have facts on this I can quote, gidhi nyaka president giwacho ni koro ka wadwa tiyo e handshake ni to koro jomoko hinyowa. Hesbon Omolo koro hinyowa on the ground, what do we do? Hesbon Omolo en owadgi Ray Omolo. Kane gigole mowacho ni koro aweyo, koro gidhi ir Ray. Nyiso ni that was the beginning. Ne gidwa ng'iyo ni jogi o concede, ka gise concede to koro gidhi ir Ray mondo koro mondo gigol, mondo koro gin gidong'e. Why are they fighting this family? Adwa wacho kendo kama. Mar ang'wen, Honorable Gladys Wanga ne nitie very close to ng'ama niluongo ni Honorable Matiang'i. Matiang'i was the CS Interior at that particular time. Honorable Gladys Wanga be was very close to ng'ama iluongo ni Murkomen. Murkomen is the CS of Interior. Gladys Wanga ong'eyo very well ni odwaro ni obed gi control on the interior to a place kaka notimo mar Matiang'i, momiyo a lot of security in last general election, mo destabilize a lot of few things. Murkomen is also there. Ang'o momiyo pok owacho ni Murkomen ogol, Ray ema odwa ni mondo ogol? Are you seeing what I'm saying? Malieko. Allegations. Ang'o momiyo ka giwacho ni gigolo Ray, da giwacho ni kore goluru Murkomen be, nikech Murkomen wang'e ni osesiepne moselime nyaka dalane, ok kamano. Ok nyal bedo ni ka en jomoko to wamorgo, to ka en jo ot ma gin joluo to koro wabedo mager kodgi. We cannot do that. Nikech kwatimo kamano to wabiro bedo gi problem. One last problem, one last thing. En ni, honestly, Gladys Wanga cannot start a lot of fires. Aneno ko start another fire gi Magwanga. O mar Ray Molo ni be o start koni. Mar Hesbon Omolo be nochako kocha. Iwinja? Mar jo Kanyada be aneno ka nosechako kanyo nikech oriembo wuod Kanyada moro e tich kendo orwako moro. You cannot start all these fires. Mar Kingpin be ochako kanyo be ji gone koko. Demonstration be dhi. If I were to advise her, she needs to calm down and consolidate. Nikech this is going to be a serious, serious problem for her in future. Erokamano ahinya, yo machuok ahinya bende koro. Knowing that Raila will not be there to support her. Yeah, gima adwa wacho en ma. Wan ipenjo gimoro ni organize or not organize. Kamano. Gima nyaka wang'e ni Dr. Raymond Omolo osebedo ka support mine manigi groups gi all over the region. Osebedo ko support youth ma very organized. So kineno ka giwuok, it means ni there is an organized network mani all over Nyanza that does not depend on drama ma josiasa gi dwa keto wago. That is one. Two, en ni Gladys en nyamera. Gladys Nyakano, mano nyamera. Okay? But adwa na advice. Telo kitelo nyaka iriw ji. At the same time, kidhi bedo chi jomoko, ok idhi tinyorgi. Okay? Nyaka odhi odware jo Ndhiwa, Agwanda gi nigi oywa kando. Odhi odware jo Mbita oywa, jo Suba oywa, jo Karachuonyo. And jo Onyango Rabala te mondo oket piny. To ok onyal bedo ni en koro chopo, en oyoro. To teko moyorogo, mana kaka owadwa ni owacho, en tek moparo ni onyalo yorogo, en teko mane Raila Amolo Odinga manomiye. Gladys without Raila Amolo Odinga dino ok obedo governor. The truth en ni mondo Gladys obed governor, Raila Amolo Odinga had to stand down Magwanga. Mondo kuch Magwanga gi kuch Gladys obed no oriwore moingo kuch Evans Kidero. Otherwise, dino ko ingo both Evans Kidero gi Magwanga at the same. Those are, and especially Magwanga is a very seasoned politician. And Magwanga no nigi grassroots support ne moro. Unyalo chae, to ok inyal nyore thurgi. Okay? Osebedo mjumbe, osechung' governor, en gi structures ne. Gladys mondo dhi mondo obed piny gi jogo. Ok onyal gore gi everybody, mana kaka Gwanda wacho. Okay? You can't. Germany was a powerful military. To Germany, ka Hitler make mistake, owuok, odhi attack England. To at the same time, odhi attack Russia. Sama attack Russia ni, to North Africa, be ogo e lweny, North Africa, iluongo ni Nomadic Group. To Italy, be otemo konyo dictator ma Italy cha. Ultimately, no collapse. Gladys dwa decide noa. Teko mane Raila Amolo Odinga onego, Gladys ok nyal bedogo. Ni kata Nyamware thurwa. Gladys dwa ni ong'e ni ng'ama dhi bedo assistant chief to ng'ama dhi bedo MCA. Kisumu town Manyata kama donge. Gladys dwa decide no ng'ama dhi bedo MCA gi ng'ama dhi bedo assistant chief. It can't happen. Otim tije manyo omiye kochopo to dhi ir jo Homa Bay. To ong'e ni jo Homa jo, jo, jaluo ok dhi dwaro piny anymore. What jaluo needs en jotelo matiyo. An mondo jotelo gi oti, nyaka wabed gi stability e relationship wa gi sirikal. Mondo wa assure sirikal ni wamiyogi partnership. At the same time, sama gima no to wayudo gima wayudo to watero ne jothurwa. That is all our people need. Drama ma gidwa keto no giaye. That is my view. Omeri loso ka elders 12 mar Masai. Erokamano. Erokamano Mike. Billion damedo ka. Wach mar kingpin no, Josiaya wabro miyo kingpin kik ubed go Kingpin jowa ok dwar. Gima dwaro nyaka ng'e. Wadwaro service. Raila nok odwaro kingpin mar Luo. Ne ok odwaro. Raila nodhi ogore ne Luo ma okumba ka okumba gi tong tonge ok otur okumba ok ogo chonge mono ka joluo neno kogore oko kucho to kelonwa gik monya kelonwa eka joluo noluwe to ok wanya bedo ni jomoko dwa ketowa ni gidwaro kia queenship kia kingship e Luo land to gima gitero ni timo ne joluo to onge. Raymond tineno kodhi o divide nwa administrative structures. Raymond nyoyudo opportunity kama nyithindwa chiegni 1000 obedo trained dhi dwa dhi Germany sani obedo ne minewa maonge ute. Ang'o ma ji dwaro? Mano e telo. Telo ok en drama. To bende Billion, erokamano ahinya wakili Nyamuri kaachiel koda ka Mike Agwanda. Sani Billion, warango ka siasa kod dongruok. Adong' gi thuolo mar dakika ang'wen kapok akawo yueyo. Bende waneno ka gima jotelo ma onge lemo mag josiasa, wadhi neno ka gima iywagi e siasa ma gidonji kaluwore kod gino ma iwacho ni organized network groups mantiere e ground gi, gin ema gibedo fed po nono gi information ma nyalo bedo ni ka wan pok walande kata ka. Nyalo bedo ni ero jomoko oseyudo maling' ling' kumoro. Ema dipo ni nyalo miyo rwako jotelo ma kamagi e siasa nikech iwacho ni ero gin jotelo monego bed ni tiyo kendo dongruok ma gichwalo ne oganda Luo gin gik ma oganda neno. To ka ochak donjruok kodgi gi josiasa? Mokwongo, gimoro amora en ga iluongo ni all of us are political animals. Koro position ma bende Raymond nitiere no en a very political position. To kapok abiro kanyo adwa wacho ni ang'eno seche moko igweng' kucho wacho ni yanyo gwang' yany gweno. Donge? To bende waseneno aparo ni wasebet kani kwapako wan kaka josiaya kwapako dongruok ma Gladys osebedo katimo Homa Bay. Koro kwayo mara en nanu ing'eyo ni seche moko kin kod wahiere e ot kaka janyuol to ok sama kata makosa obetie to ok yany achiel ahinya ni wiyi duong' ang'ono emomiyo ifuwo. Aparo ni contribution ma Gladys obedo ka setimo e siasa bende kosebedo katimo kaluo kucha nikech king'iyo apart from engagement mar national government i Homa Bay County wan joma nitiere e circle mag NGOs wawacho ga nu the place ma the last ambassador ma US nolimo mang'eny ahinya en Homa Bay County. The most investments mosebedo kadhi Western region manowuok e embassy ma US nodhi Homa Bay County. Koro equally nitiere gik ma contribution ma governor Wanga osebedo katimo iluo ma sana sana Homa Bay County. Koro jogi te gin jowa. Akwayo ni sama wabet ka koro wasiyo wang'gi nikech sama watimo kamano to wadhi miyo ng'at achiel wiye bedo mokuot maduong' to wadhi thiro bende ng'at moro machielo. To jogi te wadwaro gi nikech gin leaders magwa. Ng'ato osepenjo kar ka. Anene kumoro. To ma en source madhi protect. Mane bwo dakika achiel ka. Owacho ni ero ka lweny biro, lweny owuok, koko nitie, winjruok onge. Ng'ama dhi keto ji mobed piny e kinde mar Raila Amolo Odinga koro onge. Pok wawinjo ka nitie ng'ama oikore mar bedo gi jogi piny ka dipo ni lweny wuok, ng'anyo wuok. Ng'ama dhi kweyo ji e kinde. Sani nitiere udi ma ka an lose parents na. Sama ise lose parents ka lweny owuok e ot ka uonge kod janyuolu maduong' to nyaka iluongo ni nyaka nitiere ng'ama nyalo take responsibility. Aparo ni mago jotelo man mosezoea Nyaka sani en politics. ng'a? Aparo ni Wanga kod Raymond for the interest mar joluo, for the interest of themselves too. Nikech Raymond kaka line dhi ni ibiro na winjo nikech obende joge bende ground network moseloso chande joge bende osebedo kapimonu ama tupe Raymond akue kingpin wetu. So siasa bende nitie kaka ywayo ga ji nikech ka idhi tiyudo ka jopiny in emipamoni to kinyne kata kiny jadolo waseneno ka jodolo bende weyo nyaka dolo ma jodolo budonje siasa. So nyalo bedo ni nitiere kod interest ma mare mar siasa. To interest no bende ng'enyne luwore kod kaka jopiny wacho ni jopiny wananchi ndio wamesema kamano kaka josiasa wawachoga. To entiere kod network mose build. Koro onge wuonwa manyalo keto gi kamra achiel. But for the interest mar jogwa nikech sani wanyalo neno ni Wanga ema lose but after sometimes blunders moko dhi timore to wacho ni kumbe Wanga alikuwa mzuri, huyu Raymond ndio afanyi kazi vizuri na other leaders. Koro wamany mana nafas kaka ginyalo bet piny kendgi giwuog giwachno adier ne nitiere ywaruok matin. To kata mana e ot jomonyuol ma joremo man gi remo achiel bende yware ga. Waseyware wan differences magwa waseketo thenge to wayie mondo wati karachiel. Erokamano. Erokamano. Adana ka ywani masani to ka waduogo ng'eno dhi bedo ka waloko tanga kendo ang' ane siasa mamoko mantiere to penjo ma ang' uduogo godo ang' uduoka mana mapenjo Billion ng'ama diket jogi mondo mi obed piny kendo ka gimoro muoch ng'ama ne umi ng'ama ne luoko oganda mondo mi owuo sama wantiere ni en ogai mar ODM Oburu Oginga, en Governor Gladys Wanga, en John Mbadi, Opiyo Wandayi, Luo Council of Elders nitiere kanye sama waloseni. Oganda mathoth penjo mathoth osepenji mathoth ahinya motenore kod luo kitwa gi timbewa moko ka wadonje kawuono to wakaw yweyo masani. Aduogo bang' yweyo kik idhi mabor. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi ilewo chunya nonyuoli pur. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel kod ajawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kamela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Koloko Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Kitwa kitimbewa Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelonu ng'eyo madier mar joluo. Ne nitie chik mar nam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimoro miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera, adiera mabuogo ji. Ndalono be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Iolo ni mana ang'owa? Kuoyo. Kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. bende en gima nigi mwandu. En Luo nyaka e chunye. Joluo wan wan, jokato gin gin. 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno kod James Rabala mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakoro manga jwang' Friday ni supu zo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. You ain't never seen the type of show we about to show ya. Nyithindo wachopo e kinde nyasi. To rogo mar nyithindo kelo ni mor, tuke kod gik moko miwuoro kinde duto mar higa. Wan gi sigendni mabeyo. Josigana ganue. Tuke mamit kod welo makende. Tablets checks. The internet checks. Kik ibari ne chenro moro amora mar rogo mar nyithindo. Chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Nyakoro Ramogi Jwang' machiegni kendo chenro en mar rupiny wadhi nyime kadong' gi dakika matin kaeto watieko chenro mabende wan go kar kae achiel kachiel kapod warango kendo wago tarubini to jopiny wacho nade mano kama wantiere kar kae mar mondo mi warangi. Nitie ote madonjo kar kae. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni an kaka ja ODM amor nimar wa retain seats mago ma Ugunja kod mano ma Kasipul gi Magarini. Weche tulo manyocha wa witness ema kelo luoro. Wacho ni nyocha waneno low voter turnout Kasipul gi Ugunja and this should be a concern. Jotelo ma Kaluo nyaka non gima omiyo gik machalo tulo makelo hinyruok nyaka non matut. Penjo maduong' ma oganda penjore en ni joma idendo ni goons gi. Goons ok dendi. Goons ema na goon. Kik idend goon. Ruth Nyathi Ochieng'. Mana kama intie kanyo jok midendo ni goons. Mane mane okelo tulo gi to jok ne gin jok mage gini. To ang'o ma dine kel tulo bilago? To siem wengegi owinjo bed ni kise vote to exit 2027 yiero ma Kaluo dhi bedo moridore ma jotelo ma ok otiyo ne jopiny mano ma ok oikore to nyaka dok dala. Aya, oneno kaka entiere Umoja Inako. Owacho ni ODM leaders nyaka koro bed motang' mano ka ginindo to UDA dhi muonyogi. Erokamano ahinya kuom paro. Mamoko po nitiere kar ka, ang' wasomgi. Sani Nyakwar Ramogi Jwang' nitie sigana kae mano mara jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mano kane nitiere e kaunti ma Nairobi kae ka oloso kacha ni ere kaka ginyalo nyayo achiel mano mar oganda ahinya jogo mantiere e riwruogi mano mar United Opposition. Nitie maling'ling' mano wacho kar kacha bende ang' wawinjgi e sigana ne molosnwa ka kod Walter Nyambaga kaeto bang' waduogo gi twak. Eka olosi log tich mar duond bura mar DCP e boma ma Nairobi. Romo ne okelo kanyakla joloch e yiero madundo mar juma mokalo. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua okwedo weche mofuong'ore ni kweth ma keto sirikal tesre sani obarore kendo ni kod okak maduong' kotenore kod weche pogo kombe mag kuonde chung' ute bura e kind Wiper Patriotic Party mar Kalonzo Musyoka kod mar Rigathi Gachagua mar DCP. Kalonzo wako na sisi kwa United Opposition. So tukisema United Opposition tutachukua hizi viti is a reality. And those seats are for United Opposition. DCP is part of United Opposition. Itapata nafasi yake na ni nafasi kubwa, kwa sababu pia tuko na wafuasi wengi katika Nairobi. Nyinyi wale mnajipanga hapa Nairobi, we anza kuongea na makuzo. Mimi naongea na Kalonzo ni kuzo, mimi naongea na Wamalwa na Malala ni kuzo. Hata nyinyi mwache kuongea na makuzo huko chini. Rigathi okoni sirikal temo mondo gipogre kendo gisani gisero Kalonzo Musyoka mondo osir William Ruto e sirikande mar Manywanda. Kata kamano koni Kalonzo Musyoka ochung' kar tiende. It's all nonsense. They are trying to create a wedge within united opposition. The correct position is, and I said, the united positions will take 16 out of 17, and even that, the 17th one, if tukijipanga vizuri, we will take 17 out of 17. You know, people are trying to think that they can get Kalonzo away from the united opposition. You are daydreamers. And Kalonzo himself has said, the spokesman for the cousin movement is Rigiji. So, if William Ruto wants to take Kalonzo, you come and talk to Rigiji. And William Ruto, because you call me a tribalist, the day you come to Amunyoro, you come with a translator. Gachagua okoni duond buche mar DCP ongirore mokalo kendo biro medo yombo nyaka e kom mar tend piny 2027 kod okombe mamoko oko mar Mount Kenya kod Nairobi. I said that DCP is in talks with Wiper and other parties in the united oppositions. And we have looked at the formula in Nairobi, regional composition, party loyalties, and past performances. And we have come to the conclusion that the united opposition can take 16 out of 17 seats. DCP is a national party. Muliona tuliweza enda kule Western Region kwa ngombe ya ODM, tukachukua kiti yao. Tukaenda pale Masaini, tukachukua kiti yao. Na kuhakikisha kwamba DCP ni chama cha kitaifa. Gikwero tulo kendo gichiko mondo IEBC kanyakla kod bad migao mar obila otim nonro kendo mako jonjore maketho romo margi kinde ka kinde. Criminals came and attacked us in church. They were driven away by Christians. They came back, backed by police with guns and fought us. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakora Ramogi Jowang' kapod wantiere kar kae wacho ni ero United Opposition ok opogore. Gachagua wacho ni ok wapogore yae kama wantiere kar ka. Oganda ochung' e yo machal nade. Nitie duol machielo ma bende Nyambaga nokotiyogo kar kanyo, mano kotenore kod kaka owacho ni jogo ma ok oyudo sir, mano madwarore obed ODM orwaku DCP. Mano moting'o Babu Owino kaachiel koda ka Edwin Sifuna. Mano mantiere kar ka. Mike Agwanda ntiere iri kar ka. Isome yo machal nade kiwinjo kaka Gachagua oloso e kindeni ka en ochalo ng'ama ogolo pach oganda kuom yiero madundo manotim cha kendo koro sani waloso ewi gik mopogore kabisa gi loch mane oyudo achiel North Karobangi to modong' nowito. Ing'eyo owadwa nitie gik ma Rigathi Gachagua wacho moko gin adier ni ginyalo kawo Nairobi to nitie wacho gi timo. In ing'e ni inyalo wacho kata ni Kenya ni en mari. Nyamori nyalo wuondo nyako mowachone ni an gi ndege 15. In abiro mana miyi chop achiel miringo go ka to an ting'e ni an aringo ga mana gi limousine piny ka in idhi ringo mana gi chopa. Example no. Nyako chako Example no luongo. Winjo gima timore. Nyamori ok nyal kata en odhi miye mana pala papla. Ai Nyamori ni ema wuoyo kamano. Nyaka Rigathi Gachagua be promise mana jogene ni wan gi power mang'eny wabiro biro Nairobi kendo wabiro kawo. Ting'e ni gima ok owachonwa kanyo en gima nasome Star. Star wacho ni I will not work for you. Rigiji tells opposition. Sani kacha to wacho ni gin kumoro achiel. Wacho ni wacho nitie United Opposition. Bang' dakika 2 moro to chako wacho ni ing'eyo ni an ok adhi tiyonu, un be nyaka uti mana kendu, kwani an udwa ni mana an ja party u, iwinjo. Mixed feelings gi emomiyo United Opposition ni biro bedo weak matin. There must be consistency. Consistency en ni ka u support ni udwa bedo together and united opposition to ok inyal chako wuok kendo kiwacho ni an ok an ok an ja party u an uparo ni abro an, an, an DCP ema, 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 ema ng'iyo wachne ok unyal expect ni uwachona ni ang'o momiyo DCP ni ema goyo matek ahinya to moko go ok awachi iwinjo gima wachore Nairobi is for the grabs nikech ng'at manyocha control Nairobi ka ne en Raila Amolo Odinga whether you like it or not en ema nyocha en gi majority ka Raila Amolo Odinga kanokawo Kibera to okawo Lang'ata to okawo all these other places ma ladwa gi nigi ntiegi Babu Owino gi nigi ntiegi there was no way in fact nobedo fought kabisa lakini nokawo Bandu okawo Kamba okawo jok mang'eny manyocha luwe matek manyocha luwe ma gima owacho ne magitimo nikech jogi be manyocha demonstrate ka sani Nairobi is for grabs and it's okay mondo ji owach ni wabro kawo be obro deliver mano kende is the question mowinjore wapenjre ni to strategy modwa deliver go ni en mane Kambere North kuma nomigi all the power manobedo kanyo the entire time notame to ok ni notame nikech joko nokogo kura jogo nogo kura kabisa kendo kwang'iyo statement mar ilog ni chalo kata ni king'iyo the difference en 400 kende ok en 400 aparo ma 390 something en ana 400 kende ok kamano the difference to kwang'iyo history ma kanyo bwaneno ka ni ji nitie mana matin en strategy ema Gachagua pok omiwa ni to strategy mane en strategy koso nitie strategy moro mawakia ka koro Mbeere North to notamogi. Erokamano ahinya. Wakili Joshua Nyamori, e wach ma Gachagua bende owacho kar kae, riwruok margi, e teko margi koso riwruok margi no pod ok onyiso teko ma gintiere godo. Ada wacho gimoro achiel. Gachagua chalo tuo mar kansa. Tuo mar kansa ma kodonjo e dendi to koko ogole kapod onege kapod kapok olandore to chamo del. Okay? So emomiyo nineno ka President William Ruto noyie ka parliament owacho ni mondo wa solve problem mar Kenya nyaka wathich ng'ani oko. Mano thiche mobedo impeached. So as it stands mokwongo Gachagua ok nyal chung president. So en gima sani otimo en ni en gi odwa no create kuche moro monya honogo. Ni an gi kucha moro ka e okapu anya usoni. To time makare. To emomiyo anyisi ni mokwongo that is not right. Ng'ama osebedo impeached ichalo ng'ama oter e death row ki politically. Kech gima kibedo impeached manyiso ni jopiny o decide and jopiny through representatives gi parliament and ing'e ni public participation notim ni in ok onego ibed e telo at all. So ok onego los kata telo. That is one. Two, the message ma Gachagua wacho ni Nairobi onego ginyalo decide. Nyocho wacho ni gidhi kawe kaka DCP. To DCP nowacho ga ni mar oganda gi. Manyiso ni mar oganda ma Mount Kenya kendgi. Sani kech koro nyo yudo backlash from jopiny, koro loke ni United Opposition. To ka nyo wacho ni margi, nyo wacho ni Kalonzo gidhi miyo mana achiel, gin gikawo 16. Mano wuoro, mano ng'ama ok nyal yiene mondo decide destiny mar Nairobi, because Nairobi ni en marwa te. Okay? Now, ka answer question ni to be strategy gi ne nyal succeed. Adwa ni mondo wang'e ni wasebedo led gi propaganda over the years. Okuyu kata oganda ma Masawa gin mana 14% of kura ma Kenya ka. Okay? Jaluo en 10% of kura ma Kenya ka. Waluya gin 11% of kura ma Kenya ka. Oganda ma Kalenjin kiriwogi ma Kalenjin te to gin 18% of kura ma Kenya ka. So it is a lie ni oganda ma Masawa gi ng'eny maloyo ogendni moko. And kata Nairobi ka Nairobi en kar ji te. Okay? En aena ni jomoko dok ga go kura dala. To ka karwa te strategy nyaka jowa bedgo mondo wa make sure ni wa retain Nairobi. And there was a very good strategy ni ka jo UDA nyo osekawo kura moko Nairobi to jo ODM go opposition nyo okawo kura moko to ka nye loso Nairobi to jaduong' Raila gi jaduong' gi President Ruto nyo oriwore ma gi back Sakaja aeto gi take over the committees mag county assembly. Adwa ni mondo anyis jowa Ni if we apply the same principles ma nyogi apply, momiyo pod jowa nigi voice ei Nairobi. Jowa nigi ni, em, em, speaker en jaluo. Committees ma, ma key joluo ema nitie. Kibiro e, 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 e government mar, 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 mar Sakaja ka, tiyudo ni chief officers gi CEOs gin joma nyo Raila ema nyo o propose mondo obed kanyo. What I'm saying ni ka wariwore gi, gi, gi supporters mag President William Ruto to gogendni moko mag Kenya te to wabro lock out Gachagua gi ethnicity ne ma, ma Nairobi no. To kwapogore to wabro dong' oko. Kamano kaka en kaluwore kod wakili Joshua Nyamori. Billian Ojiwa, antiere iri, wach ma kama. Dhi Nairobi odiochieng' manyoro. Erokamano ahinya. Adwa loso kaka jasiasa ma Nairobi. An asechung' Nairobi last election. To number one, awinjo statement mag Gachagua. To bende asewinjo statement mano manowacho Ruye kod manyowacho nyo manowacho chieng' church church last time. To siasa bende en, en e duka miuse hope. Nyaka ius ne jogi hope. To nikech josiasa gima wanyiewo mang'eny ahinya en sana sana candidates en, en hope. Kosemiu hope ni wabro bedo gi 16 out of nini, koro kama gimoro amora mowachnu koro donja donja. To that aside, aparo nitiere nitiere adier bende e statement mar Gachagua. Waseneno most of the time Nairobi osebedo ka vote against the government from the previous elections. Waseneno ka most seats mag Nairobi ng'enyne ok dhi ne government nikech Nairobi kani ma oting'o jok mariekie mogik, oting'o jok ma gik ma policies mang'eny affect jo Nairobi ka. Nairobi ka bende oting'o jo slums, slums ema decide ga gima dhi mbele Nairobi ka. So last election kane ing'iyo ne nitiere gima iluongo ni miwachono mane ni opog opog ma kama jo ODM ochunge ng'ato to jo Jubilee ok nyal chunge ng'ato. En an koro sani koro wach manene pogono no odonje koro nyaka kod achai namba achiel to bende odonje kod tama mang'eny sana sana. Statement no nitiere kod tama mang'eny sana. En tama mar yako. Bara an gadier kaka jasiasa ma osebedo gago siasa Nairobi kakani en gadier ni ka tama oket thenge statements ma unnecessary statements ma create tension nikech en Nairobi kani king'iyo kanene Sakaja ochung' to Okuyu bende ochung' nitiere to kuche mang'eny manene ogo nyaka Sakaja kura nitiere jo tribes mang'eny manene ogo Sakaja kura ka onge tension mang'eny go the united opposition nitiere kod nafas mar yudo kombe mabe mang'eny i Nairobi kakani kaluwore kod waluongo ni top up king'iyo Mathare last election candidates ariyo ja UDA gi ja ODM ja ODM noyombowa go kura 3,000 to kura 3,000 go nene en top up mar Wakamba so the Kamba has been playing a vital role mar top up but jo Nairobi in terms of governor ok ging'iga candidate ok ging'iga party ng'enyne ging'iyo ga candidate waseneno hapo nyuma ka kata na Sonko nene oyier to nene owuok one of the minority communities in Nairobi kani Evans Kidero nene oyier to nene one of the greenhorns ma Nairobi ka kani so en zone ma en very tricky kabisa but statements kamago kowuok from leaders magwa jok mo affect sana en, en, en mana aspirants from different areas to top up onge a single tribe manyalo win seat moro amora i Nairobi kakani erokamano erokamano e wach mari mogik kantiere kar kae kama piny Kenya chomo geno mane min go mbele ka weekend ang'e ni wadhi neno ka jotelo chopo e kanisa e kanisa iwacho ni en arambe Erokamano. En arambe arambe gi singo Ing'eyo no weekend en odiochieng' ma josiasa ikeyo kuom josiasa weekend antiere Nairobi but next weekend wantiere kod weekend mabor ahinya maduong' ma keyo ng'eny koro abiro dhi dala hope mara en mana ni mondo tension maneno ka timre kaluo no kik escalate nikech ng'eny ji joluo jogwa dhi kawo sides. Sama gima nyalo kethowa ahinya en kwasekawo sides between Wanga kod Raymond. Kwayo mara en, hope mara en mondo wayud solution kapod ji ok ochako kawo sides mondo opar joluo. Erokamano ahinya. Michael Agwanda, wach mari mogik watieko. Dakika achiel ema kawaida pogi gi Gimoro gima nipenjo en ni ng'ama nyalo riwo jogi mondo okel kwe. Kamano. Jaduong' Dr. Buru, I think stands a better chance. En a broad-based government, en a party leader mar ODM. Joluo nyalo winjo wachgi maber, to nyaka gibed in a way ma gikelo jogewa together mondo okony jogewa, ok ni mondo ogore. Erokamano ahinya. Wakili Nyamori. Erokamano. An anya wacho ni bang' higni 50 Nyanza ni kama koro gin e crossroad. Nyaka wang'e ni wadwa luwo kanye. To kama wadwa luwo ni wane kama yo kagore. Nyaka wa focus gogandawa kendo wa mobilize through yudhe gi mine gi jo professionals and everybody mondo waa e siasa mar drama, waa e siasa mar go koko, wadhi e siasa mar bedo strategic kwang'iyo ni wadwa dhi kanye kaka oganda, to wang'iyo ni ang'o ma wanya yudo e sirikal mondo wabed gi partnership gi President William Ruto, mondo wa make sure ni wabedo in the next government, wayudo gima wanya yudo water dala. Erokamano ahinya Wakili Joshua Nyamori. Bilian Ojiwa, janon siasa kaachiel koda ka jalony e weche mag telo kod dongruok Michael Agwanda kuom biro kod okinyi makono ka orango chal mar piny Kenya, dongruok kod siasa ma kaluo. Nyakwar Ramogi Jwang', mane mokelo e giko mar chenro mar Ru Piny kama ntiere kar kae. Oganda Luo, oganda jo Kenya, maneno chenro okinyi ma kawuono kar kae. Wawero gi siasa, mano maga dongruok. To warang dongruok mabende nyalo kelo maber e kindwa kaka oganda. Orit masani akelo chenro ma Ru Piny twak mokwongo ka nyinga Cleophas Oluoch, jagisumo ka nyakwar Mokiewo Nyakach Sangwa we lwet Sharon Ong'awo makeloni pok opogore. Kaeto bang'e ang' intie ka kod Joyce Podi kakelo mbaka oromo. Kapod wantiere kodi kar ka mineno Ramogi TV wanora chieng' wuok tich ka wapenjo kacha ni Man U kawuono gotieno ogo koso go ng'ato Chelsea nogo 3. Gonde 3 te iye kalo e gonde. Kata ikawo achiel kende tiwe oriti masani mineno Ramogi TV. Ulihisi aje vile uliambiwa tume? Nilisikia furaha. Ushauri nilishiriki na nikashinda na Viusasa. Unapanga ushapanga mikakati yako ya vile utatumia hii hela ama bado? Kutoka nipigiwe sijapanga, lakini nikiipata ndio nitapanga. That is your check, kata si ujipange ushinde na Viusasa. Unaweza ambia nini watu wa Kiambu? Watu wa Kiambu wakishiriki na Viusasa wanaweza pata pesa. Welcome Naivas Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu Kikwetu kila siku. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on My Mobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Odiochieng' ma kawuono asingra ni nyathina. An abiro neno ni Rajiv okawi kaka jaode ma en nokendo, to kendo nyako manichno en obiro were godo kae nyaka chieng'. Ne ning'eyo ni jokorgi Sanju nok oyie koda kata matin. Kapo ni gin nok giyie koda to ere kaka gin gibiro yie gi nyathina? An ok anyal miyo nitie ratiro mar bedo chi wuod dalani. Ok anyal kata matin. 4 FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial star 544 hash. Always be no. Buy the happy hour bundle today. Na bado tuna grow. Airtel. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Dial star 811 star 404 hash to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Fumutoto. Nyakwar Mgajwang' okinyi majaber mar rwakini machiegni e chenro mar pok opogore, chenro mitayo kod an Sharon Ong'ao. Okinyi ma kawuono pod waminyo pok mantiere e gwenge gi mag Nyanza. Antiere e gwenge mong'ere kaka Oruba Royal e kar chung' od bura ma Suna West e county mano ma Migori. Ang'e ni penjori ni en pok mane Nyakwar Mgajwang'? Nitiere mwandu mathoth ma bende iloso koda plastic en achiel kuom mwandu ma bende iwacho ni ok to kata kamano kar mano mar salad misetiyo godo. Nitiere yore mopogore opogore minyalo lose godo. Omiyo kiny ma kawuono neno antiere koda okapu majaber molos mana gi kube mano mar plastic. Ineno kanyo maua to kineno iye Nyakwar Mgajwang' en gino ero ma bende inyalo kete mwandu mopogore opogore. Ging'eny kata mana e mesa ka ineno akia ni kineno maridadi gi Ma en lampshade Nyakwar Mgajwang'. Kata kamano, jalno ero ma bende losogi wacho ni pok orumo. Ma en work in progress. Gin mwandu mopogore opogore. Nitiere pen holder kanyo Nyakwar Mgajwang' e kind mamoko. Wadhi neno gigo eko ma bende ikete taka gi mamoko ma bende rawera machielo ma osebedo ka loso e county mano ma Migori. Omiyo adwaro mar mondo mi warwake ibed kodwa nyaka e giko mar chenro ma kamae. Arwaki machiegni e chenro mar pok opogore kwachako Ni nyikwa Ramogi Ajwang', inyisgi nyingi jakura. Okay, machiegni uru. Koro nyinga iluongo ni Nixton Ambiji. Dak ma Oruba kaendi. To awuok a Nyanza kumoro miluongo ni Siaya County, Rida constituency, e gweng' mar Ong'ielo village, Kamito. To Nixton wang'e ni ma in pok ma intiere godo. To en pok mitimo to be intiere koda mana kinyalo mana mulo mapiyo piyo. Yes. Koro maendi atimoga kaka tich ma bathe, nitiere tich machielo matimoga, an an jalony mar weche mag yedhe iluongo ni pharmaceuticals. Koro atimo pharmacy practice, part time atimo tije mag plastic. Yes. En pok mane ichako e higa mane? An achake 2022. Yes. Yes. En ng'atno ng'ato nopuonji koso en mana gino ma bende nichako achaka? Koro nitiere osiepa moro ma osebedo ka timo notimoga gini to mana small scale to noyudo ka nitiere Meru to nagombo ga yudo tich moro manyalo timo bathe nikech dala ne nitie mabor. Koro ne chieng' moro achiel nang'ise ni kawuono to aamua adwa loso plastic ka. To ng'ise ni kawuono adhi chako gi loso blade pala ni kaka idhi ti kode to adhi temo matin. Ma adhi tanyiewo kube lita 3 mang'ado tagone picha taoro to ng'ise ni gino gino ber kabisa lakini en gima kata king'iyo en gimoro ma ok ne nyal moro wang'. Nyol. Koro from there nadhi anyiewo kube lita 20 Mapok nang'ado ga bang' timo practice. The same same day mang'ado kubeno nang'ade lakini nomiya liet kabisa. Nitie blades manaturo mang'eny to kane ang'iso minwa ni tijni tich matek mok anyal timo. To nyisa ni gino tima atima gima tami onge gino dhano ema timo. Koro ji aja kamano koro pile pile losoga to wadhi uso. Waloso wadhi uso ma kata achiel onge mantiere ot mane ok ousi. Koro pile pile kadhi ga mbele to perfection bede. Iyudo ka maridadi malosoga gimedre, ber margi medre pile ka pile. Koro mana kasebedo ka adhi mos mos kamano nyaka kuma koro achope kuma kama endi. Manyiso ni en pok mana in iwuon ichako achaka kiin, tiegruok na onge, kata mana mbui manineno ka samoro jomoko timo. Nitiere gik masebedo kaneno e mbui, ng'ato loso gimoro gi gik mitiyogo e ot gi kaka koro giminyalo ket e omo, iyudo kong'ade matin to oloso maridadi moro okete flower. Koro kaluwore gi osiepna mane timoga gini, nadhi amedogo. Koro tiegruok mamedo e mbui, ka nitiere gi challenge bagocho ne osiepna. Nitie osiepna mosebedo katimo gini iluongo ni Brian Olunga, ma bende a e pinjego mag Asembo. Yes. Koro osebedo ka watudre kode e paro. Kuma nitiere challenge to okonya. Yes. To Nixon to niwach ni gin mwandu mage ma bende iloso koda Nitie gik mang'eny maloso godo ma kaka koro maendi mani en kube mar 10 liters mong'adi. Koro maendi inyalo los kode item holders, inyalo kete kijikni, rollers mag chapat, gik mang'eny ma itiyogo e jokon. Kata ka en gi socks mag ot bende inyalo kete gi lewni matindo mirwako iye be inyalo kete. Nitie joma be ohero ni ka koro man gi badeni badeni igolo upside down titucho wiyi tiketo ne bulb igoye rangi koro bede e ceiling board koro bedo kaka lamp shade mag ceiling board. Koro nitie yore mang'eny kabisa minyalo tim kode. King'iyo maendi, maendi en kube mar 20 liters. Kube mar 20 liters ni kong'ade ma koro en okapu. Okapu ni gik minyalo tim kode ng'eny. Nitie joma nyalo amua pugo kata rabolo e iye. To ume maber, nitie design maboloso mopogore opogore miloro nyaka gi zip. Koro maendi lining mano oketne minyalo golo tiluoko. Koro minyalo dhi kode chiro to ot bende inyalo tiyo kode. Koro tije ne ng'eny. Moko nitiere ma ng'ama onyiewe biro nyisi ni ato gina dhi timo gima opogore gi gima wachona no endo. Koro jomoko be nyalo hero ni ok odwa ni oketne line obed abeda kamano ero. Onyalo tiyo kode tije mopogore mopogore opogore e ot. Yes. Bende kopogore gi mano, aneno ka mon godo mathoth, aneno ka tissue holder bende nitiere e mesa kanyo. Koro kwang'iyo maendi, maendi en chupa mar paracetamol panadol nagolo sipel koro nang'ade mondo obed kaka pen holders gino endo minyalo ting'o gik moko kalama inyalo loso kata mana toothbrush e iye nitie buche motuch e wiye malo kanyo ero. Wang'iyo machielo ni endi maendi en PVC pipe mitiyo ka kode e gedo. Koro en onego bed ni obedo lamp shade mar ceiling board. Nitie design machielo monego bed ni iloso tiketo e wi mesa. Tiketo lighting maloko colours mang'eny e iye. Koro design to opogore opogore. Maendi mana the first trial mana temo nyiso lakini nitiere minyalo los maber moloka. Yes. To ka en PVC malo ka nenore ni otuch ga niketo gimoro e wiye. Koro wiye malo kaendi, maendi en part mar plastic ni endi. Koro en ikawe kiseng'ade to ichwake matin e wi mach. To dhi bedo ma very soft tiketo gimoro e wiye to bedo flat ting'ade ma round tifix kanyo tiketo ne glue. Koro mana kono Mano glue mano mol super glue. Wan gi hot air glue. Hot air glue nitiere glue sticks mag plastic. Koro nitie gun mare monego bed ni itiyo godo. Itimo kamano. Nyalo kata tiyo gi super glue. Koro glue to nitiere mang'eny. Nitie glue miluongo ni Loctite, glue ma bende to yude ok yot to en maber moloyo. Kwabiro kaendi, ma iluongo ni item holder. Koro maendi en onyalo keto gik moko ojike, nyalo kete ka un gi gik ot mang'eny kaka modhi, lotions, perfumes, nyalo kete nyanya, kitungu, gik mang'eny kabisa nyaka olemo sama en gi welo. Kata ka en gi welo inyalo kawo saviet tikete iye koro wendo wuodho e iye kama endi to timre nade? Tiyo godo. Koro kwadhi machielo ni endi, abe pod en kube lita 5. Koro maendi tissue holder. Koro en tissue holder kosegine kama endi, koseso tissue mobedo fix kama endi, koro onego bed ni iliere e kor ot. Koro ng'ama dwaro to wuodho awuodha to tiyo godo. Koro tissue holders go nitiere colours mang'eny mang'eny. Maendi bende design machielo, design nitie mopogore opogore. Ma bende item holder, ento koro kata nyathi matin inyalo keto ne lunch to oting'o kodhi go school. Kata in inyalo tiyo kode e ot keto gigi moko matindo tindo. So, ok ochuno nyaka iting'e. To ma kube mar 5 liters mok ni ng'adi ng'adi thedhi thedho. Ma kube mar 5 liters, ma kuma ineno kaendi Kumineno bade kaendi en part mar kubeni mokalo mokalo buoye ka e ming'ado koro onge gimoro amora mithedho. Koro king'ade manyiso ni kanyo ok igolo. Nitie mana kaka ing'ade ing'ade. E ing'ade ang'ada to koro oluwo bwo bad gini gi piny. E, koro oluwo bad gini gi piny to wuok koni kendo ma wuok koni. Koro ma, moko go emigolo. E, koro en gima nigi bade. E, to To machielo ni endi eto koro onge bade en koro onego bed ni ikete aketa ewi mesa. Onyalo bedo mesa mar jokon, onyalo bedo mesa mar sitting room. Ebe pod onyalo tiyo tich achiel mar item holder mar keto serviettes gi olemo gi gik mamoko, kitungu, nyanya, gik mang'eny gi mamoko. Ting'endo kinyisgi aneno ka picha rech ni kae. Akia nyaka Rongo Jombi neno gima neno no. Eh, koro maendi en e gima ong'ad gi lwedo, en engraving motim gi lwedo. Eh, koro nitie picha mang'eny, nitie nyaka winyo, waja keto ga winyo, wanyalo keto flower ma round ma bende ubro neno mbele kuro kaka oket flower no endo. Koro nitie gik mang'eny e gi design mopogore opogore. Eh, nitie design mopogore opogore kabisa. Kata design mwatiyogo e kube maduong' no, pod wanyalo tiyogo e kube matin ni endi. Eh. To Nixon, designs gi igolo kanye? Nikech an kang'iyo mwandu ma bende isebedo kinyiso ni koro Mgejwang', flowers gi opogore, designs mag gi duto te, ok ane kata mana machal, gipogore gipogore. Ok, flower gi an nonyuola gi mich mar goro ma bende ka natin ga nagoro ga lakini lekono nothoga ka achopo e klas 4. Nagombo ga nonyiewna gimoro colours, paints to nikech gigo ok nayudo koro en gima atimo ga atima mana matin matin. E, lakini kata king'iyo bugena mag skul nyaka iyud kogoro Osama bin Laden moro e kore. E, nyaka iyud kogoro rech moro e kore, katun moro ogor e kore. Koro goro to agoro ga ma kata Brian ong'eyo. Ndiko be anyalo ndiko maber kabisa. Yes. Ma koro goro kata mana mwandu mopogore opogore e plastic ok en iwacho ni ok en achiedh nade kuomi. En gima igoro agora ma. Ok en achiedh nade. Yes. Walos an kotenore kod ber kod ber mano mar tich misebedo kitimo. Ok, tich ma asebedo katimo niendi osebedo ka konya. Iyudo ka sani kaka ngima osebedo matek. Pesa miyudo ma kuma tiye permanent job iyudo ka pod ok rom ga. Kochopo dakika 20 to iyudo ka pesa oserumo. Koro nyalo samoro nyalo chuni ni mondo iol kumoro. To nikech koro nasedhi afwenyo tijni, koro anyalo ga time, onyalo boosti. Ma in a month iyudo ka pesa mi mar gine kiyudo. To samoro net mar salary en nus mar net salary mari mar kumitiye permanent. E, koro osekonya e yore mang'eny. Yore mag chulo bills, samoro nitiere shida moro dala ioro pesa. E, samoro watni moro nitiere man gi shida, idwaro otim solro. E, koro onyalo konyi e yore mang'eny kabisa. To challenges misebedo kiyudo? E, challenges to ng'eny. Mokwongo challenges mosebedo ka wayudo en wayudo ga challenges sama wadhi uso. Nitie ng'ama koneno kibiro gi gini, nibiro uso. Ting'ise ni gini wada use siling 750. To ng'ise ni kuba kuba ni. Kuba kuba ni ng'anyiewo 750. Eh, giminyiewo siling 100. Us gino siling 150 mondo itime nadi kiny dog iduog e chiro kendo. Ma e rach jaluo. Jaluo dwaro ni ocham mang'eny to dwaro ni ocham mang'eny. Eh, kar mondo ocham matin to pile ka pile. Koro mago gik masebedo kayudo. Machielo nitie samoro minyalo bedo kata king'ado kubedi, blade nyalo tur kani itiyo gi teko mang'eny to blade kotur ting'eni odong' e plastic ni endi to lweti dhi tenre. Mano bende ajali manyalo bede. Eh, Ma iseyudo oseng'adi e okang' mang'eny. Oseng'ada matin lakini an ga very, an very careful. Samoro be inyalo ting'o kata mana blade no sama ing'ado gigi to nyathi moro pok okalo kuomi gi ng'wech ma poka otenre gino to ng'ade. Koro challenges nitie mang'eny. Challenges machielo nitiere customers man mabor kabisa. Ng'ato samoro dwaro iterne gini to entiere Malindi. Ng'ato be nitiere Kilifi, ng'ato nitiere Nyeri. To ng'isi ni nitiere Nyeri, iorna gigo 3. Koro mis minyalo tiyo, ng'iso ni sama ioro gigo inyalo tiyo gi G4S Parcel Services. To ng'iso ni gini beche dhi medre kaluwore gi bor mar piny. Nitie nyaka joma dwaro gigi to gintiere Meru kuma ne antiere ga. Ng'iso ni gik maniloso ka wadwaro gi mondo iduogi. To Meru nyaka ka endi en kuma bor kabisa. Eh, koro iyudo ka bedo matek kabisa. To challenge machielo, dak awinjo kiwacho ni ng'ado gi samoro tek, koso ng'ado gi ng'ado gi ireyo gi omondi gibedo maliet koso? Ok, ng'ado gi nitiere kubni matek to nitie kubni mayom. Kubni matindo gi gin inyalo anyala ng'adgi maonge challenges moro amora. To nitie kubni ma very very soft ma kinyalo ng'ado sama ing'eto cha to blade nyalo kier ma mamaki lakini an asebedo ga very careful onge moro amora mosetimre nade mosega ng'ada. To madongo gi nitie kuonde moko ma koro nyaka ti idhi rewe mach. Inyalo rewe mach ama kapo ni chieng' rieny motegno inyalo mogi e chieng' the whole day koseluokgi koro gibedo mabet yom. E, koro ing'ado ang'ada. E, koro mano e challenge machielo. To pok iyudo ga ber moro nikech kaneno kata mana kaka kube, ineno mag salad gi, ji jawito ga mana aoyaye, tineno ka kelo rach kata mana lil e alwora. Pok iyudo kata mana mich moro ng'ato nyisi ni eh itimo tich maber, irito alwora nikech ma doneno ka en rito alwora. Okay, Mr. Aseyudoga, nitie kata mana client mo ng'ato nogochona makia, nayudo pesa koa e namba moro makia. To kagochone to nyisa ni nitiere zawadi moro ma oroni kanyo e simu. Aneno kitimo tich maber online. Koro anyiewni chai moro kanyo, to en ng'ama kia, oa Nandi Hills. Koro mago to bedoga. Nitie ng'ato ma kidhire to nyisi ni ah, gini iuso bei matin kabisa, koro gima itim, med bei. Koro iyudo ka iusone gi bei matin lakini odhi chuli pesa mang'eny kabisa. Nitie kata mana owadgi Junet Mohamed ma nyocha osenyiewo gigi, nonyiewo mang'eny lakini ochulo pesa mang'eny moloyo bech gigo endo. Koro mago bende nitiere. Nitie ji mang'eny ma bende jiwi ng'isi ni wuoda itiyo tich maber, walemo ni mondo Nyasaye oyawni yo. Nitiere gik mang'eny kabisa. Gima kelo penjo ni customers magi gin ng'a? Koro customers maga mokwongo gin ga kuonde mana kuma atiye, kuma atiye ga ajabiro ga kata gachiel ariyo adek to auso ne. Sama aseuso ne to tang'o ne osiepne moro, to osiepne no bende otimna nade? Otimo order. Koro most of the market mayudo gin referral programs. Iyudo kiuso ne ng'ato, ng'ato kata ng'ato nokalo. Nitie kata hotel moro e town kaendi mana adhi ause gigi to giketo e dhoot. Koro iyudo ka welo mobiro kata madhi Nairobi nyalo metho to penjo niya, gima ber ni ng'ama noloso? To koro gigochoni, itimne nade? Ni kelwa kata paro moko, wadhi Nairobi. Koro nyalo mana bedo shida ka gigochoni gidwaro mang'eny to in samoro in mana gariyo miseloso man piny. Koro onego bed ni waloso mang'eny ma customer maila makalo mok chak duno kata madhi Tanzania nyalo kawo. Kodhi nyime, penjo machielo ma bende onyalo penjo, ing'e ni sani wan e era mar digital. Lakini mbui, bi intiere mbui, samoro bende i market yourself e mbui. Social space ma wantiere godo, atiyo gi Facebook, atiyo gi WhatsApp, business, to namba simu be antiere godo. Nitiere moko mamoko ma waseketo lakini pok waketo products. Koro sana sana ni Facebook gi WhatsApp gi namba simu. Tiluongori nade mbui, alafu in bende in thuolo mar miyogi nambani mar simu. An thuolo. Koro Facebook atiyo gi nying mar Nixton Ambiche. To TikTok atiyo gi nying mar Ultimate Art Store underscore Migori. Wan gi branch machielo Nairobi mabedo manage gi Brian Olunga nikech en mabor. Koro wan gi accounts ariyo. Nambana mar simu en 07 23 72 86 88. Mano ne jok madwaro nikech bende wang'e ni Nixon lakini itiyo ka kendi, iloso mwandu gi kendi koso nitiere kamna ng'at mitiego ma bende konyi nikech iwacho ni ma part time koro. Mwandu mara plastic gi sani pod aloso kenda, nitie joma osebedo ka puonjo lakini pok gimako maber to tich bende ng'eny to tich ma watimo mag glass ni ok en tich mwatimo kende. Koro iyudo ka glass plastic mostly atimo ga kenda gotieno kasea tich. Yes. To ang'o matimore ka po nono ni iyudo orders mathoth kaka iwacho ni samoro ijayudo orders mathoth, itimo nang'o? Koro ka ayudo orders ma, ka en orders mantiere mabor kaka area mar Nairobi to ang'iso Brian Olunga ni nitiere orders ma kamaendi, koro ikre nikech en otimo art full time. Koro ikre mondo alink out mondo oorne orders go endo. To kubni igolo kanye Horuba kae? Koro kubni gin anyiewo ga e chiro. Nitiere chiro kata joma uso mafuta mang'eny. Koro adhi adhiya to giuso na moko nitie joma uso ne 100, joma uso ni 80 bob. Koro kanyo kuma akawo gie. Mano kaluwore gi kube ka kube nikech ang'e ni nitie bech 5 liters, nitiere bech 3 liters. Nitie nyaka moko ma white gi agolo go osiptal. Mago to koro nono. Man ka mano osiptal go nitiere mimi nono, nitie ma nyaka to inyiewo. Koro maendi to en PVC pipe ma itiyo kode mostly e drainage. Eto koro inyiewe marabora cha. 1,000 gi wiye. To koro mago Ing'ado. 5 liters gi to golo pesa adi? 5 liters go endo nitie kama buso nigo 50, nitie kama ibro nyalo loso kode ng'aso ni oyie nigi 40. Koro luwre, osiptal Meru nakaw gi nono, kar ka ma koro podi iyudo nanyiewo gi nyaka referral kucho. Koro osiptal inyiewo pesa adi kubni gi? Gin ga kubni mag yedhe? Magi kubni mag jik, nitiere mag disinfectant, magi mag mo ma yellow giendi. Yes. To koro Nixon, nikech mwandu ji koro Jongo osebedo ka neno mwandu mabeyo beyo e TV, giseneno ka gineno tipo mopogore opogore. Nengo to koro ringo nang'o? Nikech ang'e ni nitiere ng'at ma samoro dwa waro wholesale, ja retail, inyalo mana nyisogi. Koro nengo to luwre mana en mana winjruok gi client. Ka koro maendi onego bed ni wause 750 kapok watimo painting. But gi sani watimo marketing koro wause siling 500. Ma koro pok owiche donge ma Ma rangi koro ne pok wuok. owiche. Koro en pod wause siling 500 to onego bed ni wause siling 750. Kwatimo rangi to biro bedo malo moloyo. Nikech koro watiyo gi spray paint, not the normal paint. To spray paint bende nyaka itang' negi ni gin kaka Koro kaka mage. Spray paint maendi en kaka spray paint lakini en koro itiyo kode e project matindo tindo. Ka koro flower base wanyalo tiyo kode. Lakini kodok korka moro ni, wabiro tiyo gi spray gun Ama wanyalo nyiewo compressor ba bende nyalo dhiro rangi dende kotiyo gi gun mar timo painting. Yes. Ting'eni tije lwedo sani bende makelo ni ji yuto. Lakini bende iseyudo jok madwaro mondo nikech aneno kata mana ka nwadonjo niting'o achiel kuom okapu gi ka ninyiewo godo mwandu mamoko e duka. Be nitie jok magombo kata mana ng'eyo tich mitimo kata mana e alworau kae? Nitie joma gombo ng'eyo koro en mana ni gini nyaka ti koriyo chunyi. Alafu mich moro mar timo gik mago sani be nyaka ibedgo matin. Nikech samoro nitie design mabiro chuni ni in motimni nadi in ema mondo koro igol kendi. Gini sami kaka ning'ade already in gi gima onego bed ni kaka gino bed ni wuok e obwongo ni. Lakini ibiro ka in sani ibiro ka samoro itimo makosa kumoro to makosa no ok land dhi kaka maridadi. Koro nyaka ibed gi mich matin. Koro ka michno wabiro tiegi mondo obed maber. Koro nitiere ji mang'eny madwaro timo magombo training lakini gin mabor. Koro wabiro loso gi Brian, naseloso kode, gibiro loso thuolo mondo wang'e ni timo nang'o. Nikech industry en industry madhi bedo en industry maduong' kaluwore gi market ma sani nitiere. Nikech market no nitiere, kubni bende nitiere gin gik ma iwacho ni they are readily available. Yes. To koro Nixon nikech chenro mar pok opogore, ok walos alosa, wadwaro mar mondo mi nyikwa Ramogi Ajwang' yang ni adiera adiera Nixon mantiere Aruba ni bende mar loso mwandu maket kod mage nikech kineno chupa nyakwa Ramogi Ajwang' ma en achiel kuom chupa mago mag mo bende nitie kaka Nixon dwa lose mobed kaka ma. Koro aparo ni nikech thuolo nikech ang'e ni loso ma kawi seche adi? Loso maendi nyalo kawa 1 hour 10 minutes. To matindo gi kawi seche adi? Matindo gi nyalo kawo around 46 minutes. Yes. Oh, Yeah. to ka en 46 minutes aparo ni kanyo koro wanyalo wacho ni wanyalo speed up Yeah. kasto waneno kaka ilose. Kata kamano kapok inyisowa mwandu milosogo, maneno kiketo ne value addition. Yeah. Manyiso niya, nyakwar Ramogi Ajwang' ineno, opogore. Nitie pogruok e kind ma gi ma. Walos ane kotenore kod ma. Ma be pod en mana nengo miuse go e macha koso? Koro maendi to nengone opogore gi mikete flower ni endi. Koro maendi en gi sani wause siling 1000. To nikech material mokete iye ni ne en material ma light. Koro kaluwore gi kaka customer dwaro inyalo nyiewo material ma i value ma beche tek to iketne. Koro mano to biro luwore kaka customer dwaro. To koro kadwa man gi zip, ka koro ikete zip. Koro ka en man gi zip no beche biro dhi malo. Onyalo kata mana chopo siling 2500 kaluwore gi material mitiyogo. Nikech ing'eni gigi nitie moko ma ibiro dhi tero ne ja charan nikech charan pod aonge godo otwang' ni liner ma iye niendi. Moko ibiro dhi inyiewo leather aila mikete apiko kaka koro man kani. Ma en leather mar apiko to itwang'e en koro itwang'e gi lweti manyiso ni nyaka inyiew usi, nyaka ibed gi sandan. To ang'e ni twang'e bende ok yot nikech ma plastic kiketo ne ma bodwa sandan matek to kitwang'e gi lweti bende nyalo Yes. chwe. Yes. Koro en beche koro biro bedo mopogore kaluwore gi kaka client dwaro. Yes. Ang'e ni ji nitiere koda siso mar neno tools maloso flowers majabecho kama nyakwar Ramogi Ajwang'. Nyisi ane tools ma iloso godo mwandu gi. Koro tools ma aloso go flower gin tools sana sana gin ariyo gi. Aketo gi mang'eny nikech samoro ma blade nyalo tur kitiyo to kidhi ni dhi repair blade to kawi saa mang'eny. Koro gin blades ariyo giendi, magi gin pala miloso go tools giendi. Yes. Koro blades gi gin agina giluongo ni wembe koso? Magi gin wembe onego bed ni itimo go surgery. Yes. Koro obar yien maber mosoye moket glue maber momoko. Ma in iwuon in ema iloso magi? An mawuon ema aloso Gi magi. ujuzi magi? Ujuzi mara nagone Brian simu to nyisa ni gini koro onego bed ni odonjo e gine kamaendi. Nikech an sani winjona koro bedo mayot moloyo. Yes. Koro in gi blades, ang'o kendo miloso go? En mana blade gi kube kende? Magi aloso alosa gi blade nendo. Koro mambi kadwaro mach ama anyalo dhi mogi e chieng' mondo gibed mayom. Ma koro magi koro pod idwa dhi mo e chieng' koso inyalo mana nyisowa gima inyalo loso? Matindo gi ok mo e chieng', gin ing'ado ang'ada kamano endi. Oh. Yes. Dong koro inyis ne nyakwar Ramogi Ajwang' ni en ang'o midwa loso nwa okinyi ma kawuono mondo ging'e. Mana minyalo los mapiyo piyo. Koro kawuono wadwa loso item holder matin. Flower nyalo keto mopogore lakini size dhi bedo marom gi maendi. Koro mbele ne kaendi wadhi kete flower mopogore ma round. Koro wachaka chaka. Koro mokwongo flower kadhago goro anyalo ga keto sako mathin. Sako nyalo keto mathin alafu bang'e iketo mobedo smooth gi blade mathin ni endi. Koro king'iye to already osebedo round ma smooth. Koro from kanyo wadhi keto ne leaves mondo koro obed flower ma complete. Koro kineno ka ng'ado gini ineno ka achako gi koracham kadhi korachwich. Kachako korachwich kadhi koracham to ibiro neno ka obiro chanda kabisa. Koro ng'ato ng'ato nitiere gi kore. To particles go itero ga kanye? Koro particles gi koseromo kata mana kilo 10 gi wiye to nitiere joma imiyoga ma bende giuso gi ginyiewo gi at the rate mar siling 30 per kilo. Ma samoro kimeta kilo 15 ogoni gi 30. Koro mi kata 400 gi 50. Koro pesa momiyi no endo inyalo wacho ni ah pesa ni amedo go kubni mamoko mondo stock obed mang'eny. Koro jogo kosekawo gigi to gidhi tero e company tidhi regi tiloso gik mamoko kaka tang, sende madhi gi plastic. Koro gin onge moro amora miwito ga. Gin mana gik michoko gunia. Kosechoko gunia to gidok e factory idhi losgi kendo. Manyiso ni pod en mana yor rito alwora, in koro ok ilil alwora ni ka koro isegologi kaka takataka to koro pod en mana rito alwora. Koro kwabedo gi kampuni maduong' koro gigi obedo mang'eny gima wabiro timo wakawo gi to wa melt gi wakiko gi lowo to iloso kata gimoro kaka post mar fencing ma gi ok nyal chamo. Koro kitimo kamano biyudo ka pod gikonyo e yore mang'eny kabisa. Koro gik minyalo tim gi plastic go to ng'eny kabisa. Kata mana table tops kaka koro aila inyalo los gi plastic mi melt maber titimo ne smoothing ma ketne flower. Koro iketo ne mana tiendene. Koro gik minyalo tim kodgi to ng'eny kabisa. Inyalo kata mana nyiewo molds oko mar Kenya. Nitie molds mag toys mag nyithindo. Koro kisenyiewo to magi ng'injo irego gi mathindo thindo timelt gi. Kisemelt gi timold gi toys ma nyithindo koro nyalo tugo godo. Koro mago to koro nyaka tinyiew oko mar Kenya. Sana sana wanyiepo ga samoro China e gik mwatiyogo giendi e dara mamoko. Koro aneno ka flower ni achiegni mana tieke. Aneno paro min godo e wiyi gimidwa golonwa. Gino kuming'iye onge. Mana ka customer wacho ni ah, nitie design ma aneno macha ma koro adwaro. Koro chuni ni timre nade? Idhi ng'iyo ni ah, maendi design ma last time niendi. Ing'iyo ang'iya kiseng'iyo to already in gi picha no obwongo ni koro ibiro abira kati ione grade mitieki. Koro gik waloso ga kaluwore gi design ma ng'ato dwaro. King'iyo kata koro mane nitiere gi bade piny kacha chande. Nitie ng'ama dwaro ni mano koro ituchne odhi kete gik moko kaka suthru ma ji luokre godo e baf gi sabun. Koro chuni ni itucho buoye. Koro nitiere design mang'eny. Koro kaluwore dwach client ema ang' ne chuni ilosne gino kaka en ema owacho. Ineno ka flower no ochiegni rumo. Koro pod en open, koro wadwa lore mondo obed gima enclosed. Tano kidhi piyo, en gima iseng'iyo godo. En gima aseng'iyogo kabisa. Koro kubeni nitiere kuonde moko ma yom kabisa ma king'ado. Ineno ka ng'ade tineno ka ateno lweta kubeni manyiso ni kapo ni obuodho abuodha ni i to already break nitiere ma masemako kanyo ero. Koro lweta ok dhi mabor manyalo chopo e denda mang'ada. Koro tijni sama itime sana sana kuonde madongo go nyaka koro imul mogo maber nikech odwaro teko. Nitie samoro ma kitimo to kata kuma ang' ininde awinjo kiol lakini nikech koro asetime ndalo mang'eny koro anto ang'iyo godo del osedhi mong'eyo kabisa. Ineno ka flower no koro waselore. Koro flower ni pod wanyalo medo ne maridadi moko mathin to. Odong' mana matin to koro watieke. Koro ma wasetieko mbele mar flower, koro ma e kaka obro bet. Koro odong' mana loso bethene go endo, To koro wachodo achoda koro bedo item holder. Koro kata piny kanyo pod wanyalo medo design machielo, lakini wakwongo alosne bethene go komondi. Koro wanyalo chako gi kar kaendi. Koro kuderi nyalo gombo ni ng'ade nyaka piny, lakini piny kanyo koro kineno to en kuma tek ma koro blade ok nyal ng'a, ok nyal kalo. Ma kichuno to nyiso ni blade dhi tur, idhi dok e duka kendo inyiew blade mondo iduogi ilos machielo. To kopogore gi tur, blades ok bed madik. Blades ok bed madik nikech en gima ok ng'adgo, en gima isone to iywayo. Koro blades ok bed madik, en mana ni turno kende e shida mantiere ga. Blade achiel ni inyalo kata ng'eto go 1 month ma mok otur. Koro gigi te ginena dimension mantie mag geometry, ginena gik mantiere wang'i, onge gimoro amora mipimo. Koro gini en pattern, kaka ineno dhini, nitie pattern moro ma watimo ga e skul e kwano, kar namba 50 kanyo ero. Koro ma bende en ana pattern ero, en part mar art. Kanyo koro ma koro kwano donje. Koro wadwa duogo kuma ne wachake, mondo koro waum flower noendo, bed complete. Koro gigo sani gi sama itimo, nitie samoro mitimo makosa moro kata ineno ok ober, lakini class to ok oneno. Itimo makosa ne makoro more maber mondo kata mineno iloso maber bende. Koro wadhi keto gi line ariyo machal kamaendi kadhi malo to wang'ade. Koro ka ng'ato dwaro ni mondo obed marabora, chuni ni koro iketo gigo bed mang'eny. Koro gini kapo ni ng'ado gi nade machine no en kende gima itimo kube matindo gi nyalo kata ng'ado gi 15. Koro bro lure. Koro wachako medo layer moro malo chal kamaendi, koro ka chunye kanyo wadhi tucho. To watieko atieka. Koro ka da en tissue holder, tissue holder to koro inyalo ng'ado piyo moloyo maendi. To gik machikre go pok odhi gi wang'i? Gik machikre pok odhi e wang'i. Ing'e ni en gima ong'ad ma clean. Kata bed ni en gima oregi, to nonyalo kelo ni shida. Lakini kata kamano onego bed ni seche te ming'eto, onego bed ni safety biro mokwongo. Koro kanyo yudo ka yom kabisa, yot mondo okier. Koro sama ing'ado gini, nyaka ibed gi lighting maber, light ma very bright, nikech sama ing'ado gini gi blade, onego bed ni ineno kuma blade no ringe. Samoro nitiere mibro ibiro ng'ado gik ma flower mathin kabisa, koro flower no nindo odwaro gima iluongo ni precision cutting. Koro en koro nyaka ine kuma blade ringe, momiyo aneno light ma wan go no is very bright, lakini godiochieng' tinyalo anyala tiyo gi chieng' dirisha ma koro yaw mondo light odonj e ot maber. Koro ochiegni chot mondo koro wadong' gi item holder maridadi molos gi lwedo. Koro adhi mana face makani tatika atieka. Koro watieko, koro en mana chode. odhi mapiyo kata mana odhi piyo no kata tarajia ni onyalo rumo kata mana kaka otieko Gitson. Koro ma oserumo. Koro ma Kachunye- inyalo kete ang'o? Koro maendi ne en item holder, inyalo kete e lotions, perfumes, inyalo kete e gige jikon mitedogo, spices, kaka koro inyalo keto dhania e iye kaendi, iketo ne okombe moro matin gi pi e iye, inyalo kete olemo, kitungu, nyanya, tije ne ng'eny kabisa. Inyalo tamo ni koro moge Ka- jwang' kata mana kidhi mbele mos. Ka un gi ot maduong' bende inyalo keto toothpaste, toothbrush e iye kaendi. Koro class ma nyaka bed mopogore opogore, nikech gini oting'o toothpaste mang'eny. Gima ineno ka nyalo ting'o nyanya kilo 2. Oh. Kilo 2 nyanya oting'o maber kata kitungu, carrots. Koro tije ne to ng'eny mopogore opogore. Dobed design mar round to dwaloke lampshade, but mar round no yudo kube tek. Yudo kube tek kabisa. To kaka piny dhi, ojusi bro medo bedo mopogore opogore. Moko nitie moparo apara to bet piny wacho ni kawuono watem ane gima kama. Kobedo maber to okelonwa e chiro mondo onyiew. Yes. To ang'o ma timore gi ming'ado no? Koso ming'ado no be inyalo thiedho godo gik moko? Koro mang'ado ni endi, ento gi sani wabro mana kete e gunia to joma timo recycling bro biro kawe. Kok giseromo kilo mang'eny to inyalo gochne ama inyalo ting'o ating'a titero negi. Mano bende pod mana pesa omedowa stock. Koro onge waste onge waste miwito kata achiel. Yes. To ma kaka ning'ado ni ma koro itieke, mano koro pesa adi? Koro maendi gi sani pod wause siling 300. Ka ng'ato wacho ni en kala ma white no ok berne, to be onyalo wicho rangi. Ma koro wanyalo kata spray paint, spray paint mathin cha. Luwore gi kala midwaro. Koro kata kidwaro kala mar gold ni endi, wanyalo spray nigo. Koro beche dhi medo momedre. Nikech spray paint ni beche ok yot ahinya. Kikompare gi paints mamoko. So adwaro mar mondo mwatiek chenro. To kwatieko, ote madijiw godo rowere wetegi, madijiw godo mana jodongo, minewa oko kacha kaluwore koda tije lwedo, dibed ang'o? Ok, ne nyithindwa mantiere oko kanyo gi nyiminewa, nitiere ng'ato ka ng'ato ma Nyasaye nonyuolo gi mich mare. Koro miche mopogore opogore. To onego bed ni inyalo identify mich mar nyathi kapod otin, koro imedo jiwe. Nitie ng'ato man gi mich to mich nopondo, pok oyudre ga. Nikech mich ok en mana mar go football kende. Koro talent kaendi iye ng'eny kabisa. Nitie ng'ama nyalo pidho alot matim maber, nitie ng'ama nyalo kubeni kineno king'ado kama tineno ka nyathi matin nyalo ng'ado kubeni ma mondo ochal gi mari niendi. Koro talents opogore opogore. Koro gima anyalo mana jiwo ng'ato ni ginendo ma ji osetemo ga motamre mok odhi maber, inyalo timo. To en mano inyalo timo maber moloyo. Ginendo ma ji pok otimo bende inyalo timo. To en mano inyalo timo maber moloyo. Koro mano e kaka anyiso nyithindwa. Gijiwre ajiwa, kik chunygi chidi. Tije mag lwedo gi gin tije mabeyo kabisa. Koro en mano nyaka kuong itiegri milos gimoro maber manyalo moro ng'ato. Yes. To ne nyithiwa mantiere CBC bende inyalo mana chiwo thuolo mar tiegogi nikech tinde ing'e ni CBC koro en mana tije lwedo. Koro gi ne CBC nitiere gik mang'eny mwanyalo loso ma kata moko pok wanyiso kaendi. To gi kube ni challenge mane nitiere ka kube madongo ni gi blades gi endi, naneno ka en gima risky kabisa. Lakini jopuonj gi osebedo ka biro kaendi kata Migori Primary gibiro, gidwaro ni mondo gi include this one, this art kaka part mar CBC mar school. Koro challenge mana ni itiyo gi blades ni nyaka koro odwaro nyithindo ma grade kata 7 kadhi mbele. Ma pod piny ahinya to nitie moko mwanyalo kelo ma be ginyalo timo. Yes. Ma koro manyiso ni blade gi nyalo hinyogi, nyalo hinyogi. Blade ni en blade mabith kabisa ma kong'adi to obedo gi cut matut kabisa. Koro en gima nyaka kapo ni nyathi time to nyaka to tiege maber, ting'iye gimotimo, nikech kiwe kende to ajali nyalo bedo marach kabisa. Yes. Kwatieko inyalo mana chiwo negi namba ni mar simu, samoro jok mane ok oyudo namba ni mar simu, mbui mintiere ge kamiyudorie. Kuma yudra endi kaendi en Oruba Royal. Atiyo ga town, Life Care Hospital, but kanyo to iyudo kibiro to ok wanyal loso maber nikech adich ga. Koro ng'ama dwara, inyalo manye namba na mar simu mar 07 23 72 86 88. To e social space marwa ma wan godo, atiyo ga gi Facebook nying mar Nixon Ambiche. An gi TikTok atiyo gi Ultimate Art Store underscore Migori. Wan gi machielo ma abedo manage from Nairobi, ma en Ultimate Art Store underscore Nairobi. Koro magi accounts ma wan go minyalo yudo go e yo mayot. Yes, to namba mar simu no bende inyalo orona go e message kokalo WhatsApp business. Yes. Erokamano ahinya Nixon kuom pok ma bende itimo. To bende puoch gi pak kaluwore kod dwaro mar rito alwora. Aneno ka koro irito alwora. Chupni matindo tindo ka moko aneno kiloso mag pi. Koso gin to tijgi pok iyudo? Chupni mag pi go tijgi nitiere to tijgi dwaro pesa. Chupni go wabiro choko gi mang'eny ka wasebedo maber to wabiro wang'o gi. Kwasewang'o gi to chupa no endi entie gi iluongo ni carbon, hydrocarbon. Koro hydrocarbon endo koko owang'e maber kuma onge muya to obiro golo gimoro kaka diesel, nitiere petrol. Koro tije ma gin go to ng'eny kabisa. E mamoko bende koko plastic man ka gi wabiro kiko gi ma soft gi, waste go wabiro kiko gi lo, wanyalo mulo go gik moko kaka koro kabros. E nitie gik mang'eny kabisa. Mwacho ni magi work in progress. E moko project koro gidwaro pesa mang'eny. Ah, chieng' ibiro yudo pesa kiseusogi nikech ang'e ni koro clans to koro ibiro yudo tandawuoya ka to koro ibichak igwelwa waa Nairobi waduogo. An thuolo. Erokamano ahinya Nixon Ambeche kuom nyisa kit pok ma bende itimo. Mana kuma nyakoro Ngejwang'a, magi jok ma onego bed ni sirikande mag gwenge siero ahinya ahinya gi omenda mano mar chwalo dongruoge mopogore opogore. Omiyo gavana ma Migori kintiere, aya, magi gin achiel kuom pok ma bende nyalo siro e kaunti ka ma bende nyalo kelonu lokruok e yor dongruok. Kok manya koro Ngejwang', warad kendo e kit pok mopogore juma mabiro. Pok opogore biro ni chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mitayo kod an Sharon Ong'awo. Oritro masani. So in 2016, it was the Queen's 90th birthday honours. Every year she does honours, and I got awarded for basically bridging the gap between the UK and Africa. But I always say that, you know, you don't know who's watching you. You don't know the impact that you are doing. Sometimes you think that, you know, you're in your own corner, you're doing your little thing, but you are impacting on somebody's life. And so, yeah, it was an honour to get it. It's been an amazing journey. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Cito. Blessing, because true happiness isn't bought. It is felt in the sand between your toes, the laughter that lingers, and the ocean breeze that feels like home. From just $1,200 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights of barefoot serenity, 5-star comfort, and island warmth that stays with you long after you leave. Make this December a story of sun, sea, and togetherness. View Travel, moments that matter, memories that last. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Kitwa, kitimbewa. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelonu ng'eyo madier mar joluo. Ne nitie chik mar nam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimoro miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera, adiera mabuogo ji. Ndalono be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge, ne onge adier. Iolo ni mana ang'owa? Kuoyo. Kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. bende en gima nigi mwandu. En Luo nyaka e chunye. Joluo wan wan, joka to gin gin. 111 Ngeso ka ngeso saa achiel gi dakika 45 otieno kod James Rabala mana e Ramogi TV. Duto te ka un usiyie gi wachno, to an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka, an kamoro achiel kode, to joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Dear God, at times huwa ni bless hadi nasikia kukushow God bless you. Over time umesucceed kuni make happy, I wanna say I'm proud of you. Kuna vitu most zimehappen kwa life yangu, looking back that must have been you. You are love. Sijui kama ina make sense kusema I've fallen in love with you. Dear God. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 217 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Kajwang'a chenro mar mbaka oromo dakika en 16 tok saa 3 mano mar okinyi machiegni. Achako gi chal mar fwambo. Nyawadwa Joyce Oduor biro bedo kata yie twak e chenro mar mbaka oromo. Par ni chal mar fwambo gin weche mwaluwoni duto te ma bende biro bedo kiyudo weche mago manyien chakre migago ang'ich welo kanyakla kod oimore. Mano otimore kapok oromo saa 5 mar onyango bende wabiro bedo kwanyisi achiel kachiel. Wachak anene gi limbe mano mar jatend piny e piny mano mar Amerka. Jatend piny nosemolo e piny mar Amerka kendo nochopo odiochieng' manyoro nyakorom Gajuang'. Odiochieng' ma kawuono, jatend piny Kenya dhi bedo janeno e kinde mano mar keto girmiti mano mar nyayo kwe e kind piny mano mar DRC kanyakla kod piny mano mar Rwanda. Koro odiochieng' ma kawuono en nyasi ma bende ibiro bed ka itime kar jot mano mar White House mano mantiere e piny mano mar Amerka. Dwaro mano mar piny Rwanda kanyakla kod piny mar DRC mar neno ni ginyayo kwe kaluwore koda tungni ma koni kod kocha ma bende osebedo e kinde gi mutni ma koni kod kocha nyakorom Gajuang' e kind pinje ariyogo. Wang'e ni gi sani nyakorom Gajuang' jatend piny Kenya mano William Ruto bende en jakom mago mag pinje mago mag Afrika ma ugwe kata mana East Africa Community. Koro chopo mare mano mar neno kaka iketo girmiti mano mar nyayo kwe e kind piny Rwanda kanyakla kod DRC en okang' makare ma bende igeno ni biro bedo kakelo kwe e kind pinje ariyogo. Ahinya ahinya dwaro mar piny Kenya mano mar neno ni tulo e pinje makamago bende otieki mar mondo mi ochumi margi odhi e yo makare. Odiochieng' ma kawuono en nyasi ma bende obiro bedo kwaluwoni. Odiochieng' ma kawuono en chieng' tich ang'wen, chieng' tarik 4 dwe mar 12 higa mar 2025, nyasi ma bende ibiro bed ka itimo White House mane kar jot mar jatend piny mano mar Amerka Donald Trump. Wantiere gi jofwambo magwa ma bende luwo wach makamano e piny mano mar Amerka. Kopogore gi mano nyakwar Gajuang' aduogo kiye pacho ka odiochieng' manyoro ne nitiere bura ma bende nadhi nyime mano mar winjo bura mar thicho oko gavana e county mano ma Nyamira Amos Nyaribo. E okang' mar 3 nyakwar Gajuang' senators e pacho ka nochako reso kendo Amos Nyaribo gavana e county mano ma Nyamira kaluwore koda seyo ma koni kod kocha. MCAs e kaunti ma Nyamira e okang' mar adek nochako chwalo paro mar mondo mi thiche oko. Paro ma bende nokadh koda MCAs e kaunti mano ma Nyamira. MCAs 19 wachre kanyo nokadho mar mondo mi Nyaribo othich oko. Kata kamano, odiochieng' manyoro kane iwinjo buche e nyim od bura mano mar Senate. Senators kane winjo buche Nyakwar Mgajwang' bende noyango ni ne ok gichopo kwan atamalo 2/3 ma bende ombulu ma kamago onego bed ni igoyo. Mano mong'ere gi dho ngere kaka two-third gender rule ne ok ochop e yo makare. Nanyisi kanyo ni MCAs 19 ema bende noyie mar mondo mi thiche oko e apisi. King'iyo two-third gender rule, chik ma bende dwaro nowinjore bed ni MCAs 24 chiwo siem kata mana chiwo, se, chiwo okang' mano mar thiche oko e apisi. Odiochieng' manyoro en wach ma bende senators nayalo koro orese. To par ni mok en gavana kende ma koro senate bende osebedo kata mana ka reso higani. Kopogore gi Amos Nyaribo Nyakwar Mgajwang', noneno kanyo ka od bura mano mar senate bende ne oreso gavana e kaunti ma Isiolo kanyakla kod gavana e kaunti mano ma Kericho. Par ni bura mano mar Amos Nyaribo nochwal kanyo koda ward rep kata mana MCA mong'ere kaka Julius Matwere ma bende en MCA ma Bonya Matuta ward mantiere kaunti mano ma Nyamira. Koro en res makende ma bende koro noyudo pod obiro bedo kodhi nyime koda chwalo tije mage kaka gavana e kaunti mano ma Nyamira. Kowuok Nyamira Nyakwar Mgajwang', aduoki Nairobi ka. Nairobi Nyakwar Mgajwang' odiochieng' manyoro naneno kanyo ka group mong'ere kaka ELOG kata Elections Observation Group nochiwo report ma bende gisebedo ka gitimo kaluwore kaka yiero ma Adundo nobag e pacho ka. Wang'e ni yiero ma Adundo nobag chieng' tarik 27 mano chieng' tich ang'wen mano mar juma mokalo. Report margi ne gisechiwo kendo ne wasechiwoni e weche magwa manyien mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono riwruok mochung' ne jogo ek ma bende kedo ne ratich oganda KHRC bende biro bedo ka chiwo report margi kaluwore kaka yiero ne obagi. Gin bende wabiro bedo kwa winjo ni giwacho ang'o kaluwore kaka yiero ma Adundo nobag e gwenge magwa mopogore opogore. Mano bang' winjo report mano mar ELOG odiochieng' manyoro. Odiochieng' ma kawuono gibago twak gi jofwambo kar saa 7 mar odiochieng' mano e log tich margi mantiere e apaya ma Amboseli buore Nairobi. Par ni yiero ma Adundo kane itimo nitiere ji 181 ma bende nondikore, magi jochung' ma bende nondikore ayanga ne laro kombe mopogore opogore. To ang'e ni electoral areas kata mana kuonde ma bende niluto ombulu na gin 22. Koro odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwa chwo wang'wa kendo waketo itwa oko kacha mar winjo ni riwruok mar KHRC to biro bedo ka wachang'o kaluwore koda yiero ma Adundo ma bende piny Kenya nobago kanyo juma mokalo. Kopogore gi mano, hatiere kaunti mano ma Mombasa. Kaunti ma Mombasa bende jafwambo wadwa mano George Aoko biro bedo ka luwonwa dwaro mago mag doho. Odiochieng' ma kawuono joneno pod dhi nyime kod chiwo nendgi e doho mano ma Mombasa ewi bura matudo jadolo Paul Mackenzie kod nek mago mag dhano mag Alamoro. Kinyalo paro bungu ma Shakahola mantiere kaunti ma Kilifi. Gik ma bende nonenore nek mago mag oganda ma bende nonenore e bungu ma kamano. Par ni kapok ong'ad bura ne jadolo makoch ma bende koro iseyo koda nek ma kamagi. Nego bed ni winjo ni joneno to wachang'o. Min chenro ma bende osebedo ka dhi nyime e doho ma Mombasa. Nyaka joneno rum eka bura ma kamano ibiro bed ka ing'ado. Koro en wach ma bende jafwambo wadwa George Aoko luwonwa achiel kachiel e kaunti mano ma Mombasa. Gi kuku mare obiro bedo koleronwa e weche magwa manyien. Kopogore gi mano, kaunti magwa ma Kalua tiere kaunti mano ma Homa Bay. Ranyisi mineno en tipo mano mar Nam Lolwe kanyakla kod reye mopogore opogore kanyo. Odiochieng' ma kawuono nitiere jodito mopogore opogore Nyakwar Mgajwang' ma bende obago romo e kaunti mano ma Homa Bay ka bende gitwak kotenore kod okenge mago mag reso Nam Lolwe mano ma Victoria. Kaluwore koda kwan mag rech iwacho ni osebedo ka dok chien e nam mano mar Victoria. Dibed ni gin timbe dhano ma bende osebedo ka itimo ma bende rech mopogore opogore ok osebedo kata mana ka ti kata mana ka nyak e yo makare. Koro odiochieng' ma kawuono gibiro bedo kwa giloso. Wang'e ni kinde mosekadho wasebedo kwa neno weche mopogore opogore kotenore kod nek mago mag reye kata mana thoe mag reye e nam Lolwe ma pacho ka. Koro en odiochieng' ma kawuono en romo ma bende gibago mar neno kaka inyalo res nam, kaka inyalo res rech e nam mano mar Victoria. Twak ma kamano nyakwar Mgajwang' nyawadwa Ali Abich e kaunti mano ma Homa Bay biro bedo kaluwonwa achiel kachiel. Adala tie gi kaunti mano ma Migori. Kaunti ma Migori nyakwar Mgajwang' bende kotenre kod tiegruok mago mag jolupo. Odiochieng' ma kawuono aneno ka nyawadwa George Juma nonyisowa kanyo ni sirkand kaunti mano ma Migori kotudre kod riwruoge mago mag ji giwegi. Odiochieng' ma kawuono bende gibiro bedo ka gitiego jolupo kanyakla kod jogo eko ma bende osebedo katimo ohala mago mag lupo e kaunti mano ma Migori. Ibiro bed ka ijiwogi kendo itiegogi ahinya ahinya joma mine kanyakla kod rowere kaka onego bed ni iuso rech e yo makare, arita makare mano mar ler, mano mar rech to chal e yo machal nade. En tiegruok ma bende gibiro bedo ka gichiwo ne joma mine kanyakla kod rowere kanyakla kod jogo ma bende osebedo ka yudo lal mopogore opogore mano e sekta mano mar rech. Gin bende ibiro bed ka ilero negi kaka ohand rech nego bed ni ibago. Koro bed gi ng'eyo ni nyawadwa George Juma luonwa mano e kaunti mano ma Migori. Yiena mar mondo mi atieke gi kanyo kuom Mgajwang' mamoko ma bende wanotimore ka wadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo nyawadwa Joyce Oduor dhi bedo ka kawogi. Kok kamano gi sani akawo yo matin nyakwar Mgajwang' chenro mar mbaka oromo kaka ing'eyo rumo saa abich mano mar onyango. Awe gi nyawadwa Joyce Oduor ma bende donjo gi twak welo bende osedonjo e studio. Kik dhi mabor. Archangel, open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. What happened? Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Odiochieng' ma kawuono asingra ni nyathina. An abiro neno ni Rajiv okawi kaka jaode ma en nokendo, to kendo nyako manichno en obiro were godo kae nyaka chieng'. De ning'eyo ni jokorgi Sanju nok oyie koda kata matin. Kapo ni gin nok giyie koda to ere kaka gin gibiro yie gi nyathina? An ok anyal miyo Niti ratiro mar bedo chi wuod dalani. Ok anyal kata matin. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial star 544 hash. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Kuom ng'uono mar Nyasaye, kihero wendni, bonyesa star 860 star 419 has. To par niya, Ramogi TV en e od jower duto te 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 te. Hatutabaki hapa duniani sisi Be imanyo kit lamo mamulo chuny? Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. ating'o bada abiro iri misango richo onge mo Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Geno sana kende to eto enoresi Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa ariyo okinyi. Kik bayi. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nitie sigana e tok thum moro amora kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Gavana ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Jojuwini mane ochaya sana e band. Ma chieng' moro iya nowang' ma so nyaka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich, saa ariyo okinyi. Kik bayi. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Munga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Munga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyakoro Munga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech Loso kapuoyo nyaka Munga Jwang'. ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo endo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Nyakwara Mugejwang' dakika en 33 tok sa 3 mar okinyi machiegni e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejwang' okinyi ma kawuono wadwa twak otudore kod bugo dero mar chiemo e pacho kae. Magi duto timore tok ka migawo mochung' ne koro chal mar kor lwasi e pacho kae noyango ni koth machwe machuok kata short rains mowinjo bed ni chwe e kind dwe mar 10, 11 kod dwe mar 12 mano ma higani mar 2025 ok bi bedo ka chwe mang'eny ahinya. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni wanyalo wacho ni ne en near average kata below average. Mae tiende nang'o? To e kinde ma koro koth ok chwe maber e pacho kae, ahinya ahinya to kinde ma wageno ni koth owinjo bed ni chwe, mano nyalo kelo achiedh nade ma koni kod kocha, ahinya ahinya to ne jogo manitiere e sekta mar pur kata ne jopur matindo e pacho kae. E kindegi ma koro wanyalo wacho ni koth bet ok chwe mang'eny ahinya e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae kaluwore kod report ma bende ne gigolo mano mar koth matin mowinjo bed ni chwe e kind dwe mar 10, 11 kaachiel kod dwe mar 12. Kenya Meteorological Department noyango kanyo ni koth ok bi bedo ka chwe mang'eny ahinya ahinya to e gwengego mago mag North Eastern, Southern Eastern Lowlands kaachiel kod gwengego ma kadho wath nam chumbi. To e kinde ma magi duto timore, ere kaka jopur owinjo bed ni ikore? To nyalo bedo ni gin cham mage maber ka gipidho mar mondo mi kik wabed kod nok mar chiemo e pacho kae? To jopiny bende nyalo ikore e yo machalo nade? Ahinya ahinya to e kindegi ma wang'eyo ni ka wantiere e sikuku to ji jatiyo kod pesa mathoth, jomoko wigi kata nyalo kata wil mar mondo mi okungane pesa manyalo konyogi e dwe mar achiel. Kata kamano nyakwara Ramogi Ajwang', wabo bedo kod twak mong'ith mar mondo mi wang'i ane kaka wanyalo bugo dero mar chiemo e pacho ka. Ahinya ahinya to gi sani ma waonge kod koth mang'eny ahinya e pacho ka. Abo bedo ka ng'isi welo mabo bedo godo, antiere kae kod Buka Ochieng', jalony e weche mag pur mantiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae, ka Dominic Arodi, director mano mar Kenya Meteorological Services e kaunti ma Siaya. Obo bedo ka otudore kodwa achiel kachiel ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Nyakwara Ramogi Ajwang', kapok wachako twak marwa ayanga, dago mar mondo mi wawinj ane weche mamoko matimore kaluwore ni e chenro mar Mbaka Oromo wamiyi gigo duto ma jofwambo magwa luwonwa e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Gi e thuoloni dago mar mondo mi wawinj ane kaka jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae John Mbadi loso gi sani. We need more money to provide households with water because that cannot be commercially viable. We need to free our budget to that space. So how then do we implement these energy requirements? Through this system, by identifying commercially viable energy generation and energy transmission project. And it will work with this kind of arrangement. Lastly, transport. And I've mentioned, we attempted through Adani to do JKIA. We failed. Why? Because of the public concern. Fair enough. But are we going to now despair and say that we can't have this airport done? My answer is that would be negligent. Look at the way that airport is. You go to countries like Angola and they have done a modern airport. Kenya cannot. Rwanda is doing one. Ethiopia has done one. We must completely overhaul JKIA. We must do a modern airport. We can only do that by moving out of our normal budget, because we can't. We cannot finance JKIA in the normal budgetary process. There is no enough taxes to do it. If we have to get a loan to do it, it will be too expensive, and we don't have that space. This route will help us do JKIA. I think that is where I would leave it. Thank you very much. And more conversation will follow. I was just saying that this is the beginning. We are going to engage further. We are doing this transparently. The document is going to Parliament. There will be public participation. National Treasury is available, even to appear in media houses and explain to Kenyans what exactly we are doing. There is nothing we are doing under the table. Everything is above the table. Thank you very much. Gajong mano jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae John Mbadi ka oloso e romo ma gintiere godo buore Nairobi ka ka bende olero kanyo ni chenro duto ma gibiro bedo ka gitimo gibiro bedo ka gipedho e lela. Oloso kanyo kotudore kod weche mago mag bero paw ndeke mar JKIA buore Nairobi ka kendo wacho ni nitiere thuolo mano mar tudore kod ng'ato ang'ata manyalo bedo kod penjo mano moriwo nyaka ute fwambo maneno ni gimenyo ne jopiny e yo makare gigo duto ma sirikal timo ahinya ahinya to e bero sectors mopogore opogore e pacho kae. Nyakwara Mugia Jwang' matut kotudore kod mano inyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiende ibobedo ka ineno e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. To bende weche mamoko mabiro medo tuch ka wadhi mbele kod chenro mar mbako romo odiochieng' ma kawuono inyalo bedo kod geno ni wabobedo ka wakelo ni godo achiel kachiel. Yiena mar mondo mi wadonj e twak okinyi ma kawuono aseng'isi welo mantiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae antiere kae kod Buka Ochieng' jalony e weche mag pur. Oyawre Buka, ichiew nade kendo machiegni e twak? Erokamano. Machiegni. Erokamano ahinya. Adonjo kare ka iluonga ni Buka Owuor Ochieng'. An wuod Imbo, which is in Bondo sub-county, kendo atiyo e sector mar chiemo kod jopur matindo tindo ma gin ema ging'eny Kenya ma sani. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakwara Mugia Jwang' e studio marwa e kaunti ma Kisumu abobedo kod Dominic Arodi, director mano ma wuok ka migawo ma koro chal mar kor lwasi e pacho kae e kaunti ma Siaya. Obobedo ka otudore kodwa sa asaya kowuok sani e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Nyakwara Mugia Jwang' in bende arwaki ni machiegni, bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono Buka. Ninjo kanyo ka migawo ma koro chal mar kor lwasi e pacho kae kata Kenya Meteorological Department. Noyango kanyo ni koth mano ma winjo bed ni chwe wang'e ni e kind dwe mar 10 dwe mar 11 kod dweni mar 12 wajabedo kod short rains. To dier adiera ok waneno ka koth ma kamano chwe makare nikech ne giwacho ni onyalo bedo near average kata below average. Matiende ni onyalo bedo kiwango mare nyalo bedo matin ahinya mopogore kod seche moko mago mane waseneno higni mokalo chien e thuolo maket kod mano. Penjo ni to bende jopur ikore nega ne seche moko koth ma chwe matin ma opogore kod kiwango mowinjo bed ni chwe. Erokamano, ng'enyne ka wani weche mege pur, jo Kenya Meteorological Services yango ga kaka koth biro chwe to ka gibiro ma giwachonwa ni koth nyalo bedo ni biro bedo matin ama kaka giwache gi dho Ingris ni nyalo bedo near or almost average or below average. Ok en wach mayot ni mkulima mani dala kucha mondo ong'e ni to koth ma koro jogi wacho ni obiro bedo machal nade to giwacho ni obiro bedo ni ok obi chwe kaka onego bed ni ochwe aeto kendo gichako gimedo ni dry spell diere kuonde mag chwe gi nyalo bedo mabor moloyo kaka jabet ga. Aeto kendo gimedo ni temperature bende nyalo bedo ni ni male moloyo kaka average ma gin gago ka. Koro mkulima man piny kucha cha ok nyal ng'eyo ni to kodhni miwacho ni onyalo bedo ni ochiegni romo kaka oromo cha kaka obiro ga cha onyalo bedo ni en koth manyalo chiego cham mage. Bedo ni wan kod different meteorological directors i counties megewa man kaluo kucha to ka giwuog ayanga mondo giwachnwa ni koth mabiro ni kik utem go gini biro miyo ubiro bedo madhier moloyo. Kawuru pidhuru gik ma kama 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 mondo uresgo wach mar chiemo i piny luo. Onge ng'ama bironwa mowachnwa mano. Koro iyudo ka mkulima cha japur cha otemo atema kien otemo oduma owang' otemo bel owang' tiyudo ka samoro ng'ama notemo moko ma early maturing kaka nyanya kaka alot kunde to samoro oyudo. Koro samoro dware ni ka weche gi igolonwa to mondo golgie kod practical examples manyiso ng'ato ni kik utim ma Timuru ma gi ma gi ma tunyalo yudo. Iwacho kanyo makare ahinya kendo gie thuolo ni inyisa ni Dominic Arodi, director mochung' ne migawo makoro chal mar kor lwasi e kaunti ma Siaya oseikore mano mar riwore kodwa e twak okinyi ma kawuono. Oyawre Dominic ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Ageno ni ichiew maber kendo boma ma Kisumu bende nitiere makare e okinyi ma kawuono. Ka wadhi mbele kod twak marwa to in bende karwaki e twak penjo mana mabende apenjo Buka Ochieng', jalony weche mag pur mantiere godo e studio ka. To Buka owacho ni e kinde ma migawo makoro chal mar kor lwasi oyango ni koth biro bedo matin, mano miwacho kanyo kod dho ngere ni near average kata below average, owinjo bed ni ung'iso jopur gigo mowinjo bed ni gitimo, cham mowinjo bed ni gipidho gi mago ma ok owinjo bed ni gipidho. To mokwongo, e kinde mane ukoro chal mar kor lwasi buwacho ni short rains kata koth matin machwe e kind dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 ok bi bedo e kiwango mamalo ahinya. Bende ne ung'iso jopur gino mowinjo bed ni gitimo, to ang'o momiyo mae timore ni koth ok wane ka nitiere kiwango maket kod mago ma seche moko nwanene higni mokalo? Dominic. Dominic Arodi, ageno ni iwinja, akia kiwinja e yo makare ka intiere e studio marwa e kaunti mano ma Kisumu okinyi ma kawuono. Penjo ma bende apenji kanyo, migawo makoro chal mar kor lwasi ne okoro ni koth matin machwe kind dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 en mano ma ok bi bedo kiwango mamalo ahinya. Mano miwacho kanyo kod dho ngere ne near average kata below average. Ma tiende nang'o? To bende ne uiko jopur e wi koth matin mabiro bedo ka chwe ma opogore kod mano ma gisebedo ka giyudo e higni mokalo chien. Arodi. Ramogo TV kuom miyowa thuolo mondo wawuo kod jopiny. Weche mokwongo kata nok awinjo, but now ayudo ni kipenja ni to be ne wamiyo jopiny thuolo, ne wanyisogi gino manyalo timore e thuolo mar dwe mar 10, 11 kod 12 miluongo ni short rain season. Adwa wuoyo e, adwa na amiye jopiny review mar October, November, December mane wagolo maber kabisa e dwe mar 9. Kenya Meteorological Department nowacho maber ni kuonde kaka Lake Victoria region ne dhi bedo gi koth matin kadok matin moromo kadok matin kabisa, kendo ne giwacho ni obiro bedo kod oro mang'eny kod oro mang'eny kod kodhe bende matin madongo dongo. Mano ne giwacho e dwe mar 9, kendo ka wang'iyo e koro mar kor lwasi nogo nogo ne wawacho gimoro miluongo ni a drought index, standardized drought index miluongo ni SPI. Ne wanyiso jopiny maber ni ka wang'iyo standardized drought index, ne wanwang'o ka donjo ei drought, donjo e oro ne ni malo ahinya, kendo no odwa bet malo ahinya e kwang'iyo standardized precipitation index. Kendo ka wachak wang'iyo gigo mwatiyogo, models mwatiyogo, achiel kuom gi ne jogo mabet olony iluongo ni Indian Ocean Dipole IOD, ne wang'iyo gimiluongo ni ENSO, ne wang'iyo MGO, MJO. Indian Ocean Dipole ne wanwang'o ka odhi nodhi negative, matiende ni koth ne dhi bet matin e East African region. Kendo kwang'iyo ENSO be ne dhi negative, by that time ne neutral but odhi negative. Koro kanyo ong'iye mogik to nwang' ka giduto gichomo negative, kendo odhi kaka ne wawache. Ka wang'iyo koth mar October, November, December, nwanwang'o ni odhi bet koth madhi chwe marach, matiende niya e kinde kod kuonde modhi chwe, nwanwang'o ka en koth madhi chwe marach, matiende ni odhi chwe kuonde moko, kuonde moko ok ochwe. To mar ariyo, kaluwore gi time, nodhi chwe ma marach matiende ni nodhi chwe samoro odhi chwe mang'eny to lal kendo kochako chwe mang'eny to lal. Koro nok en koth mane ne en koth manwang'o ni ok odhi bet koth maber. Koro bende nwanwang'o ni bende kaluwore gi liet bende wanwang'o ni dhi bet mang'eny e dwe mar 10, 11 kod 12. Kendo ka wang'iyo gigo duto, wanwang'o ni gitimore kaka ne wayudo gi e koro. To kata kiduogo e koro magwa mag counties mag Western Kenya, ma en Siaya, Busia, Kisumu, Migori, Homa Bay, mano e gima ne nitie kendo nwanwang'o ka ne wadhi bedo kod drought. Kanyalo donjo e koro mar kor lwasi ma Western Kenya ka, the peak mar koth, that is thoro mar koth, noduogo e October. Kendo koth ne chako dok matin kadhi November, December. Ma mano ok en gima kawaida. Thoro mar koth onego bed ga e November. To kata ka nyo ung'iye nyoro kaka nyo koth chwe, nyo wanwang'o ni thoro ne entiere October. Kendo nyo orumo e October no, ka wadonjo e November ka to kodhno koro chal ni oonge. Kendo ka wang'iye kata ka kodhi mbele pod odhi medo bet maonge, nikech gik ma akwanonu ka pod dhi mana negative. Gidhi ataro mar kaka onego gibedi. Erokamano. To mabende apenji kacha, gino mabende buka mantiere godo e studio mar e county ma Nairobi ka iwacho ni kinde ma usekoro bende ubedo kod thuolo mano mar kata sumo rieko ne jopur matindo manitiere pacho kae mar mondo mi unyisgi ni koth ma kamae unyalo pidho godo cham ma kama kata unyalo tiyo kode e yo machalo kamae, ahinya to ne jopur ma oketo geno margi kuom koth mar mondo mi gine kaka ginyalo pidho kata neno ni cham ma gipidho onyak maber e puothe mopogore opogore. Bende nitiere kaka unywako lwedo kod jopur kaluwore ni sani wanyalo yudo ni nitiere jopur moko ma seche moko giyudo lal kaluwore ni ne gipitho ka gintiere kod geno ni koth biro chwe maber, kata kamano en koth moro matin ma ok nyal kata seche moko nyak miyo cham nyak e puodho kacha. Arodi. Jafwambo Joyce, kinde ka kinde kwasegolo koro mar kor lwasi to waluongo jopur to kod sectors mopogore opogore, kendo waketo gi piny, wawuoyo kodgi e gik moko, e workshop moko mwaloso miluongo ni participatory scenario participatory scenario workshops. Ang'o miyo waluongo jopur? Ka waseloso koro mar kor lwasi, en tichwa mondo waluong sectors mopogore opogore. Agriculture waluongo water sector, waluongo health, waluongo various sectors mondo obed piny, public works, roads and public works. Wabet kodgi piny to waloso gimoro miluongo ni advisory e focus kata koro mar kor lwasi duto mwagolo. Kwawuok e workshop ni, ng'ato ka ng'ato kaka jo agriculture dhi gi advisories gi, ka ging'eyo ni koth madhi chwe thuolo ma kama kama onego watim go gima kama. E thuolo mar dwe mar 10, 10, 11 kod 12 ne wachako goro koro mar kor lwasi miluongo ni National Climate Outlook Forum, man wagole koro mar Kenya mangima. Anyalo paro ni waluongo jopur, waluongo jomamoko bende, mwaketo gi piny, ma waloso advisory matiende ni puonj kaka ginyalo dhi tiyo kod koth mantiere. Mane waketo gi piny e national, kendo kane waduogo e counties ka, ne wachako waloso gik mwaluongo ni workshop miluongo ni participatory scenario planning, matiende ni ng'ato ka ng'ato waluongo to wabet kode piny, to I mean experts in fields go waluongo gi waketo gi piny to giloso advisories kata puonj maluwore gi koth mantie. Ne waluongo jogo jopur go kendo ne wanyisogi kaka koth biro bedie. To maduong' moloyo, ka koth ka waseyudo koro mar kor lwasi to wawuotho e radio stations kod TVs kendo wawuoyo gi jopiny ni koth mantie biro chalo kama gi kama. Actually ka wanyalo wacho kora ka awuon nawuotho e radio FM radios mogwarore kendo nanyiso jopur ni koth mantie to odhi bedo matin, odhi bedo moromo to biro dok matin. Kendo nanyisogi maber ni wan gi thoro mar koth dhi bedo e dwe mar 10, to kendo kodhni dhi chako bet matin kadhi mbele. Koro wasebedo kwatiyo gi jopur maber kendo kata kaka kama sama wantie ni ang'e ni jopur mawinjowa wang' notiae ogoye tik jok mosebedo katiyo gi kor mar kor lwasi. To kata e national wasetemo kwawuoyo gi jopur kendo waluongogi wawuoyo kodgi e radio kata e TVs kendo anyalo paro ni ka ok wiya owil akia ni en season ni kapo ni asebiro e Ramogi ka but aparo the other season nabiro ma wawuoyo gi jopiny erokamano. Erokamano ahinya Dominic Arodi, Director mano mar Kenya Meteorological Department e county ma Siaya kuom leronwa okenge ma bende ukawo mar neno ni ka usegolo kor ka usekoro chal mar kor lwasi tuneno ni wach ma kamano kata milome ma kamano ochopo ne jopur e yo makare. Buka kaduoki e twak, iwinjo kanyo kaka Arodi oloso ni kinde mathoth gitemo ahinya mar mondo mi ging'is jopur kotudore kod chal mar kaka koth biro bedo ka chwe. Kata kamano, e kindegi ma koro migawo ma koro chal mar kor lwasi noseyango ni koth obiro bedo moromo lakini ok biro bedo jopur pidhe ahinya migawo ma koro chal mar kor lwasi osegolo koro margi. Kaluwore nowacho kanyo ni bende ne nitiere kaka ne gikoro ni oro bende nyalo bedo. Kata obedo ni koth biro bedo to ok obedo moromo, e gwenge moko bende oro nyalo bedo. Gin cham mage mowinjo bed ni jopur pidho manyalo bedo e kinde ma koth nitie matin moromo kaachiel kod e kinde ma koth onge, e kinde ma oro nitiere? Buka. Erokamano ahinya. Amor kawinjo kaka Bwana Arodi loso koa e studio ma Kisumu. Nitie gik moko mang'eny kapok adonjo e penjo mipenja, nitie gik mang'eny ma bende owacho kanyo ma bende daher ni bang' mani atwagie kode matin nikech abende an japur kendo an jatend jopur matindo to kawinje joga moko mowacho ni ne giyudo advisory kowuok e county ma Siaya. Ok pok adhiye kata e mbui mar county ma Siaya maneno advisory mane gigolo nikech kata ka gigolo onego bed ni ikete e mbui ma kata ka ng'ato dwa neno mondo osom mondo owach joge inyalo ng'eyo ni kadhi e mbui mar Siaya county anyalo yudo. To kata kowacho ni koth biro chwe moromo kadok matin kia ni moromo ni obiro chwe kanye to obiro bedo kodok matin ka en kanye tipenje penjo maber to ne giwacho ni wakulima ni unyalo pidho cham mane kanyo to koduoko lakini koro ipenjago we mondo anto mondo aduoki nikech kwayudo ka cham ok oyudo koth tiyudo kata joma notiyo kod mbolea mbolea ne makonyo koro iwang'o chamno. Koro matiende ni wach mar pi ni en wach ma moisture ni en gima muhimu sana e dongo mar cham ma koonge to cham nyaka tho. An aneno kuonde moko ma bel ma ji samoro ne nyalo paro ni ochayo oro ka bel wang'. Koro kuondewa mwaaye ka koth osebiro koro chiek kama, ne nitie oduma moro niluongo ni katumani to itime mang'eny ahinya e pinje mege Ukambani. Korwa kocha ne tinde aneno ka ok ong'eny ahinya to en wach mar daher ma jowa motelo ne migawo mar pur mondo orangie weche mege kodhi mar cham miluongo ni katumani ka e yore mag Ukambani nikech kari bad migawo mar timo research mar government ma Kenya owe ni KALRO. To iyudo ka KALRO ni moro ka moro omi crop ma oringo go mbele kaka KALRO ma Kakamega ng'iyo weche mag omuogo, KALRO ma Ukambani ng'iyo mag mar katumani, Nakuru ng'iyo wach mar beef, Naivasha ng'iyo wach mag mege dairy. Koro onego bed ni girange wach mar katumani mondo ochopnwa e pinywa kocha lakini crops moko ma bende wanyalo ringo go piyo piyo ka koth tin gin sana sana gin gige kaka alode kod legumes. Alode gin kaka spinach, kunde manyalo machua piyo piyo tiringo go e market ama konyi i weche mege chiemo e dala kumidakie. Kaachiel kod nyanya. Gin gik moko ma kokawo dwe moro achiel miwinjo ka Arodi wacho ni koth nyalo biro chwe matin ama machiegni moromo. Gik moko kaka alodego konyowa kabisa. Lakini kwadonjo serious to wayudo ka wang'e mantie mang'eny. Koro legumes kod alode mopogore opogore kod budho giri nyalo konyowa e yore ma seche ma koth tin. Ema wanyalo ringo go kendo nyalo miyowa chiemo Kendo nyalo miyowa gimoro matin mwatero e chiro mwanyalo uso mondo wanyiewgo gik moko mwaonge go. To tok ka migawo makoro chal mar kor lwasi ne osekoro kama, bende jopur ne o adjust mar mondo mi gine kaka gipidho gigo manyalo nyak mapiyo piyo, kose jopiny jopur pod onge information mi ywak miwacho kata ni e kaunti ma Siaya pod ikia kuma advisory ma kamano nochiwe? An jopur ma abedogo kendo mwalosogo onge moseng'isa ni noluong-gi ama ng'atgi moro jatendgi moro nodhi advisory scenario building in Siaya moduogo mo opimnigi mowachnigi ni ABCD magi emonyalo timo. Kang'iyo kata gwenge mwawuokie iyudo ka weche mag short rain gi moluongo ni OND October, November, December kochopo ji temo atema nikech kata koth mar chwiri chande samoro ok ober ahinya to cham mwayudo e puothewa kande bende tin. Puothewago bende tinde giduogo matindo tindo nikech population marwa idho to kuonde mane wapurego koro iyudo ka dak ji goye dala ji goye dala puothegi bedo matindo ma kochopo sach opon ji kendo ringo dok e puothegi temo ni kata ka tek giwacho ni kwer ok riam doyudie gimo matin. To iyudo ka ok oyud kaka noparo nonyalo yudo. Samoro bende iyudo ka japurni pesa mane en go matin monyiewo go kata kodhi ni, kodhi ni odhi owang' koro kendo oweye ka koro kendo enie modhier moloyo kaka nochako cha. To an gi kora kaka ang'eyo pok ayude advisory ama japur moro mong'isa ni ne wan Siaya ama jo Siaya mano obedo advice ni kik watim ma, kik watim ma, watim ma, watim ma, pok ayudo. To koro kaka ikela e studio sani ma aneno Arodi, yande nadwaro namba ne kabisa nikech an machiegni sana kod director ma Murang'a, waloso kode e weche mege puri. To nong'isa ni odhi rango na odhi rango na directors man mag Luo Nyanza numbers gi to pok otimo mano. Koro ang'e ni katieko ka abro tudra kod Arodi no mondo kadhi Kisumo kata kadhi Siaya abedie kode piny mondo ang'iye kaka dwakony jopurwa ma dala kucha. Iwacho kanyo makare ahinya kendo anyalo wacho ni kawuono ijahawi ibobedo kiyudo namba ne mar mondo une kaka unyalo konyo jopur mondo ging'e kit kaka ginyalo puro ahinya ahinya to e kinde ma ochwal milome ni koth ok bi bedo ka chwe mathoth ahinya. Arodi ang'e ni in bende intiere kod duoko minyalo gombo mar mondo mi iduoki kotudore kod gigo ma Buko owacho. Kata kamano inyisa ni wakaw yueyo madundo gi sani ka waduogo tabo bedo ka miyi thuolo. Nyakwara Ramogi Ajwang' kik idhi mabor wamodho pi matin waduogo. Tupange ushinde na Viusasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Mamilioni. Chon nilosoga blocks gi manual, lakini iyudo ka ji upgrade. Koro in be nyaka i upgrade. Koro upgrading inyalo learn through internet kata sightseeing idhi to ilimo kuonde moko ineno ni jogi timo nadi. Tijwa ni kidwa chake mokwongo ikwongo ing'iyo gimiluongo ni tools, working tools. Ok ng'i ni to in gi capital maromo nade, inyalo chake kata gimoro, at least inyalo kata chake gimoro kata na 20,000. Challenges mantie ni iyudo kok igo kwandi maber, profit iyudo ka tin. Seche moko iyudo ka imiyo ng'ato gowi, obudho kok ochulo. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial star 544 hash. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Apenji baba duoka Raila mane dwaro koso koso malaiko rwenyo kuma noorgie. Baba gikawa gombowa, apenji wuon osimbo dwokowa joluo. Raila ema ne dwaro koso, koso malaika orwenyo kuma noorgie. Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka Skiza tune mari, di star 811 star 343 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just 1,385 US dollars per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Hatutabaki hapa duniani sisi Be imanyo kit lamo mamulo chuny kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny ating'o bada abiro iri misango koricho onge mo wariwre kanyakla mondo wakelni adiera geno kod ote mar kinde ma wadakiegi Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Geno sana kende to eto enoresi Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa ariyo okinyi. Kik bayi. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak mar weche no mar Mbaka Oromo kama twak otudore kod bugo dero mar chiemo ahinya to gi sani maduol makoro chal mar kor lwasi e pacho kae noyango ni koth biro bedo ka chwe matin ahinya matin ma, kiwango matin mano mohewo kaka mago mosebedo ka nenore e higni mokalo chien. Mano koth matin mano winjo bed ni chwe e kind dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 higani. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod Dominic Arodi, director mar duol makoro chal mar kor lwasi e kaunti ma Siaya, kaachiel kod Buka Ochieng', jalony e weche mag pur. Dominic Arodi tudore kodwa ka entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Dominic, kapok ne wadhi e yweyo, iwinjo kanyo kaka Buka oloso, ka koro wacho ni moko kuom jopur moseloso godo mawuok e kaunti ma Siaya kono, kia kotudore kod koro mar chal mar kor lwasi mane ukoro ni koth biro bedo ka chwe matin. To bende openjo kanyo ni e kinde ma uwacho ni koth biro bedo ka chwe moromo, en moromo kanye to obiro dok chien e gwenge kaka mage? Arodi. Erokamano Nyamera Joyce kuom thuolo makende mimiyowa. Adwa wacho ni owadwa Buka chalna noa Siaya to ok ong'eyo kaka weche dhi Siaya wa koni. Nikech adwa nawuoye weche moko miluongo ni marwa mar dissemination kaka wakeyo koro mar kor lwasi. Koro mar kor lwasi kopogore gi workshop ma wacho ni iluongo ni PSP ni, wan gi yore mathoth mwakeyo go koro mar kor lwasi. Kendo e Siaya County watiyo gi agricultural department mang'eny kabisa ma bende giloso group gi moro miluongo ni CGS Long Range Campaign, kaka maro napo niket ni CGS Short Range Campaign. In fact, the CGS Long Range Campaign ni jo agricultural experts ma Siaya County tiyo matek kabisa kendo gitemo tiyo gi kod ma iluongo ni CGS Long Range Campaign. Taneno ka ginyiso jopur, in fact kaka for example sani ma koro drought nitie ni, an gadier ni the fisheries department ose advise jopur e weche mag pond fishing ma jopur man gi rech mapok olosore maber onego ang'eyo ni gisenyiso gima onego gitim. To kopogore gi CGS Long Range Campaign, wantiere gi WhatsApp group mang'eny. In fact, an gi adwa na mana na mention adek kende kaka Smart Farm. Smart Farm oting'o agricultural farmers gi, farmers group, farmer groups mang'eny kabisa. To atero ga weather forecast e group gi weekly kod seasonally. Taneno ka gitiyo kode kendo ki, atemo mondo ang'i ane e group no jogo mo oelo forecast gago taneno ka ging'eny. Machielo iluongo ni agro consultancy group. Agro consultancy group bende oting'o farmer groups mang'eny kabisa, farmers mang'eny kabisa. Gin kanyo be aore information. To kopogore gi mano, waseseyudo thuolo mar wuoyo gi jopiny e radio stations mogwarore. Ok ang'e kata oyiena mondo a mention gi. To wasebet ka wawuoyo gi jopiny e radio stations mogwarore e kinde ka kinde ma wagolo seasonal forecast. To be kopogore gi mano, asebet ka adhi e radio stations, local radio stations gi mondo a update jopiny e lokruok mobedoe e koro mar kor lwasi. Koro miya akwayo wadwa Buka ni en bende otudre gi jopiny, odonje grube go, to obiro yudo focus wagi kabisa. To kata kaka owacho no, ka wang' osemiya contacts eke abiro soye kanyo. Adwa nawuoye weche mag weather forecast gi maber. Asewinjo ka owadwa osetimo makosa moro ka owacho ni awacho ni koth dhi chwe matin e dwe mar achiel. Ok awacho kamano. Dwe mar achiel e kinde ma kawaida en dwe ma wan ga gi oro kabisa. Unless ni koth ni wan e season miluongo ni La Nina. Mano eka koro wanyalo yudo koth e dwe mar achiel. But kopogore gi mano to dwe mar achiel en thuolo mar oro nikech en be ma jopur tiyo kode e pur. Ndalone ma piny tuo koro gipuro e dwe mar achiel kod dwe mar ariyo. Koro kindego unless ni in gi kwa midwa yude pi, inyalo pidho alode, jogo modak e tie aora, jogo mantiere gi pa, gi water pans machiegni, ginyalo puro alode. Kok kamano to onge kaka inyalo timo alot e dwe mar achiel. Dwe mar achiel nyaka ibed ni in gi pi machiegni e kinde ka kinde. To kendo thuolo ma koro wadhiye ni tapani dwe mar achiel dhi bet e dwe motwo. Nimar wan e kinde mar La Nina, weak La Nina, La Nina mabet yom yom, to en La Nina. Koro ok wanyal bet gi koth e dwe mar achiel, kendo ok wanyal bet gi koth e dwe mar ariyo. Kata ka gintie to en mana kodhi matindo tindo ma bende ok nyal timo gimoro. To koluwore gi weche mag dissemination, to aseluwone maber kaka wanyalo, kaka onyalo yudowa. Actually in Siaya County, unless ok ang'eyo, but e Siaya County to wamako maber kabisa kendo jopur mohero weche mag koro mar kor lwasi kalewo gi koro mar kor lwasi mar week ka week to gigochona kendo gipenja nang'o timore. Koro mano be miya moral, mano miya chir kod mijing'o mar wuoyo gi jopur e yo makare nikech ang'e ni kare gitiyo gi girani. Erokamano. Tiwacho kanyo iwacho kanyo ni dwe mar achiel, Rodi iwacho kanyo ni dwe mar achiel, mano ma higa mar 2026, wanyalo wacho ni onyalo bedo ni bet obedo motwo kata wanyalo bedo kod oro. Un kaka jogo ma koro chal mar kor lwasi, inyalo wacho ni oro no obo bedo e kiwango machalo nade? Obo bedo mano marach ahinya koso obo bedo mano ma seche moko wanyalo wacho kanyo kod dho ngere ni en bearable? To jopur oikore e yo machalo nade mar neno ni ok wabedo kod nok mar chiemo e pacho ka? Ahinya to gi sani mwatwako otudore kod bugo dero mar chiemo e pacho ka. Arodi. Erokamano. Adwa wacho gi chir mang'eny ni kaluwore gi kaka conditions kata gigo mwatiyogo e koro mar kor lwasi chalo, dwe mar achiel odhi bedo oro ma opogore gi mamoko. Nimar wachako neno ka November nitie oro motegno, kendo waneno ka December bende oro dhi bedo nikech koro ka wadonje e thoro mar La Nina no, dwe mar achiel odhi bedo oro motegno. I mean, oro ma ok wanyal wacho ni oro moro mayot kaka wang'iye. En ani warito mondo wayud koro mar kor lwasi wa mar January, but kaka gik moko dhi to waneno ka January gi February dhi bedo matek e yor oro. Erokamano. Buka ka duoki e twak, iwinjo kanyo kaka Rodi owacho, gin e jogo ma olony e koro chal mar kor lwasi kendo gin ema kinde mathoth gineno mbele. Kendo ka giseneno mbele, gino mabro bedo katimore kaluwore kod chal mar kor lwasi, ero gichiwonwa wach. Ero koro osechiwonwa wach ni dwe mar achiel obo bedo mabet nitiere kod oro. Sani wantiere dwe mar 12, kawuono en chieng' tarik 4. Wadong' mana kod ndalo matin kende to wachopo e dwe mar achiel mano ma higa mar 2026. Jopur nyalo tiyo kod yore mage mago mag neno ni kata cham magipidho bende nitiere yore moko ma inyalo ti godo makare manyalo konyo japur ma en yuto mare wuok mana e pur kacha mar mondo mi kata oro ma kama obiro to yud ka wantiere kod chiemo moromo, japur nitiere kod chiemo moromo to kata chiemo nitiere mano minyalo usi kata manyalo bedo e dero magwa mago mag kano chiemo e pacho kae. Obed yore mago mag kata kuoyo pi e puothe tinyalo time e yo machalo nade? Kaluwore ni ang'eyo ni kuoyo pi e puothe be kok otim maber nyalo kelo ajema ne cham moko e puodho kanyo. Erokamano Joisa. Tich bedo matek kabisa kosebedo ni koth onge kendo keche mabiro kendo dhier medore. Lakini kapo ni kaka Rodi wacho dweche ma koro wachomo ni en dwe mar oro kabisa, ok ang'e ni chien kanyo owinjo nade nawacho ni dwe mar achiel koth biro bet, aparo ni ok owinje maber. Lakini kochakre dwe mar 12, dwe mar 1, dwe mar 2 bedo ga ka oro ng'eny. To iyudo ka gwenge ma kochande wabedo blessed kod yore mag yudo pi kendo gwenge moko ma Imbo kata nyocha nan Rusinga. Rusinga en island ma bende oluor gi pi, Homa Bay kata na Migori, counties wago duto nigi pi machiegni, ok mabor ahinya, to kata gwenge ma bende ni machiegni go, machiegni gi pi, be pod iyudo na ka weche mege kech gi ng'eny ang'enya. Koro kata kapod adok machien, awinjo ka Rodi nowacho kanyo ni gin kod dissemination platforms mang'eny ma gilose gi wakulima kendo ofeel ni jogo tiyo kod gik ma giwacho nigo. To an nyocha kata kawuok Rusinga ma aringo ma ng'ado Lwanda Kotieno, aringo e gwenge ma Uyoma go, adhi Asembo, adhi Imbo, adhi Gem, aneno mana ka cham manie puodho gin cham mane wakulima, jopur mane tiyo manopuro puothego chal ka gima lony mar kor lwasi ma Arodi wacho ni chal ka gima information no nok ochopo nigi nikech king'iyo tineno ka cham ok dhi maber e puodho matiende ni ok ne gin gi knowledge ni koth mabiro ni dhi bedo matin to kata ka ne gin go chal ka gima nowachnegi ni nyalo bedo moromo to kendo nyalo bedo noduogo matin. Nitie kaka samoro information bende kowach to japur yudo tabu mang'eny ahinya mondo owinj ni gini omino ang'o kaka jogi wachoni. Lakini kaduogo e wach miwachona cha mipenja no en ni ka wan e gwengewago nitie kaka wanyalo temo timo gik moko kaka iluongo gi dho ngere ni conservation agriculture ma puodhono kimule timule matin kabisa, minimal tillage ma en kata kidwa ni ipidh gimoro tipidho apidha mani burno kende ema ipuro tiketo iketo kodhi nino tiwe aweya lum lumno konyo i retain moisture mantie i lobno. Nitie gik moko kaka iluongo ni climate smart agriculture gi dho ngere ma bende jowa tiyogo. Aeto nitie moko miluongo ni agroecology matiyo kod science masani to kendo otiyo kata kod culture kod traditions mane dayewa ne tiyoga go e yudo chiemo ka. Koro sani kaka wang'iyo waneno ka chal ka gima wadok kaka ne dayewa kwerewa chon ne puro ga cha. Nikech waseyudo ni pur ma nyasani ni oseketho gik mang'eny kabisa. Koro agroecology sani obiro kendo nitie nyaka strategy mar implementing it. Ok ang'eyo ni Siaya ochopo kanye lakini nitie counties moseloso strategy gi ma giringo go kendo giloso gilokre go e yore mege pur. Iyudo ka wang'iyo ni health mar soil ni kuma chiembwa ni aye, soil ni health mare ochal nade? Kwang'iyo ang'iya to ogolonwa ang'o? Ka kwang'iyo ni kuma oaye ni, ang'ono mwaduoko ni soil ni mondo wayud go chiemo maber maonge kod chemicals. Koro kwadok kuonde mwantie to koth onge, wang'iyo gik moko kaka mulching. Nikech kata kiketo pi to kikete oboke moko ma geng'o chieng' mondo kik kaw evaporation pigni. To kata kiolo ni pi nalodi no, to pigni ringo aringa. To kikawo lum, pot yien moko mibiro mi ipedhi puothino, tiyudo ka kiolo pi to pigno bet e lowono kuom muda mrefu ka alodhe nigi tiyo kod pigni. Koro magi gik moko ma ka wan kod jopur kendo watimo ni mondo gitemie tiyo kod rieko kailagi mondo wayudgo chiemo seche ma koro kor lwasi opogre kendo seche ma koro wach mege koth oringo mowewa itabu man nitie sani. To nyaka sani bende magi gin tiegruok ma jopur nitiere godo moromo ma ginyalo neno ni gikasre gi tiyo kode mar mondo mi kik wabed kod nok mar chiemo kochopo dwe mar achiel higani? Joyce, kawachoni gadiera, jopur man gi rieko kaila mwalose gigi tin kabisa. Kata kidhi e gwengewa kane inyalo yudo ka ng'ato temo to king'iyo tineno ni en kod nia maber ma mondo olos chiemo, mondo obed gi chiembe kendo oyud gimoro monyalo dhi uso. Lakini rieko ni oonge go. Koro dakwayo mana jowa manie migawo mag pur, Migori, Siaya, Kisumu, Homa Bay, ni ere kaka digiti kod riekni mwan go gi, ere kaka digiluongwa mondo wabed kodgi piny ma mondo wabende walosie kodgi ka gin kod allocation mo matin wapuonj jo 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 jopur nikech sani chon ne nitie gima nitimo ni extension service ne en supply driven ma ofisa mondik gi sirikal ne wuok kendo dhi train farmers miluongo ni TV train and visit. To sani koro mano ne ging'ado oko ka in kod tabu in ema idhi ir e ofis. To kidhi ir ofis bende obiro nyisi ni oonge kod yore monyalo chopogo i puothi. Koro samoro gik mowachonigi, owachonigi to okone kaka puothi nochal. Ma kapo ni jowa ma counties magwa ma Luo anyalo ketowa kanyakla mondo wabed ni wanyalo wuok nigi oko mondo walos nigi kod jopur mondo obed kod riekni mang'eny ma ginyalo tiyogo e yore mag loso chiemo gi mwandu seche ma koth onge ni nyalo bedo maber kabisa nikech pinje kaka Israel gin pinje manie desert tiyudo ka samoro gin gi chiemo mang'eny molowa to wan to wan gi pi kendo wan kod temperature maber kendo wan kod lowo manyalo nyagonwa chiemo tiyudo ka gik moriwo bed ni wawacho mondo okonywa weche moko no ne miwacho. Aneno kiketo jatend migawo mar omenda kawacho ni gidwa mondo gibed kod airport manyasani. To kang'eyo ni airport no en moro mane mibet kod airport manyasani to jogi to nindo kech. Berna ka jowa nigi chiemo moromo kendo nigi pesa moromo e ofukgi lewo e gwengegigo to nwaringo kwagero gimoro mang'iso giso gimoro makoni to koni to jowa fight kod tuoche moko ma ikelo because of malnutrition. Arachna kabisa. Arodi karwaki e twaka, in kaka jal ma ochung' ne migawo makoro chal mar kor lwasi e kaunti ma Siaya. Iwacho kanyo ni e yo makare ni usebedo ka utemo mar mondo mi utudru kod nyaka kod jopur maneno ni milome ma kama ochopo negi e yo makare. To kinde ma utudoru kod jopur e neno ni milome mano mar koth biro bedo matin to oro bende iwacho kanyo ni dwe ma okwongo ma higa mar 2026 oro biro bedo e Januari mano mar higa mabiro. Be usetemo mar mondo mi un bende utiega ne jopur kata utudoru kod migepe matiego jopur mar mondo mi jopur bende obed ane kod rieko mar ng'eyo yore mamoko ma ginyalo miyo cham yudo godo pi e puodho kopogore kod koth machwe kinde ka kinde? Arodi. Abuka owacho gimoro maneno ka odonjona maber ni nitie kaka wawacho wechewa mag koro mar kor lwasi gi ma samoro jopur ok winj makare nikech kwawacho ni koth dhi chwe moromo kadok matin ober mondo wawache ma japur winje ma owinje maber. Moromo ni en mane? Moromo en koth machwe ga kawaida. Japur ka japur ong'eyo ni ka koth chwe to onego bed maromo kama e thurwa ka kendo onego chwe sama kama nyaka sama romo kama. Matiende for example kwa kawo koth mar October, November, December ma dwe mar 10, 11, 12 en koth monego chwe kochakore dwe mar Siaya mar pinywa mar Siaya ochakore dwe mar 9 nyaka dwe mar 12. To ka koro odwa chwe matin ne kanyo, to kanyo ema wache ni distribution ne ka kodhi chwe tin. Kodwa chwe matin mopogore matin molok mokalo kanyo. Koro be nyaka japur tang' ni to ka ochwe ga kama to koro ang'o monego wapidhi. Koro miyo languages gi be wasetemo duoko gi, wasetemo keto gi mayot ne japur kabisa mondo owinjgi, kendo jopur machiko itgi ne wechewa mag kor mag kor lwasi, tapani sani to koro winjowa nikech wasetemo keto gi mayotie mogik mondo jopur oyud kaka winjogi. To adwa wuoyo kaka wawuoyo gi jopur. Penjo mipenja ni ere kaka wanyalo wasewuoyo gi jopur mondo oti gi gigi mwawacho kaka koro ma koro somo wawacho ni biro bedo koth dhi bedo matin. E Siaya County to kata counties wa mamoko bende wan gi gimoro, wan gi koro mar kor lwasi 3 ma watiyogo. Watiyo gi koro mar kor lwasi ma wagolo ka juma ka juma, koro mar kor lwasi ma wagolo dwe ka dwe, to kod koro mar kor lwasi ma wagolo bang' dweche 3 ka dweche 3. Koro mar kor lwasi ma dweche 3 ka dweche 3 ber gi japur nikech otimo go planning ma long range mondo ong'e ni to ka koth dhi chwe chakore dwe mar 9 apur puodho dwe mar 8, achak abed na osebed na asepuro puotha koro akomo dwe mar 10 kata dwe mar 9. To koro mar kor lwasi mar juma ka, mar juma dwe ka dwe bro update dwe mar dweche 3 gi. Matiende ni nyalo bet nitie lokruok e kind koro mar ei koro mar kor lwasi mar dweche 3. Koro mar dwe ka dwe ni bro update mar dweche 3 gi. To koro mar kor lwasi mar juma ka juma ma jothurwa ma Western Kenya ka kanwatimo gimiluongo ni scoping nonyisowa ni ber kodgi kabisa. En koro konyi e short term range planning gi ma kaka inyalo timo, inyalo timo top dressing, kaka inyalo timo spraying, kaka inyalo doyo. Koro e koro mar kor lwasi gi wachiwo advisory kaka nawacho cha, giduto wachiwo advisory ne japur e gima onego otim. In fact kata kidhi e koro mar kor lwasi wa mar dwe mar 10 gi 11 gi 12, idhi nwang'o piny kanyo kwa keto advisory ne japur kaka onego timre gi gigo mabiro sani gi koro mar kor lwasi mwaketo no. E wik ka wik waketo advisory, e dwe ka dwe waketo advisory. Koro miyo jopur ang'eyo ni jopur matimo ma follow maluwo koro mar kor lwasi to ok nigi chandruok ahinya. But nitie gimoro ma bende anyalo wacho ka. Japur nigi yiene moro. En gi yiene moro ni wawa tem, Nyasaye nitie. Sama koro mar kor lwasi gi be ok jabedo ga maber kaka owachgi. So inwang'o ka ng'ato timo adier kaka wadwa Buka ne wuoyo, onego wakom kaluwore gi koro mar kor lwasi. Nitiere jogo manyo nitie kuonde moko manyo ging'eyo nyo kanyo wanyiso ni koth tin to ok onego pidh kata bando. Onyalo bukore abuka to pidho muogo e ma yo mang'eny maduong' kabisa. Obukore apika to pidho rabuon nikech rabuon nyalo resist. Omuogo nyalo, rabuon nyalo nigi teko mar siro chieng'. Omuogo nigi teko saidi mar siro chieng'. Tineno ka ng'ato timo atima gige kaka ong'eye ni Nyasaye ong'eyo gigi biro mana chiek. Koro miyo wakwayo jopur ni be owuog e paro okawe koro mar kor lwasi ma serious mondo kwa miyogi to gitiyogo, giwe temo kaka ne minewa gi deyewa gi temo chon. Nikech koro kaka ma kawuono ni to ang'e ni nitiere, asebet ka chunya lit ahinya kawuotho e kor piny kaka wadwa Buka wacho. An be awuotho to ago wang'a e puothe, kata nyocha achomo Homa Bay, aneno puothe kaka chalo. In fact kineno ka puoth ng'ato wang' to en puodho mokete nyaka fertilizer, okete gik moko duto. Inwang'o ka puoth ng'ato, I mean, puodho wang' at a very low age, kapok kata kogolo osembo. Kichomo Siaya ka kisewuok oko Lwanda ka, puothi lich ma onego iywag puodho nikech bando iko to wang' at that age, at that stage moike no. Kibiro thurwa Kano ka to koro wang' zaidi nikech inwang'o ka bando otimo atima yellow, osewang' nikech oonge otherwise. Koro miyo akwayo jopur ni bende mondo wachik itwa ni koro mar kor lwasi. Ila manyo wawacho ni actually aneno ka en accurate kabisa. En very accurate kaluwore gi koro mar kor lwasi mane wawacho. Koro miyo wachikuru itwa ne weche mag koro mar kor lwasi Wakaw gi seriously. Ang'eyo ni biro miya thuolo mondo awuoye weche ma, e weche ma koro mako lwasi motudore kod energy, motudore kod water supply, motudore gi habitat, nikech magi duto wadhi yudo mbele ka. Kwang'iyo kata kwakawo weche mag energy, an gadieri ni ka koth ka oro dhi kaka wadhi ni, wabiro chako yudo weche mag rationing, power rationing, nikech pi dhi dok matin. Kwadok e weche mag pur, especially pur mar pond fishing, an gadieri ni jogo manyoketo ok otimo timing maber biro golo rechgi kapok oromo, nikech ponds ma gipuro gogo kata water pans go biro tuo. Koro miyo ang'e ni biro miya thuolo mondo awuoye kod, nikech mae thuolo ma Nyasaye omiya maber mondo atem nyisogi ni gitang' chon, nikech kik ng'ato bed gi geno moro mbele ka moro malich ni koth dhi chwe ni biro pong'o pond na, ni kia Nyasaye ong'eyo wang' nokony pond na ni to koth to onge. Koro miyo ang'e ni thuolo abo yudo matin mondo wawuoye. Erokamano. To mana kar dhogi kanyo, kar dhogi kanyo mana Rodi, wechego mago mag pith kaachiel kod kata wechego mago mag rech, mana kama iwuoyeno, kinyalo mana lieko ne nyakwara Ramogi, nikech thuolo bende waonge godo mang'eny ahinya okinyi ma kawuono, dong' mana gi dakika matin to wabobedo ka watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Ji oikre e yo machalore nade? Kata kamano ing'isa ni akaw yueyo madundo gi sani. Bang' yueyo mwakawo, ibobedo ka ing'isowa kotudore kod wechego mag energy kaachiel kod kata wechego mago mag pith mag rech ma itimo e fish ponds mopogore opogore. Nyakwara Ramogi Ajwang', wakaw yueyo madundo. Ote magi bende abobedo kasomo bang' yueyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor. Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi lewo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Ohala ni dwaro tich mar ratiro kendo wuoyo gi customer e yo moriere. Customer unyalo winjoru godo kodwaro gimoro mondo ilosne. Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa kapok wadhi mbele kod twak marwa. Engineer Lazaro Kanyamboka wacho kae ni agriculture is the backbone of our economy. Ber dockets mamulo kar agriculture iketo e joma nikod wisdom kod lony mathoth. Kendo nyaka gibed joma dhi sumo paro oko kaeto okelo o apply within. Wacho ni docket mar pur kik ketie sycophants ni imiyogi reward. Agriculture ka ber to kata counties magwa dhi bedo less on dependence kendo gibiro collect more revenue ma joko bimanyo rieko jomoko bimany rieko kuomwa. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Ote mamoko ma nyakwa Ramogi Ajwang' chwalonwa onyisa kae ni Mbaka Oromo ler Gem Siaya an Malaki Orondo kagolo pacha kuom koro mar lwasi manene ogol kod Met. Aneno ka ok nene en kare nikech nene giwacho ni koth dhi bedo matin to kar bedo matin to olal chuth ma piny otho. Otho marach ahinya gema kaeri. Advisory ma Arodi wacho ni nene ok wawinjo. Omiyo gima Arodi wacho no ok en adier. Mano pacha Malaki Orondo onenowa ka entiere Gema e kaunti ma Siaya. Kenneth Ochieng' bende wacho ni sirikal nyaka koro ng'i kaka ginyalo subsidize basic commodities for common mwananchi. Owinjowa e yo makare ka entiere dala mano mar Kamuga Kamwala. Mago mana moko kuom ote ma nyakwa Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok mano moriwo nambwa mar ote machuok 236 000. Ote machielo wacho kae mano mar Malaika kendo wacho ni kogolo pache mano wach machielo ma ok wawuoye sani. Mano golo pache kotudore kod wach mano mar nurses manitiere e kaunti ma Siaya. Nyakwa Ramogi Ajwang' med chwalo ote magi kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Abo bedo kasomogi e kinde ma wadhi mbele. Ka wadhi mbele kapok adok ir Arodi ka entiere studio mare e kaunti ma Kisumu Buka nyaka sani wach ma bende Arodi otemo mana mulo matin. Ang'e ni kopogore kod pur wantiere kod wechego mago mag pith, mago mag jamni kaachiel kod kata wanyalo wacho ni chiaye mamoko. Jogo mapidho kata jamni, jogo mapidho rech, jogo mapidho kata mwandu mamoko onge makare kinde manitiere oro dhok jayudo pek mano mar kata chiemo magichamo. To ang'e ni en jalony e wechego mag pur kaachiel kod pith. Jogo manitiere e sekta mar pith to winjo bed ni ikore e yo machalo nade. Ahinya to motelo ne dwe mokwongo, kalo ni dwe mokwongo ema seche moko nyalo bedo marach moloyo kata sani. Ka sani dweche ma koro wadhiye ni ka kiluwo weche mege jamni bedo matek kabisa kendo ibiro yudo ka gwenge moko nitie ma jamni especially dhok, diek, rombe jomoko nyalo biro wito jamni ma gin go kendo mano bedo asara maduong' kabisa. Nitie kuonde moko maneno ka samoro government golo advisory ni jok man gi jamni mondo offload oter ni Kenya Meat Commission giyudie pesa nimar ka koth biro duogo kendo to ginyalo nyiewo go moko machielo mondo gidhi mbele kod pith margi. To samoro iyudo ka japith nigi attachment kabisa e jamni ma en go no ma ok odwa ni mondo otere e chiro, ok odwa ni mondo ousne kata ng'ama midekre omako madwa ni mondo en gi liel mondo oterni weloni jomobiro e liel. Odwa ni mondo obed kod dheni ka to oro biro mapek, chiemo bedo ni lum onge to ng'atni ibiro yudo ka owito dhok kata rombe kata diek. Koro gima duong' kabisa ni oro ka nitie tiseng'iyo maber mineno ka weche mege lum dhi bedo mapek. En advice ma samoro wuok i midienge mege sirikal ni mondo jamni ma in go ka kinyalo yudo ng'ama nyalo uso ni machiegni to mondo i offload ni Kenya Meat Commission omiyi pesa, ibed gi pesa ni ofuki kinyalo timo gik moko machielo to itimgo, to kinyalo rito ka kendo koth oduogo tinyiewo go jamni machielo tidhi go mbele. To kata koweyo mag dhok machamo lum, pod wan kod gik minyalo pidh kaka iwacho ni rech ma ji sani kidhi gwenge ma Imbo kata ma Homa Bay, king'iyo nambwa no kikadho tineno ka fish cages nitie mang'eny. Fish cage en gima kata koth nitie kata koth onge, en gima odak e pi kanyo, nyalo miyi lokruok mari yore mag yudo mwandu. To gimoro kaka gweno en gimoro ma wasebedo kwapidho, to ng'enyne wabet ni wadak gi gweno kwapidho gweno. Iyawo ne ayawa gokinyi to godhiambo kendo ilorone. Uromo aroma e dhoot kanyo, lakini ikia ni gweni ni chamo ang'o, ikia ni odak nade, to kotok atoka tong' ni to samoro idhi ichielo. Ok wadak kod, ok wapidh gwen kaka owinjore. To gweno no en gima nyalo loko ngimawa ka koro wachopo e kuonde ma koro oro ng'eny. Kwanyalo pidho gwen, kendo wanyalo pidho gik mwa nyalo bedo ni nyalo dhi mbele ndalo ma oro nitie. Nikech ka kwatimo mano, to wabiro yudo ka weche mag puodho ndalo onge gima wayudo, to gine koro ka jamni koni ma in go matin, bende ka kigo kwano maber, moko nyalo biro tho, to ka in gi rieko mowinjore, to ok inyal ng'eyo to mage gi mage minyalo bedo go ndalo ma oro nitie. Nikech gweno kata ka in kode, ndalo ma oro nitie no, bende ka nyithind gwen go boro success rate margi ni malo kabisa. Yore mag gi biro wuok gokinyi ka gidonjo itho mamiyo gwen tuoche moko mopogre, bronchitis, infectious, mago bedo ni onge. Koro ndalo oro no kendo success rate mar gweno no, nyathi gweno mondo owuog gi tong' matoye molokre gweno, yot kabisa moloyo ndalo mag koth. Koro joluo oripo bed ni wamiyo riekni kaila gi ma mondo giomb go dhier ma samoro donjo e gwengewa mang'eny. Erokamano ahinya kendo ilero kanyo makare. Dominic Arodi, ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu, itemo menyo kanyo weche motudore kod wechego mag energy, water supply, kaachiel kod wechego kata mag habitat, mago mag rech ma ipidho e ponds mopogore opogore. Kendo iwacho kanyo ni e kinde ma koth obedo matin to wechego mago mag sitima bende nyalo bedo ka nok kendo nyalo kelo wechego mago mag power rationing, kata neno ni gwenge moko bedo gi stima sani to gwenge moko ok obedo godo. Gi sani ang'o mowinjo bed ni itimo kata jopiny nyalo ikore nade ahinya to ne kinde no kapo ni onyalo biro mbele ka Arodi? Erokamano kendo ago erokamano mathoth. Owadwa Buka olero kabisa chandruok ma oro nyalo kelo, to kata solutions be ogolo ne chandruok ma oro dhi kelo, kendo kanyo awinjo kowacho maler kabisa. To adwa wuoyo e weche moko ang'wen kata adek, kaka e yo energy, economy, ecosystem, water supply kod social effects. Koro kachako gi energy, energy nyalo bedo gi ng'ikruok e kinde mwadhiegi nikech pi ma watiyogo, energy mwatiyogo sana sana en hydro mawuok e pi, to pi ma watiyogo thothne giwuok e aoche miolo e dams ato loso hydro power. Koro dams gi level gi nyalo dok piny nikech oro mantie, koro koth dok piny. Koro kanyo jopiny oikre ne water ratio, I mean, power rationing, nikech kochomo ndalo dweche 2 3 to obviously wadhi bet gi low production nikech pi tin. Then economy waneno ka kaka wadwa ne wacho wan gi low agricultural production, to bende en aena like production no tin kabisa. Koro wakoni jogo ma oyudo gimoro matin otem kano, especially e yor agricultural production otem kano, nikech e kore mbele ka nengo mar gigo mwatiyogo kaka gig agriculture gi be dhi malo nikech gitin. Koro jopiny gigo ma in go matin watemo mwayudo matin wakanuru, to kendo kata atemo wuoyo ka wuoyo gi county governments kata national government ni the county governments onego teme silos kata storages ma gin gogo gitem kungo mondo okony jopiny e kinde mabiro mbele ka. Ok wang'eyo ni oro nyalo gik karang'o, nikech gima ang'eyo ni ka dwe mar 11 ni onge koth, dwe mar 12 bende nyalo bet ni onge koth, to dwe mar 1 gi 2 to onge ga koth pile. Koro mano wan gi dweche 4 moridre ma ka ok wa, to kendo kata ka wakomo, komo ibiro ke kata dwe mar 6 7. Koro gigo ma wan go duto, wan gi dweche mokalo 6 ma wadwa bet ma gitin gi matin gi chiemo. Ecosystem wadhi bet gi ecosystem habitat loss matiende ni inyalo nwang'o ka kuonde man gi bunge iyudo nwang'o kong'ere dwa mana nolar kod yudi nikech gidwaro chiemo e utewa ka gidenye kuonde ma gichieme. To bende nitiere gik moko ma jatugre gi weche mag oro kaka wildfires. So sama wildfires go timore, ibo nwang'o ka habitat mag lee mamoko bende koro okethore, matiende ni moko biro dwaro mana omany utewa kata miechewa kuonde mwadake, kuonde mancha gidake okethore. Water supply kadoke en ni water supply be biro bedo gi ng'ikruok nikech pige mwatiyogo gin mag koth to giwuok e aoche to matin ma wagolo e nam. Koro thothne wadhi nwang'o ka pi mwagoyo ne jok ma water suppliers, service providers gi goyonwa dhi dok matin. Matiende ni ji duto biro chomo mana pi tap kata pi ang'o nikech pans kata dam, water pans gi kata gine moko matindo, bugni matindo mwakunyo ne pi gi dhi dok matin kata dhi tuo. So wanyalo bet gi supply mar pi matin. Koro samoro amora ma koth nyalo chwe nikech ok wawacho ni koth ok chwe flat. Inyalo yudo occasional koth moko matin. Wanyalo harvest mago to wakano to watiyogo. On health issues wan gi heat stress. Nikech kaka wawacho ni ne wakoro ni liet dhi bet mang'eny. To adier kata kuneno nitiere a lot of nitiere discomfort mathoth ahinya e sani. Kosechakre sani kiwuok oko karomo saa 4 tineno ka piny obari ndas. Heat stress ni rach kod jogo madongo kata jogo man gi terminal illness, tuoche ma ji bedo go gi. Koro heat stress ni to aparo mana ni jopiny jomadongo nyalo temo bet e tie yien, though tie yien kuro be liet nitie. Wanyalo ketore kuonde ma huyanga mondo wayud kaka wayude yamo moro matin. Katieko mogik to anyalo wacho ni ok ni mogik, thuolo pod inyalo meda, to anyalo wacho ni nitie jogo ma ok yud koro mar kor lwasi nikech nyaka respond ne weche moko ka. Nitie jogo ma ok yud koro mar kor lwasi kaka owadwa ma wuok Gem cha. Owacho ni koro mar kor lwasi ma owacho no ok one. Akwayo ni ka waotieko to onyalo konya gi contacts. Wan gi grube mang'eny mwakete ji to yudo koro mar kor lwasi. Kendo e grube go nitie nyaka advice ma gitimo kendgi. Inyalo nwang'o ka ng'ato kone adwa uso dienda, adwa uso dhianga, to iwinjo ka owadwa cha wacho ni kaka horo nitiere wanyalo dispose of gine dhok mang'eny kata diek mang'eny mabiro chandowa gi oro. Koro grube gi nitie kaka ji advice jowetegi to kendo gi advice jowetegi e weche mag pur. Koro ok ni nyocha ok wagolo koro owadwa gi mionge to tudruok samoro ok wasetudore kodi maber. Koro ok nyocha wagolo advisories nwagolo. To nitiere e Gem, nitiere kibiro Wagai ka, nitiere county iluongo nang'o, jok mochung' ne county weche mag agriculture gi. Owadwa Simolo ni kanyo, nyaka bed ni ing'eye ka in japur adier. Koro itudri gi owadwa Simolo, biro miyi wachgi kaka waoro negi kendo kaka omiyo advice, ochiwo advice, o append advice ne e advisory e forecast kata koro mar koro mwagolo. Ka ok kamano to wapidhuru yiende kuondewa duto mondo wapidhuru yiende nikech yien ni be nyalo duoke liet mar chieng' piny samoro, sama oyweyo to liet mar chieng' oduoko piny to bende koth bende oywayo. Kaka oywa koth wanyalo explain bang'e. To kaka yien ywa koth wanyalo explain bang'e. Tudre uru gi forest expert conservators u mondo omiu yiende munyalo pidho, obed indigenous trees, obed trees mage, kik wapidh apidha yien abara mach. Owete jatendwa mar conservator ma Siaya nitie kendo en ng'ama rich chopo ire yot. Wuouru kodgi mondo ginyiswa kaka wanyalo pidho yiende mondo wameduru ywayo koth e pinywa mar Siaya, wameduru ywayo koth e pinywa mar West Kenya ka Kisumu, Homa Bay, Migori, Busia, mondo wabed gi koth wameduru bedo koda koth mang'eny. Erokamano. Thuolo marwa maneno ka rumo. Wachni mogik Arodi, ote mane minyalo bedo godo ne jopur kaachiel kod tend counties mopogore opogore ahinya to gi sani kaluwore kod koro ma untiere godo musekoro nyaka gino mabiro bedo kata kaka chal mar lwasi biro bedo dwe mar 1 mano higa manyien. Mana mapiyo piyo e bwo nyiriri 30 kwatieko Arodi. Erokamano. An gino madang' awach ne jopur, jopiny mane Western Kenya ka, obed Siaya, obed Migori, obed Kisumu, obed Homa Bay, ni wachikuru itwa ne koro mar kor lwasi. Gini ok en gima koro dang' wawach ni wakete to kata kiawa, nikech uneno ka wawache to donjo kare. Koro waket chikuru itwa ne koro mar kor lwasi kinde ka kinde, wawe ukete kaka nokete chon ma en ikete mwisho to yudo ka ji osewinjo news mojony. Wakaw koro mar kor lwasi ni wakete tim mondo konywa e wechewa mag pur. Ne county governments asewacho mokwongo ni e weche mag water supply, watem boost e water supply, nikech ibiro nwang'o ka kata sam kene boreholes wa moko biro tamore golo pi e kinde mabiro kani, nikech kata I mean, pi ma piny nobedo doga piny ka koth ok chwe. Koro miyo watemuru, watem e county governments wa, watem ane kaka wanyalo tiyo kata gi kuonde motek ahinya, kaka kuonde moko kaka Ratuoro samoro bete matek, Usenge piny kocha e Siaya nya bet matek, e thurwa kaka no samoro tuo matek kabisa, e Kisumu ka, e Migori nitie kuonde matuo kabisa. Wanyalo konyo jopiny kata gi water bowsers gi mondo giyud pi maler mar modho kendo gikonyre godo. Ka ok kamano to akwayo county governments ni I mean, stores wa mag chiemo mantie watemuru rito mondo obi okony jopiny e kinde mag dweche 6 mabiro gi. Ka ok kamano to pod wayie koda watemuru rito koro mar kor lwasi. Erokamano. Erokamano, erokamano ahinya Dominic Arodi, Director mar Kenya Meteorological Services kata Department, kuom chopo e studio marwa e county ma Kisumu mar mondo mi riwri kodwa e twak. Buka Ochieng', jalony weche mag pur, wachni mogik ka watieko. To aneno ka janeno moro kae bende penjo kae ni dwe mane maber mar pidho niang' higa manyien mondo kik wang' an Chemelil, kaachiel kod wachni mogik. Mana mapiyo piyo, thuolo marwa moserumo. Erokamano ahinya. An katieko daher ma mondo awach ni Arodi ni trust margi kod jopur nolal, nikech osebedo ka samoro giwacho ni koth biro chwe to koth ok chwe, samoro gibiro wacho ni koth biro bedo average to koth biro mang'eny. Koro gitemie bedo gi program moro ma ginyalo wacho ni restoring trust and reliability mondo jopur obed gi geno koa kuomgi. Mar ariyo, aparo ni mondo aler kane ni wach mar pur kwang'iyo kor lwasi ni mondo wagen waket genowa i koth mok wang'eyo yore maber biro miyo wamedo dhier i gwengewa. Kapo ni governors wa man Kaluo nyalo riwre mar mondo gitimie irrigation schemes moko matindo tindo mondo okel lokruok, aparo mano nyalo kelo nyalo derowa mar chiemo nyalo bedo nyalo pong' kod chiemo moloyo, nikech an asedhi Central Kenya matimo evaluation of a project mane gin go kanyo mane girito ka ice osemelt malo e Mount Kenya to ridre piny to gikawo pigno to gigo kadok malo ewi got kucha to pigno a ewi got kucha ka ridre piny ni ji ma gitimogo irrigation. Kidhi e puoth ng'ato to iyudo ka en gi rabolo ma nyadundo ni kochakre ka nyaka kamoro nono. Kupimo ni ngimane kaka ne en ga chon kod project no kanobiro, onyisi ni chon nadak e od baoni, sani adak e od kidini. Chon an kod pickup ma koro okethre kanyo, sani an kod kantani. Koro gik ma mago loko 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 ngima maduong' Dwe mane kabisa. maber pidho niang' higa manyien mondo ji kik yud lal? To koro oan obed matek kabisa nikech kodhni ok wang'e en penjo moriwo bende ni penjo bwana chande. Erokamano, Kik erokamano. ariambi i TV kawuono. Erokamano, thuolo marwa emorumo okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Buka Ochieng', jalony e weche mag pur, kuom in bende kawo thuolo mari mar chopo e studio kae mar mondo mi wasum paro marieka ne jopur e pacho kae. Nyakwara Ramogi Ajwang' kanyo mwachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Iwinjo kanyo ni dwe mokwongo higa manyien nyalo bedo kod oro, miyo jopur kaachiel kod jogo moketo geno margi e cham e puodho owinjo bed ni ikore e yo makare mar mondo mi kik giyud lala moro amora. Nyakwara Ramogi Ajwang' e lo jowetena manabedo godo e chenro odiochieng' ma kawuono, Sharon Ong'ao kaachiel kod Cleophas Oluoch, wagonu erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.